gentleman and the lady. That I would want to defend anywhere, both within the Constitution and the fact that, Madam Chair, when did it happen? That was August, probably a day before elections and what have you. Where are we now? We are on probably 9th of March. Mutoro okone kamiti od bura ni Nyakang'o ni ogolo duonde ka sa odeko nimar ne owinjore ogo thoth riyo kapok weche okethore. What the first place she would have run to is to her own house. She would have left the job. Please tell her she should have run to her house. She should have run to her house. She should have left the job. There are certain jokes that you should not even expunge from the record of this house. Which duress? Were the police stations closed? When you use a WhatsApp message, is it equal to a gun? Number 4, did she report that duress after that? Number 5, did she resign? Number 6, did she want to verify whether Ukur was lying that he was conveying the message of His Excellency the President? Jatelo dwaro ni mondo kembe mag saga mag piny owacho bende koro gogi kogno ni mar kanyo ema mibadhi otime newa. So you still maintain that there was collusion between the controller of budget and the then cabinet secretary for finance in the loss of the 55 billion. We have the fuel subsidy of 27 billion that we all know has had a lot of question marks. We have the issue of, Madam Chair, SGR, Nairobi Expressway, that has been very costly to the public, that requires such a kind of thorough inquiry. Kamitino koro ni kod ting' mar dhi loso report kendo chwalo ne od bura mondo twagie. We will look into the matters that you have raised keenly. We will ensure that no shilling in future, according to our report, will ever be lost. And even if there is need, we will recommend it to be debated in the House. Walter Nyambaga, Ramogi TV. To ka wadhi e wechego mag somo en ni nok mar jopuonj kod kilese gin e moko kuom midhiero ma pod okwako chenro mar somo mar junior secondary. E kaunti ma Migori, jokanyo e sekta mar somo omedo ywak ne piny owacho mondo mi owuog oko mar reso somb sekondar no madundo ma pod ok omako mach kaka winjore. George Juma miyowa ler mar wachno. Kinde maromo dwe achiel osekalo nyaka ne chenrono mar somo mar junior secondary school chakre pacho kae. Chenro ni mar somo dhi nyime e skunde malomo 700 e kaunti ma Migori. Kata bed ni odhi nyime, moko kuom jokanyo e sekta no mar somo ma oting'o jonyuol wacho ni midhiero mathoth koro pod okwako chenro ni mar somo. Subjects mane school mowinjo bed ni gi cover ok dhi maber nikech jopuonj. Puonj bosepuonjgi dichiel nyaka ne giyaw skul. Manyiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Wan gi japuonj achiel to nyithindo gin 45. Nyithindo go ok som, gidhi e skul to gitugo. Jumbe 5, japuonj to mana achiel kende. To subject mipuonjo onego bed subject 13. Ka sirikal ok nyal somo masani, to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi sikul. Skund primar mar Migori ma chenro no mar somo mar junior secondary dhi e nyime nitiere kod jopuonjre malomo 300 ma okete e klase 5 ka bende nyaka sani mana jopuonj 7 kende ema oseor e skulni. To e skund primar no mar Muslim mantie kod jopuonjego malo 50 mana jopuonj 2 kende ema oseor mondo koro puonji e junior secondary school. Jaod bura ma Awendo Walter Owino wacho ni piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo ne orem keto okenge makare kapok chenro ni mar somo koro chakore. Ni sirikal neno ni ne ok oikore, ne ok obedo gi ikruok malong'o e wach mar accommodating jogi. Nikech inwang'o ka ochakore ni kata schools monego bed ni gidhiye, moko inwang'o ka infrastructure richo onego bed ni gero. Moko nyo osebedo past ni nyithindo gi nyalo dhiye to gin kuonde minwang'o ka kata udi kata gik monego bed ni gisome onge. Owino ne oriko wuoyo e kinde mane ochiwo omenda mar somo kata bursaries maromo milion 35 ne jopuonjre maloyo 5,000 e gwenge ma Awendo. To pesa ni ok oromo. Wadwa kwayo sirikal ni mondo oting'nwa e malo pogo pesa mar CDF ni gimed allocation madhi ne bursary nikech sama wantie ni en just about 35%. Jokanyo e sekta no mar somo wacho ni girwako somo no mar CBC. Kata kamano, gombo margi en ni piny owacho koro oket gik madwarore mondo kodhi nyime e yono makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kata bed ni lipode moko to koro wuok e gwenge ni somo mag junior secondary ok dhi makare nikech nok mar jopuonje, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu to ochung' kar tiende ni somo mar junior secondary ni kare. Mana kaka Judith Omondi lero, Machogu ne ochopo e nyim komiti mar Senate mar rango weche somo kuma ne oduoke penjo mathoth moluoro somo. En dwe achiel nyaka ne somo mag junior secondary chakre e pacho kae. Ng'ur osebedo ni somo ok ber ahinya e thoth skunde nikech nok mar jopuonj. Kata kamano, jatend migawo mar somo koni somo dhi nyime e skunde duto ma pacho kae. Teaching is going on in each and every primary, junior secondary school in the country, where we are also having a committee to deal with that problem. I say this particularly on science. Ndalo ariyo mokalo, riwruok mar jopuonj mar KUPPET ne ogolo paro mondo mi somo mar junior secondary duok nyaka e skunde mag sekondar. Wachni Machogu orucho oko ka okoni gin siasa mag riwruok mag jopuonj mar yudo jokanyo mathoth. Machogu ne loso e nyim kamiti mar Senate kuma ne oduokie penje maluoro somo mag junior secondary, arita mar jopuonjre e skunde kaachiel kod medruok mag skunde mag ji giwegi e kauntini ma Nairobi. Each and every union wants to increase their membership. If it is KUPPET, they want their membership to increase. If it is KNUT, they also want their membership to increase. Riwruok mar KNUT kata kamano to chung' kar tiendgi ni dwarogi mar weyo jopuonjrego e skunde mag primar en paro maliw ma ok owinjo loki. There are 31,218 primary schools, public primary schools in Kenya, versus 8,933 secondary schools. This means that in the spirit of 100% transition, the best place JSS can be domiciled is in the primary school section. Ma biro e kinde ma skunde pod rito omenda maromo bilion 9.6 ma owinjo chwal somo mag junior secondary e skunde duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Jochiw thieth e gwenge mar Rita orochore nyandwat mar hoho mar Okak, chal manyalo jwang'o tich kendo dara kadhi e gwenge mar Rita nitie kaluwore kod monj ma koro jokuo jamni getogi. Kaka George Bati leronwa, magi timore kinde ma jatend migawo mar arita ma pacho kae Kithure Kindiki olero ni apedha mar kedo kod jomaundugo itayo kod obila. Monj ma itimo kod kweth mag jokuo jamni e gwenge mag Hoho mar Okak koro medo kelo midhiero maduong' e weche mag thieth e gwenge mag Kerio Valley e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Ka lakteche matiyo e gwengego onyisi mondo odar kendo olor kuonde mag thieth kaluwore kod monj ma jomaundugo ogetogigo. And today I want to declare here that all health workers in Kerio Valley must move out. All the facilities must be closed. Magi timore e kinde ma jood bura mag kaunti ma Elgeyo Marakwet okalo twak mayango kuo jamni kaka tim njore. That Parliament come up with a long-term solution to banditry in Kerio Valley, Elgeyo Marakwet County. Will as many as of similar opinion say aye? Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. E twak margi wi twagno manyochwal kod jatend kweth mathoth e od burano Stephen Cheruiyot, MCS go wacho ni ok gibi yie mondo jopiny omed wito ngimagi kendo koro gidwaro mondo od bura mamalo oket okenge mag chike mayango maundugo kaka njore. Banditry is killing more people, more than malaria, more than COVID, more than HIV combined. All these diseases have been declared as pandemic by our country. We also wish to declare banditry as an act of terrorism. Kosingo ni piny owacho oikore mar yweyo pep arife ma jomaundu kendo jokuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olero ni apedha ma ikedo godo gi jomaundugo itayo kod obila ka jolweny to konyogi akonya. That operation is a joint operation led by the National Police Service with the assistance of KDF. E kindeni ma jomaundugo osieko kod tim mar monjo jotich piny owacho koting'o lakteche, penjo en kaka koro ibiro kony jopiny matuo e gwenge makono po ni ute mag thieth ibiro lor. George Bati, Ramogi TV. Lit kod kuyo pod okwako dala Mama Grace Onyango manyo nindo odhiambo manyocha. Anyuola, osiepe kod jotelo ne omedo chopo mar kuyo gi familia mare ka ote mamoko bende ochwal kokalo e kuonde tudruok. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. To ng'ama lich ahinya e ngimawa kata e ngima jo-Kenya moko. Mano e lit ma familia mar mosenindo Mama Grace Onyango nigo. Lit mar wito miyo, jotelo, anyuola kod osiepe medo limo dala Mama Grace mar bedo kanyakla e kuyo gi familia mare. Adwa gweyo to pod aluor. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga oparo mosenindo Mama Grace Onyango kaka miyo kendo jatelo mane ochung' motegno e kedo ne ratiro mar jopiny e kinde mane Kenya gwa kendo ne ok oyie gino mane dhi ataro gi duond joked ne ratiro. Mane en meya machon ma Kisumu, Mama Priska Misachi, opuoyo Mama Grace kuom bedo miyo mathuon kendo ma oseketo ranyisi makare ne mine ma e Kenya. Tend maendeleo ya wanawake bende ok odong' chien e kuyoni. Kerwa madhako monindo Grace ni ma en ker kendo en ker ok mar mond Luo kende, otelo ne mon te ma Kenya ka eni e kuonde moko, en e nyo okwongi mokwongo. Grace Onyango en ng'at manohero ji to nohero mine. Wasungore gi Grace Onyango. Riwruog jodong Luo kwano lal ma giyudo bang' tho mar Mama Grace. Jaduong' Odungi Randa oloso e lo riwruogno. En wach maduong' ahinya kuom oganda Luo. Within a short time wawito joma lich ma ok onego witi. To nikech nosendiki ni dhano nyaka dog e lowo. Ringre mosenindo Mama Grace Akech Onyango okan e kar kano ringre ma Aga Khan e boma ma Kisumu ka chenro dhi nyime mar chano ik mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wan bende pod wamedo chwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede kaachiel kod osiepe mag Mama Grace Onyango mane onindo, ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Ka wadhi mbele kod weche manyien en ni bad migawo mar omenda koro osechako kawo okenge mag temo duoko pek mar ngima kama moko kuom okengego koro dhi chwalo Kenya mondo odonje e kawo hola. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, okenge kaka jiwo teko mar siling mar Kenya kod golo omenda mag dongruok e kuonde od bura kata CDF gin moko kuom okenge ma igeno ni biro kelo fuong'ruok ne oganda. Jagoro mongirore e migawo mar omenda Chris Kiptoo mane ochopo e nyim kamiti mar od bura mar omenda ne ogilo ni omenda mar dola bilion 1 mag Amerka biro yudore machiegni mondo resgo siling mar Kenya ma tekone osebet ka dok piny. Meanwhile, also even us at the National Treasury, we expect inflows from our the development partners. I think we will be the board, the World Bank board will be sitting very soon to discuss on what we have, or what we call development policy operations, where we expect to get $1 billion to come. That should be, and there is other. I don't want to reveal everything, but I just want to assure Kenyans we are not sitting pretty. We are working very hard and all should be well. No panic, no cause for panic. Kata kamano, omenda no Kiptoo ne ok olero ka ibiro kawe kaka gowi. Ka bende Kenya odong' mana kod thuolo mar holo gowi maromo siling bilion 587 kende. Our BPS talks about our debt being at 9.42 trillion against the ceiling set by Parliament at 10 trillion shillings. And therefore, with the deficit that this BPS is proposing, it is definitely not going to be accommodated in the current fiscal framework. But because that matter has not been brought to us, we do not want, Parliament to say we do not want to anticipate a debate. But once that matter is going to come properly to this floor, to this house, to this committee, we are going to prosecute it perfectly and correctly for the benefit of Kenyans. Teko mar siling mar Kenya osebet ka dok piny ka opim kod dola mar Amerka, kama koro dola mantie thurka nyalo mana kelo mwandu mawuok e pinje maoko kuom matin e dweche 4. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power koro jiwo jok mamine mondo okaw thuolo ma oketnegi tenge mag timo ohala kod kambino. Jata chenro mag ohala e kambino John Ngeno wacho ni giketo tenge ohala maromo shillings bilion 3.7 mar jok mamine kod rowere higani. Kambino wacho ni jok mamine ne otimo mana ohala kodgi maromo shillings milion 400 kama ne owenegi thuolo mar shillings bilion 1.6 higa mokalo. We normally set aside tenders that are really targeted to women. Right now in Kenya Power we are sitting around 3.7 billion worth tenders that are supposed to be done by women. And this is according to law. We are supposed to actually give them tenders and also ensure that they get and actually supply. Unfortunately, the uptake has been slow on women, and basically part of the challenges is that women still feel this is a very technical area. We really need to sensitize them so that they can know what men can do, also women can do. Nyakora Mogejong kapod wadhi mbele kod weche manyien okinyi ma kawuono en ni kalenda mar golf season ni ochakore ayanga e lap tuke mag golf ma Mudhahiga ka isire kod bengi mar Absa e boma ma Nairobi. Jotugo osendikore ka joloch e tielo mokadho Ashan Wu oduogo mar temo siro loch mare. Obiro yudo piem mapek kowuok kuom jatugo Robert mabiro piem e tukego e tielo mar ariyo. Mich ma higani biro chopo silings milion 238. Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro podi iye lach kaka pile, podi wantiere kod chenro ma iye lach. Tok weche manyien ibiro yudo nonro mar gazeta. Ka moko kuomu bende aneno ka ndikonwa kacha e Facebook kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Jakun Omosh wacho ni onenowa e yo makare, ka bende Master Slim wacho ni oyawre Joyce Oduor, kawuono en Members Day, ka bende wacho ni an aseikora makare. Vincent Williams wacho ni good morning. Immaculate Ogedo wacho ni good morning to you too, kong'isa ka ni happy Members Day. Achirei bende wacho ni oyawre ahinya. Joyce Prince Felix wacho ni oyawre ahinya. Stephen Austin in bende aneno oteni kae, neno achiel kachiel ka bende ng'isowa kacha ni good morning. Nyakwara Ramogi Ajwang' med mana chwalo ote magi, ote podi thoth mak mana ni ok wanyal somo gi duto okinyi ma kawuono. Molly Koth Akoth bende wacho kanyo good morning kaachiel kod John Wagome bende aneno ka indikonwa kacha inyisowa ni good morning. Med mana kete Ramogi TV kaluwore ni wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo marwa to nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod nonro mar gazeta. Kik idhi mabor. To in nyingi ng'a? Nying mamwa iluongo ni Tapi. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. I got into the national team in 2005. In the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know when my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HB ok wach ka. Kucha. Kadengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro Mgajwang, dakika en 40 tok saa 12 mar okinyi, kamoro amora mintiere, arwaki ni machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono gazede mantiere mbele na ka, antiere gi The Standard gi Daily Nation, ma bende odwaro lidho wamiyi siso ing'e gima timore e gazede okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono bende antiere gi jafwambo wadwa mong'ere kaka Julius Otieno. Julius, amosi noyawore. Oyawore ahinya. Ichiewo maber? Achiewo maber. Amoso nyikwa Ramogi na oyawre. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgajwang', kwachako gi thuond weche ma bende aneno komi pek e gazede ariyo. Julius, kineno gazede ariyo ma kamagi, thuond weche ma bende aneno komi pek en mana wach mag rombe mag Azimio ma bende odiochieng' manyoro ne gilando ayanga rombe ma bende gichano timo ka bende giseyo piny owacho kaluwore gi pek mar ngima. E Azimio osepango giluongo ni protest ama mass action ma gichako timo tarik 20 dwe ma wantie ni. Mondo gichor sirkal ama gi tem chuno sirkal mondo otim gik ma gidwaro kaka giwacho ni ngima malo kabisa. Koro gik ma kamano emomiyo gidwa dhi e barabara mondo gitim street protest ama maandamano. Kwachako mana gi gazet mar The Standard, wach ma bende omi pek kanyo. Ondike gi dho ngere kanyo ni Raila set for protest but Kindiki says strike. Kane winjo jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki odiochieng' manyoro, wacho ni gidhi adhiya e ng'anyo ma bende gichano timo, en mana ni koro obila ema bende koro kik ket tesre kacha ni dwaro neno ni weche mag kwe onya e yo makare. Ka nyaka sani wang'e ni nitiere kata mana gik moko 15 ma bende Raila Odinga wacho ni piny Kenya kata mana tend Kenya Kwanza ok tim e yo makare. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni gibiro bedo e kaunti ma Migori. Chieng' tarik 20 Nyakoro Mgajwang' ginyonore buore Nairobi ka bende giwacho ni gibiro bedo gi romo mar tipo. Wach ni chieng'no lich. Giwacho ni chieng'no en mother of all protest ama demos. Lakini warito wane gima timore. To kata ka Azimio ne wacho ni gidhi chako dhi e barabara kamano, ni neno ka jatend migawo mar interior ama mar arita kwe nowacho ni kata kudhi e maandamano kamano to kik utem nu udhi chando joma ok dwa dhi e maandamano ma kamano. Kik giroch arita kwe. Kamano. Koro nyaka utim gigo kaluwore gi sheria mag Kenya. Koro nokelo nowacho nochiwo chik matek kabisa ama instruction matek kabisa ni nyaka ulu mana kaka chik dwaro. Kok kamano to polisi nitie madhi deal kodu kaka dwarore kaluwore gi sheria. Koro nyalo bet ni chieng'no nyalo bet wanyalo neno tear gas, wanyalo neno gik ma kamano. Kama ne timore ndalo moko machon mane Raila deal gi ker mane oa Uhuru Kenyatta. Bende wageno odiochieng' manyoro Raila Odinga naloso mano Raila Odinga Foundation, kata mana Jaramogi Oginga Odinga Foundation mano mantiere buore Nairobi. To kata kwang'iyo gazet mar The Standard, mano thor wach mopogore opogore omi pek ma bende wabiro bedo kwang'iyo mana ei gazet ma kama kotenore gi weche mag somo ka bende nitiere achiel kuom jood bura ma pacho ka ma bende koro chwalo dwaro mar mondo mi sikunde mopogore opogore pacho ka e kaunti ka kaunti sikunde obed gi uniforms gi mopogore opogore. Bende wantiere gi Mama Grace Onyango ma nyaka sani oseng'ielo rengo ngimane nachalo nade kaka jaod bura mokwongo mano mamiyo e pacho ka. Wach machielo ma bende aneno ka The Standard omiyo pek bende en kaluwore gi dwaro mago mag kembe ma osebedo ka rego mogo. Nyaka sani giwacho ni gibiro bedo ka giloro mano kaluwore gi okang' ma bende piny owacho osebedo ka deko mar chiwo negi omenda. Inyalo paro kata gichiwo mano bando ma nengone ni kata mana mogo ma nengone ogonyore mar siling 100. Nyaka sani giwacho ni nitiere omenda ma bende piny owacho ok osemiyogi. Kata kamano Julius, wach ma bende nomi pek mano kaluwore gi rombe ma bende Azimio chano timo omi pek e it gazet mar 6. Odiochieng' ma kawuono ka gibiro bedo e kaunti ma Migori Nyakoro Mgajwang' wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo ka kelonwa rombe ma kamagi achiel kachiel. Kwang'iyo kata mana gik moko 15 ma bende koro Raila wacho ni emomiyo ni koro giwuok oko mar dhi e ng'anyo kopogore kata mana gi wach mar pek mar ngima. Bende Raila wacho ni kaluwore gi yiero jotend migepe mopogore opogore e lemo madito mag sirikal, wacho ni nitiere dhoudi mamoko ma bende ok osebed kidewo. Owacho ni sirikal masani mar migosi William Ruto ose chal ka gima gibuono jo Kenya moko. Giketo mana jomoko matin ama jok moa e dhoute matin ema gimi tich e sirikal. Then iparo gima nyocha jalup ker owacho ni sirikal chal company ma kionge shares to gimiyudo onge ama gimiyudo tin. Aparo ni mago gik ma otemo wang'o i jo Azimio kabisa kabisa. Ko sirkal koselos ama ka ng'ato oseloso sirkal to dwa ka okonyo jo Kenya te, ok ni jomoko wacho nochal kaka kaka company, nochal kaka ni nyaka ibed gi shares. And then Azimio wacho ni wach mar yiero cha be pod ochung' mbele ka kabisa kabisa. Giwacho ni sirkal ni kata kochando jo Kenya kamano to ok en legitimate ama ok noyingo yiero, ok nolocho e yo makare according gi kaka jo Azimio wacho kamano. Lakini according to sheria ma Kenya, iwacho ni Ruto noyombo kendo ne odhi e Supreme Court babe nohingo case. Koro en mana siasa ema endelea, lakini warit mana gima dhi mbele tarik 20 sana sana, kaka jo Azimio osechiko, osechango, osepango. Mago duto te wabiro bedo kwa luoni nyakwara Mogajwang'. Ka bende aparo ni odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbaka oromo mane thor wach ma bende wadhi bedo godo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Kontiere it gazet mar 6 bende bathe koni bende nwaneno lokruoge mopogore opogore ma bende duond bura mar KANU bende osetimo nyaka gi sani. Koro jagoro maduong' mano mar KANU nagiyiero George Wainaina ma bende koro biro kawo kar Nick Salat. Bende nagitimo yiero mopogore opogore, bende nwaneno kanyo nitiere yiero ma bende nagitimo Ibrahim Sheikh ma bende en MCA mano ma e gwenge mag Wajir kanyakla kod jaod bura ma Samburu West Naisula. Bende gi sani koro gibiro bedo National Vice Chairpersons, mago jolup jokom mano mar duond bura mar KANU. Aparo ni KANU, Nick Salat nosebedo Secretary General kuom higni mang'eny kabisa. Koro kane neno Nick Salat e barabara to neno mana KANU e wang'i. Kata kamano nyocha gikoso, nyocha gi bare wach gi jatelo mar party no iluongo ni Gideon Moi. Ba omiyo Gideon Moi otere disciplinary committee mar party, ba nomiyo ogole oko kaka jagoro kama Secretary General mar KANU. George Wainaina osebet e party no kaka ne en part of the neck, ne en achiel kuom jokanyo mag party mar KANU. To George Wainaina ng'e ne en chief of staff mar Kidero ndalo ma Kidero ne nitie Nairobi. Koro en ng'ama be ong'ere e kisiasa, ok en ng'ama ji kia kabisa. Emomiyo aparo ni jogi omiye telo mar party mondo obed kaka Secretary General. Kwadhi mapiyo piyo ite gazeti mar 3 bende nitiere bura mano maluoro Kidero, mano Evans Kidero gi mano governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga. Ka nyaka sani kaluwore gi bura ite gazeti mar 3 kaluwore gi bura ma bende doho e county ma Homa Bay nong'ado. Kwanyalo mana ng'iyo piny ka nyaka gi sani wanyalo paro Kidero mane odonjo ne Wanga ni ne ok otim kata mana yiero mare ne ok odhi e yo makare. Ka bende owacho ka noseyo Wanga ni dibed ni yiero noroch ka bende ne nitiere kata mana kuo mag ombulu. Nyaka sani wang'e ni doho ma Homa Bay nosethich oko wach makamano, ka bende wacho ni yiero mar Wanga notim e yo makare, e yo mahuyanga. Nyaka sani koro doho iwacho ni githalo githalo Kidero gi fai kanyo mar siling milion 3.5. Tineno gima giwacho kanyo en ni returning officer ma Homa Bay dhi yudo milion 1. Wanga gi oyugi mag Wanga kila ng'ato, I mean gidhi yudo milion 1.5 kila ng'ato. Alafu ODM party dhi yudo milion 1 kuom koa e fine mar milion 3.5 ma court okete wi Kidero. Magi jok mane Kidero ywak ne nokwalo kura ne, noywak ni ODM notiyo gi goons, noywak ni Wanga be nokelo goons, then returning officer ne otigo mondo maye yiero no ama omaye yombo manoparo noyombo no. Koro jogi te dhi yudo pesa mok tin ne milion 1 kila ng'ato ewi milion 3.5 ma governor Kidero ama governor machon ma Nairobi Evans Kidero osebedo fined. Aneno ka returning officer mong'ere kaka Frederick Apopa obiro yudo siling milion 1. Ka bende inyalo paro nyakwar Mgejwang' kaluwore gi bura ma bende nong'ad kod Justice Aburili. Giwacho ni bang' kwano inyalo kata mana paro ka Kidero nosedonjo ne Wanga e bura makama. Aburili nochiwo chik mar mondo mi ochako kwan kendo polling stations madirom 192. Nyaka sani koro noseyangore ni Wanga noloyo yiero makamano. 5 ka bende noloyo gi kwan mar ombulu mano maromo 244,559. Kidero nobiro e thuolo mar namba 2 ka bende ne entiere gi ombulu 154,182. Mark Rabudi mar UDA nobiro e thuolo mar namba 3 gi 1,244. Kopogore gi mano, weche motenre maluoro mane en jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe e it gazet mar 4. Bende aneno kanyo koro Kindiki koro pako obila kaluwore kod okenge mopogore opogore mano mar neno ni buche odhi makare e pacho ka. Kata kamano Itumbi to bende koro osedok ka bende odwaro mar mondo mi apis jamin wach maduong' e pacho ka mano DPP kanyakla kod duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC mar mondo mi odhi ochak ong'iyane ne kes ma bende nodonjo ne Matiang'i mano maluoro wach lo mar Ruaraka mantiere e kaunti ma Nairobi. Kindiki, CS Kindiki ne wacho ni polis notiyo yo makare kaka ne gi, I mean, kane gidhi kane gidil gi kes mar Matiang'i. Kiparo chieng' mane odhi ka DCI headquarters yo Kiambu Road, ne Raila Odinga odhi kono, nodhi gi wafuasi mang'eny kabisa mage, nodwa temo donjo i offices go ama e premises mag DCI, lakini jopolisi go notame. Koro notemo wacho ni anyalo nyiso supporters gi mondo odonj gi thuon, lakini Kindiki wacho ni polise notemo control Raila e yo maber ma ne ok okelo shida mang'eny. Kata kamano waneno ka Itumbi iluongo ni digital strategist Itumbi dwa ni Matiang'i oter odhi mbele doho kuom wach mar lo ma skul ma Ruaraka. Wach ni osebet ka dhi mbele kuom ndalo mang'eny. Otemo wacho ni ndalo mane Matiang'i ne nie ministry mar education, nowacho ni pesa mohingo bilion 1 ochul puodho ma puodho nochul, to puodho no en mar sirkal, to lakini nochul ng'ato binafsi puodho mar sirkal. Emomiyo Itumbi wacho ni Matiang'i nyaka ter mbele. Koro warito gima DPP Haji dhi wacho en mondikne barua mondo ter Matiang'i e doho. Nyaka sani osendikonegi barua, koro biro neno ni bura ma kamano ibiro chaki chiero koso obiro bedo ni ochopo kanye. Ber rito matek kabisa. Kabisa. Kopogore gi mano, wadhi mapiyo piyo nyaka it gazet mar 8. Ywak mag kembe maloso mogo e pacho ka ma bende koro ywak ne piny owacho matamre gi nono ni piny owacho pok ochulo gi omenda madirom siling bilion 3. Magi gin omenda ma bende ne gichiwo godo mogo ma nengo ne ogonyore. Mogo ne uso siling 230, gin koro nonyisi mar mondo mi giregi mar mondo mi oganda ma pacho ka oyud fuong'ruok ka mogo ma kamano ni uso e nengo mar siling 100. Mano chakre tarik 23 mar dwe mar 7 nyaka chieng' tarik 4 mar dwe mar 8 mar higa mokalo. Nyaka sani giwacho ni gidwa loro nikech kaluwore gi deko mag omenda ma kamano ok ginyal dhi gi tijegi yo makare. Iparo sirkal ma sani kane gidonjo donja e kane gichako tich ni ne giwacho ni gidhi golo miluongo ni maize subsidy ama pesa mane sirkal temo medo mondo bei mar mondo bech mogo dog piny. Koro kane gigole kamano to jok matiyo jok marego mogo gi nowacho ni ka osegol subsidy koro matin mano bech mogo dhi bet ma mbele matin ama idhi med bech mogo bochopo gimo 230 hivi. Lakini serikal mokalo kane dhi ne gin go ma jogi mahingo bilion 3 to serikal pok ogolo pesa no. Koro wakia serikal dhi golo koro ne gisegolo subsidy, wakia serikal masani dhi chulo pesa ni koso ka gidhi chulo pesa ni. Lakini kaka millers ama jogi temo wacho ni giloro kambe gin ko pesa onge. Ng'at madhi umia kabisa en Mkenya kaka wan kama kop kaka oromo onge jogi loro kambe gin ko pok ochul gi pesa. Matine jok madhi umia kabisa kabisa en jo Kenya ma kawaida kaka wan. Nikech mogo ma kama giborege kanye kata mana kiwinjo kaka Ken Nyaga ma bende en jakom mar duol mano mochung' ne kembe marego mogo e pacho kamano United Grain Millers Association giwacho ni kembe marego mogo kata maloso mogo madirom 10 nyaka sani oselor kaluwore ni ka koro omenda mapok ochuli ni rego mogo mogo ma kama giramna bando bende ni nyiewo manyiso ni in bende intiere gi gope. Koro ageno ni e kind thuolo mabiro ng'wenyo kuno ok dhi bedo mayot. Aparo sirkal dwa kotiyo matek mondo ochul jogi pesa ni kata ka gigolo wach mar subsidy, lakini afadhali gichul jogi mondo giyaw kampuni gi mondo giendelea gi rego mogo makonyo jo Kenya. Kop sani piny tek to jo-Kenya mang'eny ok winj maber kabisa. Koro kendo ka gik kabila gi timre kama to medo mana dhi marach kabisa kabisa. Kopogre gi mano, it gazet mar 9 Nyakwar Mgajwang' bende nitiere paro ma bende ichiwo kanyo gi jaod bura ma Githunguri mong'ere kaka Gathoni wa Muchomba. Ma bende koro nwacho ni kaunti ka kaunti, sikunde mantiere kaunti ka kaunti nyaka koro bed gi uniform mopogore opogore. Ma en paro ma bende nochiwo, paro ma bende koro osechwal e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Wabunge wacho ni gidwa ni kila kaunti ka kaunti school man kaunti ka kaunti obed gi uniform machal. Bei be obed machal. Kila kitu obed machal e kaunti ka kaunti. To iwinjo ka jatelo James Nyikal MP Maseme wacho no we need school uniform, we need school uniforms in schools for discipline, security and responsibility. Giwacho ni uniform kachalre to mano en discipline. Nyithindo dhi bet gi luoro, nitie security bende dhi bet malo. Ka ineno no, for example, Nairobi nigi colour ma yellow, then ka nitie gimotimre to mag nyathi morwako colour ma yellow no, then ing'en security, I mean, Mano skul ma Nairobi. Ma Nairobi. En paro ma ok ang'eyo nober, ok ang'eyo norach, lakini en paro. Koro kapo ni ginyalo kalo paro kabila no, to mano dhi bedo sheria, lakini kata kamano sani pod en paro, pok okel bill e od bura ma koro wacho ni ma en, then bill no be pok okal gi od bura, then oter en president mondo sign. Takeni nyalo kata mana paro Julius e kinde thuolo ma osekalo bende ne nitiere paro mar keto nyithindo ma to koro nok en kaunti ka kaunti. Ne nyithind skul jopuonjre mopogore opogore mantiere pacho ka mar mondo mi gibed gi uniform achiel. Wach ma bende ne nitiere jod bura ma bende nacho ni koket uniform achiel ok ibi ng'e ni skul mane moko kata nyathi mane mawuok e skul mane mokos. Aparo ni mano ne ok en paro maber ahinya. Ka kila ng'ato nigi uniform achiel e Kenya mangima. Tek ng'eyo kata ka gidhi mana e sports kama tek ng'eyo ni mane nyathini owuok e skul mane mowuok e skul mane. Lakini koro ma county pa county ni aparo ni madwa be ka giparo maber ka mondo kik kel weche mang'eny ama kik kel confusion e seche ma nyithindo labda oromo kata sports ama giromo kata symposium moro kamo mondo kik kel weche mang'eny. Ang'e ni mano osekadh to en mar bedo gi bas, bas bedo yellow. Yellow. To en mana ni koro nying skul ema pogore. Koro ing'e mano nyalo ng'ere bas kosendik nying skul kanyo, koro ng'ere ang'era ma en skul ma kama. Aya, wabiro neno ka paro ma kamano jaod bura, kata mana kaka jaod bura biro bedo ka twak e ponono ni speaker mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula biro bedo ka chwalo nyime okang' ma kamano. Kopogore gi mano, it gazet mar 10 bende en rapar mano mag tije ma bende Mama Grace Onyango nosebedo ka timo, ka bende wang'e ni Mama Grace Onyango nong'ielo rengo mano chieng' tich ariyo mano mar jumani. Ka nyaka sani wanyalo paro siganda Mama Grace Onyango kuom gik mathoth. Okuong mondi kata mana king'iyo sigana ne Mama Grace Onyango ne en the first female councillor. Kanyo bende nobedo meya mokwongo mano mamiyo. Bende nobedo bende jaod bura, inyalo kata mana paro mokwongo e higa mar 1969, jaod bura mokwongo mano e kaunti ma Kisumu. Mama mane tek kabisa. Iluongo ni a woman with a substance. Ne en mama ma iluongo ni a woman of first. Ne en gi notimo gik moko mokwongo mang'eny. Kaka ne en the first councillor, en manobedo mayor mokwongo, en manobedo first female MP, first woman assistant speaker. Ne en mama mane aparo ne wiye ler. Then ne en chap chap moloyo labda wamama moko. Bineno ka CV ne ber, CV ne ok rach. Mano kotenre kod weche kata mana skul kama nosome bende rochiw kanyo nosome skul sekondar mano mang'iya, bang' mano nodhi somo mano puonj mane skund kar tiegruok mar Vihiga Teachers Training College mano higa mar 1955. Magi apani sigana makra Julius higni maneno ka apani napok kata onyuolo adonge. But aparo ni nyithindo sana sana manyiri dwa kosomo story kabila gi. Osom sigana mar ng'ato kaka Grace mondo ging'e ni kata ka in nyako kamano ama in nyathi ma nyako, kila gimoro nyalre. Ok ni ka in nyako to ok inyal timo ma, ok inyal timo ma. Ma en sigana maber kabisa kendo en puonj maber kabisa ni nyithindo manyiri. Mana kanyalo paro nyakwar Mgajwang' ni Mama Grace Onyango nong'ielo rengo mano chieng' tich adek e kinde ma bende piny ngima nahingo odiochieng' mar dhialo wakeini mano e piny mangima. Kata kamano nyaka sani ringre mare nitiere kendo kana e kar kano ringre mar achiel kuom osiptande mantiere e kaunti ma Kisumu. Ka nyaka sani bende apani mise bende osechwalne. Kinyalo kata mana paro social hall mantiere e kaunti ma Kisumu. Kama achiel kuom kuonde jot machon e kaunti ma Kisumu bende koro noluong nying kata mana nolok nyinge nyaka Mama Grace Onyango Social Hall Center. Adwa nochek gi gazet mar 12 mar The Standard, weche maluoro control of budget e pacho ka mano nyakago ma nyaka sani koro iseyo kaluwore gi wach ma bende nowacho ni siling bilion 55 ne ochiwo mane kinde ma bende piny Kenya nwaikore mar loko loch. Mar loko Nyaka loch. sani koro iseye en kanyakla kod mane en jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda Ukur Yatani. Ukur Yatani. Aparo ni wach ni onyalo dhi mbele kuom ndalo mang'eny molo kaka wasewinje. Kop kata nyoro committee mar finance mar od bura National Assembly nowacho ni gidhi launch gimiluongo ni public inquiry mondo ginen pesa nodhi kure adier. Nyocha kane obiro e od bura orucha no mama nokoni ni wabunge ni nitie pesa machopo milion bilion 15.5 mane Yatani iluongo no othreaten ama nochune mondo o approve, lakini ne onge karatas moromo kaka, kaka chik dwaro. Wachno chal nokete dhi kete e matek kabisa kop nitie jomoko madwa nogole e tich, nitie jok moko wacho ni en incompetent. Koro warit ane kuom ndalo matin mabiro mbele ka aparo ni wachni pod dhi bet e oboke mang'eny ama e news mang'eny mbele ka. Adwa ni wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka sa bende osekadho, aneno kanyo ka sa 1 oseromo. Kwadhi gazet machielo nyaka warom gi Jwang' par ni The Standard bende nitiere gi weche motenore kod dosruok ni jogo eko ma bende ohero The Pulse. Aneno ka nitiere iye kanyo, nitiere weche mag ohala kanyakla kod weche mag tuke. Odiochieng' manyoro ang'e ni Arsenal notugo na giwuok amodhi mag gonde 2-2. Manchester United bende iparo nani noloyo tiedo manyoro. Kodhi gazet machielo mano mar Daily Nation bende thor wach bende ineno kanyo kochiw pek manen kaluwore gi mise ma bende koro Azimio nitiere godo. King'iyo kata mana ranyisi mar law ma bende baba orwako mano Raila Odinga, ineno kanyo kondik ni baba, ogudu bondik kanyo ni the fifth. Odiochieng' manyoro bende na gi launch MDG. Diwach nang'o? Kwanza kwa chako wuoyo e law mor ma jatend Azimio orwako nyiso ka gima otemo kon serikal ne en ready ama en oikore kabisa ne lweny man mbele kaka protest. Akia nang'o omiyo noyiero lawni, lakini aparo no otemo nyiso ne en ready kendo en chonjo kabisa ni protest. Lakini serikal be ochung' ka tiende. Iwinjo ka Kindiki wacho ni temuru bora ni kik ukel shida ama kik uchand jomoko ma ok dwa dhi e protest. Aparo ni en wach maduong' to gin gik moko ka giketo aboro, lakini Azimio nyowacho gik moko 15 emomiyo gidwa dhi e maandamano ama e ng'anyo ma machakre tarik 20. Mano ok wanyalo mana ng'iyo moko kuom mise ma bende koro kweth mar Azimio nitiere godo. Kata mana odiochieng' manyoro kendo kata mana Raila Odinga ma bende norwako law maket kod ma nwaneno kata mana Eugene Eugene, Wamalwa bende nantiere kode. Martha Karua bende naneno korwako ogudu kanyo. MDD ging'eny. MDD mano Movement for Defense of Democracy bende koro ne giyango odiochieng' manyoro. Magi moko kuom okenge ma bende koro Raila Odinga chwalo godo ng'anyo mopogore opogore e pacho ka. Ka bende mokwongo nwasenyisi high cost of living, mano dak ma bende koro kosebedo mayot kaluwore gi chal mar ochumi. Aparo ni mano adier. Wantiere gi overtaxation ma bende giwacho ni nitiere osuru ma bende koro osebed kikawo kuom jopiny, osuru mamalo. Bende nitiere gi okang' mar adek ma bende gidwaro mano kaluwore gi okang' mar yiero commissioners, jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC, ka bende gineno ni piny owacho chwalo mana okang' ma kama kaluwore gi dwaro margi gin giwegi. Bende okang' mar ang'wen kanyo bende waneno Kenya Kwanza administration amassing powers, ka bende giwacho ni gisebedo ka githiro duol mano mar judiciary, kanyakla kod mago mag legislatures. Wantiere gi GMOs, mago chiemo motimo nyinyi e pacho ka ma bende piny owacho chano mar kelo e pacho ka. Ging'eny ero ka oket aboro to wang'e ni gin 15. 15. Nasewacho ni wach ma kama abiro bedo kakelo negi e chenro mar mbaka oromo. Kodhi mapiyo piyo nikech aneno ka welo bende osechako donjo e studio. It gazet mar 5 bende koro jotend migepe mago mopogore opogore madirom 22 chakre chieng' tarik 23 mar dwe mar adek mar higani ibiro bed ka ichako nono tijegi. Nyaka sani wang'e ni committees mopogore opogore mag od bura ema bende osebedo ka nonogi. Sani koro jopiny kanyakla kod jood bura biro bedo gi thuolo mar penjo gi penjo. Jo od bura ne wacho ni giloko sheria mar iluongo standing orders ama sheria ma matayo kaka gi endelea e od bura kanyo. To king'iyo chike ma giloko go en koro kila minister ama kila cabinet secretary nyaka dhi e od bura kochakre tarik 23. mar dweni mondo owach gima plan ma gin go ama otem duoko ama otem answer questions ma members nigo ewi weche mag dongruok gi gimoro amora maendelea kamano. Lakini kata king'iyo kama chik ni aparo nitie jok mapinge, nitie kata kiwuoyo gi wakili ama okil kamaloka moko wacho ni loko chike mag standing orders ok nyal miyo minister odhi e od bura katiba ok wach kamano. Lakini ka giseloko chikego ba giseamua ni ministers nyaka dhi, koro warit neno ka nitie ng'ama nyalo dhi e court mondo oping wachno kose gidhi mana mbele kode kamano. Mago gin weche ma bende pod wabiro bedo kwa luwo machiegni. Iti gazet mar 6 bende koro jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu noyudore kama tek miwuoro odiochieng' manyoro kaninono dhoge kaluwore gi weche maliekore ni nitiere medruok mag skunde mag ji giwegi ma bende ok opuodhi ahinya ahinya e gwenge mag Nairobi mane kar dak ma South B gi South C mantiere buore Nairobi ka. Ka bende wach ma kama iwacho ni mano kaluwore kata kamna kana ochopo e nyim kamiti mar weche mag somo odiochieng' manyoro ka bende ni penje ni nang'o ni nitiere medruok mag skunde ma kama. Nitiere seneta mogwel mano Tabitha Mutinda ma nyaka sani koro wacho ni nitiere skunde moko e gwenge mag South B gi South C mawachore ni ok opuodhi to skunde ma kamagi gima nomako dhoge ni puonjo mana English gi Kiswahili kende. Ne an kanyoro koro minister ne wacho ni mana gwenge ariyo South B gi South C nitie skunde private schools maromo 53. Wacho na 17 gin mane gin e residential building ama kuonde mane ji odake, ute mane ji odake. Lakini kata kamano Mutinda ma nominated senator ne wacho ni statistics ama namba mane minister ochiwo go tin. Giwacho ni nitie skunde mang'eny kabisa mag private kuonde ariyogo. Lakini kata kamano ne awinjo ka minister wacho ni gichako gidhi keto kaka duol moro matin ma dhi chako wuotho e area gos mag Nairobi nyaka kuonde moko mondo olor skunde mapok oyudo chik koa kuom serikal mondo giyaw skunde kabila go. Nikech giwacho ni nitiere moko kuom jopuonjre ma bende ipuonjo mana e udi te udi to ok en skul. To bende giwacho ni bende jopuonjre ma bende ipuonjo English gi Kiswahili gi bende ikgi oniang', ok gin jopuonjre matindo tindo. Lakini king'iyo kamano seche moko sana sana Nairobi ka seche moko wanyalo wacho ni jogi koso keto skunde gi, lakini serikal be seche moko aparo ni koso matin. Kuom tie kata king'iyo Nairobi ka kuom wards ma gintie about maromo 85 ama 87 nitie wards moko maonge kata mana nursery mag serikal kata mana primary mag serikal. Koro emomiyo skunde moko mag private moko mok obedo registered temo bet mang'eny e gwenge nikop skunde mag serikal ok ng'eny kabisa e Nairobi. Kod mapiyo piyo adwa ni watiek gi iti gazeti mar 10. Nitiere miyo moro mong'ere kaka Ruth Mugendi ma bende osebedo kodak gi nyathi moro ma bende nowacho ni mano nyathine. Nyathino nolala ka entiere jahigni, ka entiere gi higni 2. Bang' thuolo mar higni 11 nodhi oyudo nyathino ka nitiere children's home ma bende okawe mochako dak kode. Koro ywaruok na nitiere ka nitiere miyo moro ma bende nawacho ni nyathine en mare. Koro nochuno mar mondo mi gidhi gitim DNA ging'e gund nyathi. Bang' dak gi nyathino kuom thuologo te, koro noyudore ni nyathino ok en nyathine, kendo nyathi ma bende nowene nyathine manogolo children's home. Koro en wach ma bende nomako dhoge ka bende osebedo kodak kode Kibera e kaunti ma Nairobi. En wach ma ang'eno ochido chuny mamane kabisa, oduoko moral ne piny kabisa. Kopo osedak kode kuom higni mang'eny, osetere skul, kila kitu osetimone, then dakika mogik kodhi timo DNA to wacho ni ok en nyathine. Aparo ni mamano chunye ochot kabisa. Nikech nitiere kata mana miyo moro ma bende nowacho ni mano nyathine bang' timo gunda mano mara nyathi. Koro magi weche ma bende likore kanyo. Ka niyudo thuolo nyaka rom gajwang' wanikaw mano gazeti mar Daily Nation ite mar 10 mar mondo mi isom wach makama. Wach mogik wachiko nonro mar gazeti. Aparo ni kawuono wang'e gima dhi timore Homa Migori. Azimio nitie Migori. Koro wakia ni en mana rally ama gidhi chako protest gi Migori ka warito Nairobi tarik 20. En gima warit neno kaka piny dhi kaka gidhi timo, and then sana sana kaka serikal dhi dhi deal gi jo Azimio ka gichako maandamano. Aparo ni mano en. Mana ka girocho nowinjo kata mana ka Kithure Kindiki nowacho ni kapo nono ni girocho arita kwe ibiro kawnegi okang' mager. Kabisa kabisa. Julius Agoni, erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Adwoko erokamano. Nyakoro Mgajwang' gazet momore kinde Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo wan waselidhoni ka bende gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Aneno kanyo ka seche bende oseringo mapiyo dakika 9 tok sa mano sa 1 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor donjo gi twak mokwongo e chenro mar rupiny mar mondo mi girang lai mar somb skunde sekondar ma Adundo mong'ere kaka junior secondary. Kik dhi mabor. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Ukidai kitu affordable, make chagua smarter. Call Chinia 1 Bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make Chaguo smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial star 544 hash, subscribe. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' wang' jowi mar Ramogi TV ma iluongo ni Kiedero kamokelo ni rumba at room temperature. To ote machuok 2 3 6 0 0. Simu bende inyalo goyo. Inyalo doyo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter to hashtag mwatiyo godo wacho ni tie dero. Luonga ni Rogers Otieno, andhala gi jadong' Mikogano, Saboya Hans, Samoma Dawei. Sama pekni, tiluonga ni Nginja the Entertainer. Luonga ni Stella Brenda, nyathi Ochieng'. Nyinga en Papa Vic. Warom. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Walamino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Nyako Ramogi Ajwang' tarik 30 dwe mar achiel higa mar 2023 jopuonjre ma kwan gi ohewo milion 1.2 mago manotimo penj mar grade 6 e bulai manyien mar somo mar CBC monego bed ni riwore kod skunde mag sekondari mano e grade mar 7 nochako donjo e skunde mopogore opogore e pacho kae mar mondo mi gidhi mbele kod somgi e bwo chenro mar lai manyien mano mar junior secondary school. Nyaka sani koro en dwe achiel koro nyaka jopuonjrego ne donja e skul ayanga. Kata kamano midhiero ma koni kod kocha podi okwako somo mar jopuonjre ma onego bed ni kata jopuonjre manitiere e grade 7. Ka bende kaluwore kod jatend migawo mar somo mano Ezekiel Machogu, e lipot ma bende nogolo ayanga kanyo tarik 15 dwe mar 2 mano ma higani. Kwan jopuonjre mohewo kata madirom 200,000 pok oriwore kod skundego mag junior secondary school. Ka bende Machogu wacho ni mano en kaluwore kod ni jonyuol mag jopuonjrego ponono ok dwa ni nyithindgi oriwre kod skunde mag junior secondary school mano e grade 7. Kopogore kod mano, bende nyaka sani wasewinjo midhiero kaachiel kod nok mar jopuonje, nok mar kilese ma bende osebed kichwalo kod skunde mopogore opogore ma bende sirikal ma pacho kae oyiene mar mondo mi ochwal somo mar junior secondary school. Kata kamano, e kinde ma magi duto timore, riwruok mar jopuonj mar Kupet nyaka sani koro wuok oko ayanga mar wacho ni gin to koro gidwaro ni oduok somo mar junior secondary school mar mondo mi odargi kowuok e skunde mag primar kendo otergi e skunde mag sekondar. Penjo nyalo bedo ni en ang'o momiyo sani koro Kupet pogore paro kaluwore ni gin bende kaka riwruok mar jopuonj nosum pachgi gino ma bende ne giwinjore ni koro skunde mag junior secondary school biro bedo e skunde mag primar. Ang'o momiyo gi sani ema waneno gwenyruok kata pogruok e paro? Nyako Ramogi Ajwang' mane thuon wach ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono mano kochudore kod chal mar somo mar junior secondary school. Mano emomiyo okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo ariyo mondo abedo godo kod twak mong'ith okinyi ma kawuono mar mondo mi watem ane nono ni to en ang'o matimore. Nyalo bedo ni ikruok ne ok ni kare kaluwore kod kete tim lai manyien mar somo mano mar CBC ahinya ahinya to ne klas mokwongo mano mar grade 7 kose no ng'ikruok nitiere kanye. Wendwa mokwongo kinyi ma kawuono antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, mano Andiwo Bondo. Andiwo Bondo en jang'ad rieko e weche mag somo. Machiegni ahinya Andiwo Bondo e studio marwa okinyi ma kawuono. Ichiew nade? Erokamano, achiew maber. Yes. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono mae mari mokwongo mar chopo achiel kachiel e studio. Kinde mathoth watudore mana e yor lony manyasani mar Zoom. Yes, asebedo kabiro chien kacha. But kaluwore ni samoro adak mabor matin, adak e diaspora, iluongo ni metropolitan. Koro ka samoro en okinyi ahinya to tamaga mondo. Kata kamano isebedo Kawuono ka atemo. isebedo ka itudori kodwa e yo makare kokalo e yor Zoom. Mano ma bende wago erokamano ahinya kuom chopo mari okinyi ma kawuono watwag achiel kachiel e studio marwa. Nyakoro Mogejwang' wendowa mar ariyo ma bende abiro bedo godo, obiro bedo kotudore kodwa ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Mano Zablon Awange. Zablon Awange en jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj ma Kupet mano bade ma Kisumu. Nyaka sani pod warito mar mondo mi ochopi, kosechopo to en bende obiro riwore kodwa e twak okinyi ma kawuono. Nyakora Mogejwang' in bende kamoro amora minenowa okinyi ma kawuono, inyalo tudri kodwa kioronwa ote mari, penjo moro amora minyalo bedo godo ichwalonwa kokalo e nambawa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live okinyi ma kawuono Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kapok wachako ayanga twak mar okinyi ma kawuono, dago mar mondo mi wawinj ane lipode mopogore opogore. Kwachako kod mano ma bende nolosnwa kanyo kod jafwambo marwa e kaunti ma Migori, mano George Juma. Ka bende nyaka sani otemo mana menyo midhiero ma podi okwako Junior Secondary School e kaunti ma Migori, kama bang'e wabro winjo gino ma bende nowach kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Nyaka ne chenro no mar somo mar Junior Secondary School chakre pacho kae. Chenro ni mar somo dhi nyime e skunde malomo 700 e kaunti ma Migori. Kata bed ni odhi nyime, moko kuom jokanyo e sekta no mar somo ma oting'o jonyuol wacho ni midhiero mathoth koro pod okwako chenro ni mar somo. Subjects man e school mowinjo bed ni gi cover ok dhi maber nikech jopuonj. Puonj bosepuonjgi dichiel nyaka ne giyaw skul. Manyiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Wan gi japuonj achiel to nyithindo gin 45. Nyithindo go ok som, gidhi e skul to gitugo. Jumbe 5, japuonj to mana achiel kende. To subject mipuonjo onego bed subject 13. Ka sirikal ok nyal somo masani, to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi sikul. Skund primar mar Migori ma chenro no mar somo mar Junior Secondary dhi e nyime nitiere kod jopuonjre malomo 300 ma okete e klase 5 ka bende nyaka sani mana jopuonj 7 kende ema oseor e skul ni. To e skund primar no mar Muslim mantie kod jopuonjrego malo 50 mana jopuonj 2 kende ema oseor mondo koro puonji e Junior Secondary School. Jaod bura ma Awendo Walter Owino wacho ni piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo ne orem keto okenge makare kapok chenro ni mar somo koro chakore. Ni sirikal neno ni ne ok oikore, ne ok obedo gi ikruok malong'o e wach mar accommodating jogi. Nikech inwang'o ka ochakore ni kata schools monego bed ni gidhiye, moko inwang'o ka infrastructure richo onego bed ni gero. Moko nyo osebedo past ni nyithindo gi nyalo dhiye to gin kuonde minwang'o ka kata udi kata gik monego bed ni gisome onge. Owino ne oriko wuoyo e kinde mane ochiwo omenda mar somo kata bursaries maromo milion 35 ne jopuonjre maloyo 5,000 e gwenge ma Awendo. To pesa ni ok oromo. Wadwa kwayo sirikal ni mondo oting'nwa e malo pogo pesa mar CDF ni gimed allocation madhi ne bursary nikech sama wantie ni en just about 35%. Jokanyo e sekta no mar somo wacho ni girwako somo no mar CBC. Kata kamano, gombo margi en ni piny owacho koro oket gik madwarore mondo kodhi nyime e yono makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Andiwo Bondo ageno ni winjo e yo makare kanyo lipot ma bende ochwalnwa kanyo kod ripota marwa e kaunti ma Migori mano George Juma. Ka bende sani gima duong' ma bende nenore en nok mar jopuonj kaachiel kod kilese. Gino ma bende gin achiel kuom mago midhiero mag Junior Secondary School kale e skunde mopogore opogore e pacho ka. Wang'eyo ni kaunti ma Migori nitiere kod skunde madirom 700 ma bende nopuodhi mar mondo mi obed kod junior secondary school. School. Nyaka sani inyalo mana nyisowa ni in kaka jang'ad rieko e weche mag somo, chal mar junior secondary school e pacho kae chalo nade kata nitiere kanye kaluwore kod midhiero jonyuol bende wawinjo kaka ywak kanyo? Erokamano ahinya. Aparo ni ayie gi report mawinjo mowuok Migori ni ikruok sirikal nok oikre maber. Kata anyalo wacho ni ikruok ne onge aonge to chalo gima program mar junior ni obwogowa. To en wach marach ahinya ni ing'e ni wach CBC ni en mbaka mane wachako go e higa pa 2012 to obedo launch 2017, to ne wang'eyo maber ni kochopo 2023 to wadhi yudo joma wuokie grade 6 dhi e junior. To sani koro ka nitie skunde moko ma kata japuonj pok obedo posted, to ng'enygi to mana japuonj achiel. Japuonj achiel kaka koro case ma Migori ni, japuonj achiel kadwa puonjo nyithindo 45 to en gi subjects 14. Nikech ng'enyne ka japuonj opuonjo subjects mang'eny mogik, inyalo wacho ni samoro gin 2 3. Kokadho 3 to koro wawacho ni mano koro ok onyal. Koro in japuonj achiel dwa puonjo subjects 14, japuonj achiel ni dwa deal gi nyithindo 45 or more. Nitie I think kuonde moko ma gin kata 50. Mano achiel kuom gik moko manyiso ni sirikal ok noikre. Mar ariyo, buge pok ochopo e skunde mang'eny. Inwang'o ni samoro nyithindo ni kanyo kata gima gisomo onge. Books pok oter. To sirikal nopango maber ni onego bed ni itero buge kucha. Machielo kendo nitie kuonde moko ma kata classes. Mana kaka koro jo Migori wachogo. Opuodhi yes, but classes mantie ok oromo kata onge. Koro aparo ni en wach marach ahinya ni sirikal chalo gima nonindo e class. Ne wang'eyo maber ni wadwa roll out program mar CBC to ok giduogo gitimo, ok giketo okenge makare mondo mi ka nyithindo gi ne donjo e grade 7 kata mana junior secondary to yudo ka koro wan gi ikruok makare mondo gi nikech dwe achiel lach kabisa e ginene ka nyithindo pok osomo to ok wan sure ni gik machando gi buge gi wach jopuonj program ma ministry omiyowa ok wane ka clear ni wach jopuonj gi gidwa solve by when, wach buge gi gidwa solve by when. En gima samoro nyalo ni nyithindo gi dhi waste a whole term kok som to ni e school. To mana kaka iwacho ni sirikal ponono ne ok oketo piny okenge makare, gin okenge mage ma ponono sirikal nonego bed ni keto? Par ni lai manyien mar somo ni mano mar CBC wanyalo wacho ni ok en gino mobuogo piny Kenya, en gino ma bende nochak teme higa mar 2017. Nyaka sani en higni mathoth. Mano onego bed ni klas mokwongo kadonjo e junior secondary school to onego bed ni chenro oseket piny makare. Sirikal nobedo kod rem kanye maneno ni nyaka sani koro waneno midhiero makamagi, buge pok ochopo e skul, omenda madirom shillings 15,000 monego bed ni chiwo ne japuonjre ka japuonjre mago bende pok ochopo. Nonego bed ni gin okenge mage magiketo piny makare? Okang' mokwongo maduong' ahinya nonego bed ni assessment moro nyocha gitimo ka rango skunde ka skunde nigi thuolo mar bedo junior. Decision mar keto junior primary schools nonego bed ni ne wase make a year or so higa mokadho kata higa moro cha. Kaeto immediately mane wasetimo decision ni wadhi domicile idhi ket junior gi primary schools wa to ne wadhi timo assessment chon mwang'e ni tang'o ma skul ni nigang'o, skul ni onge gang'o, tang'o ma mondo watim ne wamire kata thuolo mar higa achiel ni nitie kata classes moko manyalo bedo ni nitie, yes, gin gi thuolo ni class nitie to ok en class maber ahinya, nyaka wa improve. Kuonde moko nitie ma ok inyal golo nyithindo nodhi skule mamoko nikech distance samoro bor to onge class, nyaka wakete class. Koro mokwongo ne en assessment, mar ariyo ne en make sure ni wan gi class ma nyithindo gi nyalo betie. Kiseyudo ka class nitie, ti make sure ni nitie mbero kata kombe ma nyithindo gi kodonjo kata dhi betie. Mar adek ne nyaka wang'i ni to buge ma koro sani itero ma koro waringo go ma pok ochopo gi, buge nonego bed ni donjo e skunde gi higa mokadho. Machielo kendo malich ahinya en wach japuonj. Onge yo moro amora minyalo wacho ni chako go program to japuonj tikia ni aka japuonj ni kure. Japuonj ema onego bed ni wa establish ni ka wan gi subjects 14 to wan gi nyithindo 45 minimum machako junior, onego bed ni wakatin to wan gi jopuonj 5 manyalo konyre puonjo subjects gi ma manage that class. Nikech king'iyo subjects gi ng'eny ma awacho 5 nikech minimum japuonj nyalo kawo 2 kata 3. Mano minimum kabisa, to wanyalo yudo mo. Koro in sani wawacho ni japuonj kata kuonde man gi jopuonj achiel go, gima japuonj achiel nyalo timo, obro na focus on subjects ma en gi some expertise matin ma ka ng'eny kaka wacho en 3. Subjects modong' gi bro nindo nyaka japuonj bi. To ok wang'eyo ni sani program mane nikech gima dine gitimo mane wasetemo suggest chien kacha, taparo ni sirikal ok nochiko ite. Kane gi wase decide ni junior donje primary, nitie a number of primary school teachers ma kata kane ng'iyo degree nigi degree, kane ng'iyo diploma nigi diploma, kata ka gin gi certificate to experience ma gin go, nikech ibiro nwang'o ni samoro program ma koro jogi somo e grade 7 ka ok obor ahinya gi ma nopuonjgi e 8 gi 7, en anoloke matin. Ko jopuonj onwang'o orientation moro matin monyisi kaka gi handle the new syllabus kata curriculum, kata mana jopuonj mane primary, kata mana certificate holders with experience ne nyalo manage to step in. Koro gikawo ka jo ka school nigi kata mana jopuonj 10 gi wiye, tikone 3 kata 4 moko bedo moved ka warito ni mo ma bedo deployed ka mondo obi. Koro aparo ni mano gima duong' ahinya. Kendo gima chielo ma jo sirikal ok notimo, ni sirikal obedo ka committee, one committee after the other. Ifomo committee ni, ifomo committee cha, to engagement mar public gi jopuonj to tin. Parents, iyudo ka parents nigi penjo mang'eny kabisa e weche CBC, nikech ok gibedo, sirikal pok owuotho kodgi e steps te mag curriculum reforms mane wadhi go mbele. Jopuonj bende nwang'o ka training mimiyogi en training moro machalo gima wan e emergency. Iluongi, Itimo mapiyo itimo piyo, mapiyo aruya, piyo, aruya. aruya, aruya ka gima wan e emergency. To ma is not education in emergency. Ma education ma program mwasechako wacho from 2012. Mano onego bed ni training mar jopuonj en gima obedo organized, mok ni ing'e ni magi timo mar one day ni. Chalo mana ni mondo inyisi about CBC. But ok onyal luonge ni training, ni training kaka idhi deliver CBC. En ani, I think orientation ni CBC en gima kama, inyalo time kama, but mano is not enough. Nonego bed ni wa organize ma kata ka tin, to gimoro juma achiel, jumbe 2. Kendo gichako gidokie bang' ndalo mamoko. Ilero kanyo makare ahinya. To bende asenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ni wantiere kod wenda machielo ma bende tudore kodwa achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumu. Mano Zablon Awange ma en jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj ma Kupeta bade ma Kisumu. Zablon Awange, ichiew nade kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono kendo machiegni ahinya e twak marwa? Zablon. Erokamano. Achiew maber. Kisumu koyo ng'ich, koth chwe. Iwacho kanyo ni koth wuon chiemo. Nairobi koni pod warito mana koth. Kata kamano pod wan mana gi geno ni koth biro chwe. Zablon, okinyi ma kawuono watwak otudore kod chala mar junior secondary school. Kata kamano, kapok awinjo ane pachi kaluwore ni iwuok e riwruok mar jopuonj ma Kupeta, dagomb mar mondo mi awinj ane report ma bende nomiwa odiochieng' manyoro koda ripota marwa mano Judith Omondi. Ka bende odiochieng' manyoro ne jatend migawo mar somo e pacho kae mano Ezekiel Machogu nochopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne wechego mag somo, kama bende paro mopogore opogore ne nochwalo weche mopogore opogore ewi lai manyien mar somo. Ka en korka kore owacho ni lai manyien mar somo mar CBC dhi mbele e yo makare. Wawinj ane lipot mar Judith Omondi mondi eka wadhi mbele. En dwe achiel nyaka ne somo mag junior secondary chakre e pacho kae. Ng'ur osebedo ni somo ok ber ahinya e thoth skunde nikech nok mar jopuonj. Kata kamano, jatend migawo mar somo koni somo dhi nyime e skunde duto ma pacho kae. Teaching is going on in each and every primary, junior secondary school in the country, where we are also having a committee to deal with that problem. I say this particularly on science. Ndalo ariyo mokalo, riwruok mar jopuonj mar Kupet ne ogolo paro mondo mi somo mar junior secondary dwok nyaka e skunde mag sekondar. Wachni Machogu orucho oko ka okoni gin siasa mag riwruok mag jopuonj mar yudo jokanyo mathoth. Machogu ne loso e nyim kamiti mar Senate kuma ne odwokie penje maluoro somo mag junior secondary, arita mar jopuonjre e skunde kaachiel kod medruok mag skunde mag ji giwegi e kauntini ma Nairobi. Each and every union wants to increase their membership. If it is Kupet, they want their membership to increase. If it is KNUT, they also want their membership to increase. Riwruok mar KNUT kata kamano to chung' kar tiendgi ni dwarogi mar weyo jopuonjrego e skunde mag primar en paro maliw ma ok owinjo loki. There are 31,218 primary schools, public primary schools in Kenya, versus 8,933 secondary schools. This means that in the spirit of 100% transition, the best place JSS can be domiciled is in the primary school section. Ma biro e kinde ma skunde pod rito omenda maromo bilion 9.6 ma owinjo chwal somo mag junior secondary e skunde duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Awange ka koro akelie twak ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Nyaka sani wawinjo kanyo lipot ma bende ochwalnwa kanyo kod jafwambo marwa Judith Omondi. Ka waweyo Omondi, wach mane bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo wacho ni ponono nitiere siasa moro matugo ei riwruoge mag jopuonj. Penjo en ni in kaka jago ma bende nitiere riwruok mar jopuonj ma KUPPET, ang'o momiyo gi sani ema koro ugolo duondu mar mondo mi junior secondary school oduok e skunde mag sekondar? To motelo ne mano, riwruoge duto mag jopuonj ne owinjore ni junior secondary school onego bed e skunde mag primary. Awange. Erokamano Joyce Oduor. Wan kaka riwruok mar jopuonj mar KUPPET ne wagolo pachwa kane waromo gi committee mar Presidential Working Committee on Education Reforms motelne ngire Professor Monavo. To pachwa ne ni wadwaro ni o address issues ma jopiny osebet ka goyo koko concerning the CBC ni. Ne nitie vested interest. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu cannot be further from the truth, but mano is not addressing the issues. Nikech the thing is, jonyuol nigi shida. Jonyuol penjo ni CBC ni ochomo kure, to gichako penjo kawuono, ne gichako penjo higa mar 2015, to initially ne pod wang'iyo ni pod obor. Then 2017 jo CBC go nodonjo e grade 1, to ne nitie transition manotim higa mokalo cha kane olok telo mar ker. Ker Uhuru Kenyatta nowuok to ker William Ruto nodonjo. Then jatend migawo mar somo manosekedo ni wach CBC miluongo ni Ngire Magoha be nogol boket Ezekiel Machogu. To kar transition kanyo to be nwaneno ni jo grade 6 notimo penj miluongo ni assessment to dhi grade 7. To kata kane gidhi e grade 7, Presidential Working Committee kane osechako tich ne wawacho ni nitie challenges. For one, ne pok oket structures maber both in primary and secondary. To nwawacho ni kata kane structures go pok oketi e secondary kae ne nitie CBC classrooms mane Ngire Magoha ose supervise banoger in each and every secondary school mantie piny kae. Secondly, ne wan gi jopuonj manyalo puonjo curriculum ma KICD nokelo ma grade 7 no. Emomiyo noluonge ni junior secondary, nokoluonge ni senior primary. Mar adek, nwawacho ni kokwa solve problem ni to wa find a solution piyo piyo. Kata ka en reverting to 8440 ibiro duok bang'e CBC bang'e bang' higni 2 or 3. To sirikal kane osekawo migawo ni nokawo komiti ni nobiro gi interim report. To interim report no nowacho ni jogi donge e primary, to jonyuol be ne dwaro nyithindo gi odong e primary nikech ne giluor ni anything ma deal gi wach secondary ne dhi deal gi wach fees, to ne dhi gi gik mang'eny mibiro dwar ni gichul. Ne giluoro chulo mago. To kata kamano bang' nyithindo go dong e primary, waneno ni nitie challenges in the sense ni sani kata skunde moko dwaro ni jonyuol ochul pesni moko matindo tindo kaka mek uniform, kata pesni moko matindo tindo kaka mek lunch program and the rest. Pok obedo fully addressed. Magi e gik mawacho ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu onego address issues moko mek omuom moko matindo tindo midwaro e grade 7 gi miyo nyithindo moko be pok oripot e grade 7. Nitie 100% transition ok en complete, obe oseyie ni gino ok en complete. Mago onego wadhi wamany nyithindo mage ma jo grade 6 gi ma pok odhi e grade 7 nikech idwaro pesni matindo tindo. Mar ariyo, e skunde mang'eny e town ka nikech 100% transition nyithindo ne ng'eny kabisa. Koro iyudo ka classes kata e town ma Kisumu kae kata Nairobi kanyo, iyudo ka classes noting'o nyithindo 70 kata class 80. Mano one class, to streams nyalo bedo kata streams 6. Kane wawacho ni personnel ok oromo, sirikal nowacho ni dhi ndiko jopuonj 30,000. Ndiyo ne gindiko 30,000, to wang'eyo ni jopuonj, shortage mar jopuonj en over 140,000. To kane osendik jopuonj gi, noorgi e primary schools. To iyudo ni skunde noyudo jopuonj 2 kata ka ng'eny to kata japuonj 1. Kaka migosi Obondo osewachono, subjects mipuonjo e grade 7 gin 14 as per the curriculum manobedo set gi KICD. Kikero japuonj Kiswahili gi CRE ni mondo odhi opuonj subjects 14, nitie challenges kanyo. Koro ka jatend migawo mar somo wacho ni somo endelea, to wapenjre ni to ng'ano mapuonjo subjects go, nikech subjects gin 14 moting'o sciences, maths, English, Kiswahili, to oting'o nyaka applied subjects kata technical subjects kaka computer, agriculture, music gi the rest. Koro ng'ano mapuonjo subjects go? Jopuonj gi yudo kure? Waseneno kaka jopiny kogoyo koko ni jopuonj pod kokel e primary school to nitie challenge, nikech iyudo ka primary school no be nyithindo kende gimago gisetimo en mana loko uniform. Nyithind jo klas 7 rwako long to nyiri be rwako skirt, to signboard be primary school no be oseloki. Ka en Aora Chuodho to ondik ni Aora Chuodho Primary, kendo kamoro be ondik ni Aora Chuodho Junior Secondary. Mano kende e gima osetimre. Loko signboard mar school, giketo nyathi klas 7 rwako uniform, gi posting ma ja TSC, migawo mar ndiko jopuonj miluongo ni TSC nose post jopuonj kuro koket japuonj achiel kata ariyo. Jopuonj go puonjo mana gima gilonyie. Kilonyie Kiswahili gi CRE, mano emipuonjo, ok ibi puonjo physics. To Awange, sani ni yes. Kapod antiere korka kori, nyaka sani kata kaluwore kod jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mar KNUT, mano Collins Oyu, en korka kore nowacho ni e kinde ma bende pok nokete tim kata wach mar mondo mi oket skunde mag junior secondary school kata mar mondo mi obed e primary school, ne osum paro kowuok kuom jokanyo mopogore opogore e sekta mar somo, kata gino ma bende iwacho kanyo ni public participation, kaluwore ni jonyuol bende ne okawo pachgi. Ang'e ni un bende un kaka jo KUPPET, un bende ponono nokawo pachu. To ang'o momiyo ka ne udagi ni ok udwar ni junior secondary school obed e primary? Ang'o momiyo nuyie mar mondo mi uwe obed kanyo, to sani ema waneno ng'ikruok? Ka bende Oyuk e kinde ma bende noloso, wacho kanyo ni kwang'iyo kwan mag skunde mag primary mantie ng'eny ahinya, mago mag piny owacho kipimo kod mago mag sekondar, bende mano nyalo miyo nitiere thuolo makare mar 100% transition. Owacho kanyo ni nitiere public primary schools mago mader mohewo 31,000, to public secondary schools gin mana maderom 8,000 kama. Bende dino nyalo bedo kod 100% transition, Awange? Ne nyalo, nikech kata jo klas 8 tieko ga klas 8 to wa absorb gi te e klas 9. Koro mar klas 6 ne ok nyal tamowa. To ne nitie gik moko mane ji oluoro, ne kata parents noluoro, kata jo wacho ni Oyuno noluoro. Ne giwacho ni nyithindo gi thin ahinya, koluongi kata ni dhi somo mang'o to pod itin. To nwawacho ni ooyo, nyithindo boarding schools nitie kata nyithindo ma jo klas 4. Nyithindo ng'eny gi moko ma primary wuok kata e klas 4, chako klas 4 kadhi e boarding. Koro boarding was not an issue. To nowacho ni kamano tek, as KUPPET nowacho kamano tek, to kata surrounding primary schools ne nyalo offer that junior secondary. To ka ne ok ginyal timo kamano, to KICD nonego bed ni loko curriculum no, in which case the original intention mar the task force ne dhi lokre. Jatend migawo mar somo en owacho mana ni wadwaro members. Oyu nyalo bet ni be dwaro members, to jo parents be ne nigi motive mare. Vested interest awacho ni ng'eny, kata mar sirikal be nitie kanyo, to ok en kata wach mar members kende. Members wanyalo yudo kamoro amora, nikech jopuonj sani nyalo donjo kata obed ni UASU kata KUPPET kata KNUT. To kata konwa yudo members, to gipar ni jonyuol, wan be wan jonyuol, wan kaka jopuonj kata wan jotend unions, wabe wan gi jonyuol. To nyithiwa sani koro itimo godo gima iluongo ni experiment. Seche ma itimo nyithiwa gi experiment no, onego jatend migawo mar somo o answer question achiel: ere gimomiyo parents moko sani osechich ni nyithindgi ni ok yud somo maber, to giseringo ba giregister nyithindgi go e klas 8 odhi otim penj ma KCPE maling' ling', kata ka bed ni koro gisomo e klas 7 to giseregister nyithindogo e klas 8 ma gidhi timo KCPE ma higa manyien? Ubiro yudo ni nyithindo motimo KCPE ng'eny moloyo nyithindo manodonjo e klas 1. To sirikal be nyose admit ni gini timre, emomiyo nye gisetimo investigations, to gisesiemo chiefs kata principal kata head teachers ma allow jogi mondo o register nyithindgi e klas 8. Wawacho kendo wanuoyo ni nitie issues gi challenges, emomiyo jo parents gi ochich, emomiyo gidhi register nyithindo e klas 8. To ka tek To kaka tek, to wawacho ni ka sirikal pok okelo infrastructure, ka buge kende ema onge, to jopuonj gin ariyo, to buge mosekel e skunde, asewuotho e skunde ma Kisumu kae, skunde moseyudo buge mang'eny gin buge textbooks 3 kuom subjects 14, moko oseyudo mana textbooks 1. Sirikal kendo be ose admit ni buge pok okel moromo to gidhi kelo moromo. To sani wadhi e half term next week. Ang'o ma nyithindo gi osesomo ka buge onge? Mar ariyo, pesa miluongo ni free primary gi free secondary cha be ng'eny gi pok oor. Jopuonj junior secondary pod rito pesa. Ka pod girito pesa, then how kata gi run skunde gigo nade? Nikech pesa kolewo to en pesa motuoni. Money delayed is money denied. Wawacho ni sirikal onego bed ni oro pesa no chon. Ka sani pesa pok oor e primary school, textbook pok oor, jopuonj oseor mana 2, mano there is an issue monego bed ni mago ema we address moloyo ng'iyo ni unions dwaro membership. Wawacho ni ka gini pod en junior secondary, onego obedi e primary, obedi e secondary school. To kok en e secondary school, to luonge ni senior primary. To ka pod udwa luonge ni junior secondary, to onego obedi e secondary school mondo kik okel confusion e primary ni ja klas 8 orwako kinyasa to en e primary, to ja klas 7 to orwako long to en e secondary, to somo malich to timre primary klas 8 to onge somo malich matimre klas 7. Bende wantiere twak okinyi ma kawuono kod Andiwo Bondo ma en jang'ad rieko e weche mag somo. Andiwo Bondo, nyaka sani wanyalo wacho ni ponono nitiere ywaruok e kind KNUT gi KUPPET ahinya ahinya kotudore kod kama junior secondary schools onego bedi. Jo KUPPET oramo ni onego bed ni gibedo e prime e secondary, to jo KNUT wacho ni ber mana kiwegi e skunde mag primary. Gisani ma pod waneno midhiero mopogore opogore mokwako somo e junior secondary. Bende ber ka mae twak ma wabedo godo sani kata mae ywaruok moneno e riwruoge mag jopuonj, koso onego bed ni gimanyo solutions mag tieko midhiero go mar mondo mi nyithindwa odhi mbele kod somo e yo makare. Koso in ineno nang'o e wi kuma junior secondary schools onego bede? Aparo ni chien kacha ne rik wasego mbaka kaka piny, kaka Kenya, mane chalo ne gima ne wayango. Ni junior onego dhi e secondary. But aparo ni kane oduogo ng'i maber, to nwang'o ni secondary schools nigi challenges mang'eny. Sani ma samoro kopo ni waketo ni junior dhi kuro, to kamoro dikoro wan gi more problems than ma wan go sani. Kiwacho ni noyangi ni secondary schools nigi tiere kod challenges mang'eny. Gin challenges kaka mage ma ponono nonyiedhore e lela momiyo JSS ok nyal bedo e secondary? Mokwongo, wang'eyo ni 100% transition mwasebedo ka wapuoyo kabisa mane sirikal okelo no overstretch facilities e secondary schools. Minwang'o ni nyithindo, yes, nyithindo wan go e schools, but conditions ma nyithiwa odak e secondary school sani ok ber ahinya nikech namba ng'eny moloyo thuolo manitie. Inwang'o ni classes are congested, dormitories are congested, space tin. I would say ni facilities ma wan go e secondary schools overstretched because of that policy, which was a good thing, but sirikal ok noluwo. Ing'e gima rach gi sirikal, sirikal nyalo kelo policy maber, to policy kok oluw gi pesa, to policy no ok timre kaka dwarre. Mano namba 1. Namba 2, inwang'o ni because of that, ne wan gi joma otimo 8 mane donjo e form 1 the same time. To jo grade 6 mane donjo e 7, bende kane koro dhi e secondary, to ne wadhi bedo gi problem mane waluongo ni double intake. Ni in gi groups 2 mawelo donje e school achiel at the same time, o school mo already nigi problem gi facilities. An aparo ni kanye gima naneno ni duong' ahinya ni mondo wami wa ease out, wamiye secondary schools gi thuolo mondo kata kopo ni wabiro tero junior ni mbele kucha, to kar chakruok ne ni to aneno ni decision mar tere primary ni ber gi yore 3. Mokwongo, wanwang'o ni primary schools already nigi some extra classrooms. Every primary school mane onego bed ni nyithindo gi dhi e 7 cha nitie already. Number 2, inwang'o ni the decision ni nyithindo gi nyalo wuok e dala to dhi e skunde gi bende okonyo jonyuol. Ni nikech boarding, yes, boarding is not a bad idea, but boarding is very costly. King'iyo problem wan go gi transition ni kochuno ni nyaka nyathi dhi e boarding, to ng'eny gi kok odok e day to we sikul nikech cost mar education. Ma kendo ni timre nikech gima nya neno ni ok ine ka sirikal ema ok plan maber. Kata plan, giketo plan to gininde aming'a. Nitie yore 2 mane wanyalo address go issue mar japuonj. Nitie jopuonj ma samoro no, kane nitie jopuonj mane giseiko at secondary school level, to gin schools man over established, man gi staff moingo nyithindo ma gin go, to ne ginyalo bedo deployed. Onge gima nyalo mono japuonj secondary wuokie St George's ka to dhi e St George's Primary mondo okony jo JSS. Mano namba achiel. Namba Mano ariyo, ichiwo mana ranyisi kuom skunde mantiere machiegni. Eh. Skunde mantiere mabor to ne dhi timo kata nang'o? mantie mabor, japuonj nyalo bedo transferred. Inyalo gol japuonj thuru di buoro mane puonjo secondary, titero kata mana e cho Awase, kata itero e cho kata mana Ugenya. Koro mano to timre nikech japuonj ing'e ni kama TSC osemiye thuolo mar tich ema onego iringe dhiye. Kaeto joma ne nie primary schools gi bende inwang'o ni nitie primary school teachers manyalo manage, nyalo handle some of these subjects. Nye wanyalo, kaka nye asewacho mbele kacha, wanyalo kawo jopuonj matin mag secondary, mag primary bende wa promote to donjie junior. An aparo ni for now primary school ka is the best place mondo waketie this program, kata ka wabro discuss kaka watere secondary mbele mondo mi at least gima koro onego watim sani ni nyithindo miwacho ni pok odonjogi ema nyaka wamany mondo odonji. Kaeto koro wang'iyo ni to ere ikruok mamoko mag buge. To gi gima duong' ahinya ni sani koro ok ne kwachandre ka sani ne weche jopuonj, weche classes, weche buge, kok wa sort out this thing immediately term mokwongo ni, to bro donjo kendo 2024 ma jogi dhi donjo kapod problem pok koro emomiyo wan wadwaro jiwo sirikal ni mondo gikony. Transition timre ga kendo that is normal, ni en an kaka imanage ni the first group ma pilot a curriculum to nyaka bed ka gi some challenges. How do we address challenges ma gin go gi? Kwanyalo yudo kaka wach jopuonj ne wa sort out very fast, classrooms ka waloso wach gi very fast, buge an gin gimomako dhoga ni sirikal nochako wacho wach buge gi last year. Sirikal man gi infrastructure, man gi chief in every village, to nigi education system odhi nyaka every zone. Golo buge Nairobi ka kata kapo ni golo Nairobi nyalo kawo 3 months. Ok onego Mondo bed ni kawo thuolo kata mana malach one week. kamano. Koro aparo ni nyaka bed ni there's a problem ma sirikal nigo samoro, pesa gionge go mag loso buge to ok giwachi. Buge pok obedo published. Ilero kanyo makare ahinya. We winj ane pach Zablon Awange ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Zablon, ang'e ni in bende iluwo twak achiel kachiel kintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono. Iwinjo e yo makare kaka Ndiwo Bondo lero kae ni ponono gino manoneno en korka koro ni neno okang' makare mar weyo junior secondary school e skunde mag primary kaluwore ni dino tergi e skunde mag secondary. Wanyalo wacho kanyo ni gino ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni dino bedo kod double intake, kaluwore ni nitiere jopuonjre madonjo e form 1 to nitiere mago manonego bed ni donjo e grade 7. Midhiero ma kamae in kaka jakupet ma sani koro umiyo sirikal ndalo 14 mar mondo mi oluong romo mar jokanyo e sekta mar somo. Chenro ma kamano nonego bed ni isolve kata itieko e yo machalo nade, kaluwore ni dhugruok nyalo bedo ahinya e skundego mag sekondar? Erokamano, Joyce. Sirikal kotelo kuom kokadho kuom jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu chal winyo miluongo ni ostrich cha giketo wigi e sand e kuoyo. Koro tero primary school, kero JSS e primary school ne en a temporary solution, nok en a permanent solution, nikech kata kwawacho infrastructure pod onge primary school. To it is not the first time wabedo gi shida mar classes. Kane 844 chakre in the year 1984, jo klas 7 nodonjo e klas 8 ka onge classes. To sani gima jo primary school ni godo kende en classes ma dhi dong' nono ka jo klas 7 donjo e klas 8. Koro jo grade 6 adhi donjo e classes go. To e secondary kae wan gi all the infrastructure, wan gi laboratory. Nawinjo ka jatend migawo wacho ni jopuonj ma nyithi skul ma junior secondary go bro dhi e nearby secondary school timo practical. Penjo en niya, nyaka nye skul yaw, nyithindo go osedhi e secondary school yoyote machiegni mondo gitim practicals? Be practicals mek physics, chemistry, biology ipuonjo? Be gisechako timo project yoyote mar computer, music kata agriculture? Mano en poka gichak timo gimoro amora kanyo. Koro awacho kendo anuoyo ni wan ema wan gi infrastructure mar junior secondary kochakre gi nying kende ni en junior. secondary, the secondary aspect. Kodhi ir jopuonj manyo tere primary ka, maka gin members wa, ok ni wadwaro members kaka jatend migawo wacho. Maka jopuonj ma graduates monego bed ni mobedo trained gi Bachelor of Education, onego bed ni puonjo e secondary, to watero otergi e primary. Koro already gin members me KUPPET. Ok ni wadwaro. Koro gima wapenjo en issue of domicility. Gima odhi bedo domicile kanye ok onego bed ni obedo kucha nikech joka onge infrastructure apart from the empty classes me klas abiriyo cha. Wan gi jopuonj, wan gi laboratory, wan gi curriculum. Curriculum no be en marwa e secondary. Secondly, wan gi capitation already. We are already running secondary schools. The primary school pod rito capitation mar junior primary secondary, to seche ma girito no, gik moko medo kethre. Ka gimedo rito no, wawacho ni sirikal is not ready. Emomiyo Ker William Ruto noriembo jo committee mare mar Presidential Working Committee kanobiro gi half baked recommendations. Noriembo gi nang'o? Nikech wach junior secondary ni pok gibiro gi real solutions. Moko gisebiro gi solutions, to wach junior secondary gi wach university e gima thago Kenya mangima sani. Emomiyo wan kaka jo KUPPET wadwaro ni Presidential Working Committee no othich oko, obed disbanded. Ni watimo makosa chakre chon. That is where the rain started beating us. Kane waweyo wach mar committee ni, ne onge kata ja union achiel. To wan union, wan e jonyuol kendo wan e jopuonj. Wang'eyo gima dware, to wan ema wan on the ground. On the ground, so wasebet kawacho ni gik moko opogore. Kane giweyo Presidential Working Committee oweyo unions oko kanyo, ne gi make a mistake. Mar ariyo, the task force mane loso CBC ni boluonge ni 2663 ni nokokoso ka loso curriculum ma junior secondary. Ne gilose mondo obed part of secondary, dine gikete e primary. Koro emomiyo wawacho ni onge gima osekethre. Nyithindogo oter atera e secondary, already gin gi uniform. Jopuonj manyo migi godo no gibi godo koni. Wan gi infrastructure, wan nyaka ni computer labs. Issue mar boarding kik bed issue nikech wan gi nyaka day schools ma nyithindo gi nyalo some. Pod wanyalo konyo kata reso wachni kwa disband Presidential Working Committee. Kwase disband, to waluongo a great symposium moting'o jogo duto molony e wach somo, kata stakeholders kata stake bearers mek somo, mondo wang'i the way forward. Mano ema dhi konyowa nikech we are not at a crisis. Ok kane ja primary chon itieko e klas 8, sani ok wanyal keto junior secondary higni 3. Koro gidhi tieko e grade 9, gidhi tieko e primary, nyathini dhi bedo exhausted, odhi bedo psychologically affected. Wakaw gini watere secondary. Jopuonj wasewuoyo gi KESSHA. Jo KESSHA wacho ni gin very ready, very ready to admit jopuonj ma jo klas 7 go, jopuonjre ma jo klas 7 go odonje e secondary mondo wachak tiegogi. To ka Nikech penji, sani as we Awange. are talking, nothing is happening in junior secondary. Awange, Emomiyo wasegoyo iselero kanyo firimbi makare. kwawacho ni gik moko dhi marach e sector mar somo appertaining to the junior secondary, mondo okawe oloke e second term. Kachakre second term to jogo dhi e secondary mondo gibe gi feel ni gin e secondary, mondo jopuonjwa manie secondary kaka Ndiwo bando wacho ni igolo jopuonj Thudi Boro kadhi Awasi, onge haja. Nyathi man e primary no tere tera Thudi Boro kacha, kata ka en St Georges, otere secondary mondo japuonj ni opuonje kama entie, kata en bedo mana tie yien to Awange, gitiege. kapenji, iwacho Mano kanyo e gima makare. wawacho. Iwacho kanyo makare nugombo mar mondo mi chenro ma kamae ochakre e term mar ariyo, mano mar somo. Mano mar tero golo jopuonjre mantiere junior secondary school e primary mar mondo mi odargi otergi e skunde mag secondary. Mano po nono king'iyo kar kokori ok nyal kelo pek moro ahinya ahinya ne jonyuol, kaluwore ni nyaka sani jonyuol pod ywak kaluwore kod pek mar junior secondary school. Ncha giseywak ahinya e kinde ma gitero nyithindogo e skul e term mokwongo. Term mar ariyo ka koro idwa tergi dagolgi e primary kacha kiterogi e secondary. Po nono mano ok nyal kelo chochni moro amora. Already pek nosenene primary. Ne gipa jonyuol ne paro ni ka nyathi owe e primary to onge gima ibiro kete no otim kata obiro nyiewo. Already ginyiewo gik moko, ginyiewo gik ma ja klas 9 onego bed ni nyiewo ema ja klas 7 nyiewo. E secondary kae inyalo kelgi with instructions ni nyithindo gi wabed wa treat gi ni onge gima ginyiewo nikech already gigo gisenyiewo e primary. Nitie structures minyalo ket ma nyithindo gi kabiro to gin pesa gima free secondary cha ema wanyalo tiyo godo. Ka nitie gimimedo, timedo mana gima piny. But kwaparo ni somo en expensive, wabitem ignorance. If you think education is expensive, Try ignorance. Jonyuol osetemo ndiyo, uchumi rach, but pod wanyalo subsidize. Shida maduong' en ni kane sirikal odonjo, fee structure moro manobedo subsidized cha nogol. National schools mane chulo 45,000 sani koro chulo 53. Sani day schools gi extra county be nomed fees. Nitie gik mang'eny manobedo inserted kaka development kata PA. Already the secondary school fee structure is already adulterated. Omiyo jatend migao onego bed nong'iyo to obiro gi structure mar fee structure manya inyalo luw gi jo skunde te. Kobiro gi mae ok bi kelo pek ni jonyuol. Shida en ni wan e liberalism. Gik mane mago ngire mago okelo te osethich oko ma parents sani kiwuoyo gi jonyuol giwinjo matek e secondary school nikech nitie extra levies moting'o development, oting'o PA, then the original fee structure cha osemed gi over 10,000, 10,000. To kidhi e primary kacha sani koro nitie wach ma idwaro ni jonyuol go ochul lunch program. To wasepenjo ni lunch program mane ma gichulo, yet nyithindo gi ne nie primary to ne giwuok e klas 6 ka gidhi ot gidhi chiemo. Sani koro nikech koro gin e junior secondary to it is still domicile in primary, idwaro ni gichul lunch program. Jonyuol osegoyo koko over that. Extra levies go pod timre e primary. Emomiyo wawacho ni kar keto extra levies e primary, water nyithindo gi e secondary mondo kata ka janyuol koro ochulo to ong'eyo ni nyathine nie secondary, moloyo ni nyathine nie primary to pod idwaro ni onyiew ma, onyiew macha, ochul mae, ochul macha. Koro ka lunch program no ka nyithindo gi ne gin day scholars ne gidhi ga ot, gimed dhi e ot mondo gicham lunch giduogi, omigi extra time saa 7 kamano. To ka ok nyalre to emomiyo wawacho ni wan e secondary obed kata day school, wan gi those lunch programs at a subsidized rate ma nyithindo chulo. Koro moloyo wuondruok ni wan e junior secondary primary tichulo lunch program. Extra levies go pod dhi timre ka Ministry of Education, migawo mar somo ok oketo tiende piny bowacho ni kamae e omuom monego bed ni ichulo. Onego wa restructure the Ministry of Education, migawo mar somo no from top to bottom. Gik moko dhi marach kila mahali nikech wagoyo siasa kaka jopiny, kaka jotend somo. To wawacho ni siasa ni ema dhi ketho wach mar somo e piny kae. Wan kaka Ane union pacha ok Andiwa wanyal goyo Bondo ma siasa. bende wantiere godo kae Zablon Awange. Andiwa Bondo jang'ad weche mag jang'ad rieko e weche mag somo. Iwinjo kanyo ka Zablon Awange koro wacho ni onego bed ni waloko structure mar somo. Mak mana nowacho ni korka korgi kaka jokupet gidwaro ni kochopo e term mar 2 ema koro dare jopuonjrego. Daro jopuonjrego kowuok e primary gi secondary. In kaka jang'ad rieko e weche mag somo, pek onyalo medo ne jonyuol kose in bende isire paro kaluwore kod weche mopogore opogore molose, oriwo kanyo nyaka program mar chiemo ma bende wasewinjo e kinde mokalo chien. Ya aparo gima adwa kuongo ayiego gi japuonj Awange en ni ideal situation en ni junior secondary to onego bed ni e secondary schools. Nikech owacho weche moko adek ma important. Inwang'o ka secondary schools already nigi laboratories, gin gi libraries ma samoro wach mar books gi dok ochandowa ahinya, gin kod computer maybe labs to gi other facilities. But gik moko ariyo emomiyo ing'e ni nitie gima ideal to nitie gima feasible or not feasible. En ideal kabisa ni mondo junior odonj e secondary, but aparo ni sani problem ma wan go as a country ni ok waikre. An kanyo kende ema ywago ni ok waikre ma kata kwa move gi next term to wadhi nwang'o ni wadhi nwang'o ka wa overstretch kaka koro kine ka ng'enyne inyalo miyi ni samoro zone achiel man gi skunde 7. Kaka I would tell you my zone back home nigi skunde between 7 and 9 to one secondary school. Makata kiwacho ni ok gidhi e boarding gidwa dhi to maybe on average each secondary school nigi grade 7 go 40 kata 50. Koro ne wawacho ni school achiel ma kopo ni wawacho ni mondo wami jonyuol thuolo ni ginyalo choose to tero nyithindo e day school. Nikech boarding to samoro nyalo bedo a challenge ka samoro ne in gi ja class 8 manyalo donjo e form 1. Ichako inwang'o ja junior madwa donjo e boarding, onyalo bingo jonyuol. Koro let's say ni kakawo ka example ni skunde 9 dwa tero junior gi jo junior gi sani e one secondary school, mano 9 times around 40. Ok en ok obi yot ahinya. Koro an gima anyalo kwayo jopuonj sana sana jokupet, this is a program ma kabet kaka wawache ni kabet onego bed e secondary, but since nok waikore kik waket emergency kendo ni gini nyaka timna next term. Wanyalo wacho ni kata ka koro conference mag recommend no, wanyalo kon ikruok mane ma nyaka watim to wa need how long do we need ma by the time wanyalo kono nyithindo go bed kaka kata for this year, kata gibed ka for 2 years, kata gibed for 3 years. Watim ikruok motegno ma kochopo kama koro wa move junior from primary to secondary to waonge bagni mang'eny. Nikech sani ang'en kata kwa move to pod wadhi disrupt jo secondary ka, nikech space samoro samoro kata kaka koro wach mar boarding space onge kocha. Ginya biro gi lab, kata ma lab go ok oromo. Ginya biro gi library, library ok oromo. Ginya biro gi class, kata ne gin gi class achiel manya oger cha, to samoro because of numbers ineno ni secondary achiel, secondary school achiel, ng'eny gi nigi streams ka tin to adek, moko nigi up to six streams. Kwachako wamedo gi another class, are they ready? Though wacho ni according to head teachers they are ready, but I feel ni this is a good discussion ma KUPPET onego lead gi other stakeholders, to kik warash ni nyaka obed na next term. Aparo ni pod wadhi create more problems. Wawacho what do we need to do to fully prepare for junior secondary school? How long does it take to do that? To kaka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne lieko ni ponono ywaruok mantiere e kind KNUT gi KUPPET en mano mar siasa, siasa mar riwruoge mag jopuonj mar manyo jokanyo moko. Ponono nitiere siasa moro kae, ywaruok mar jogo mantiere kod jokanyo mathoth. Mathoth. Siasa to nyalo bet nikech ing'e ni jo unions gi olos gi mondo gitim gik moko ariyo madongo. Ging'eyo welfare mar members gi, to members go be nyaka gimany, to kendo ging'i kaka education sector ringo. Koro siasa to ok wanyal rule out, but gima paro ni adwa kwedo ni I think it is responsible for the minister kata CS to kawo excuse mar siasa mar jopuonj kete gima important machalo kama en gima onego bed nowacho ne piny kaka waziri mar education. Sirikal timo ang'o, osetimo ang'o, timo ang'o, to biro timo ang'o kiny to address these issues? Membership ma koro wacho milaro ni, ayie gi japuonj Awange ka, kata iluonge mana ni junior to en e primary, to japuonj ose decide ni dwa nikech membership mar KUPPET en post primary, to ng'ato ang'ata mosedhi junior secondary, kata ibed kata host mana junior primary to en secondary school, jopuonj go nigi thuolo mar join KUPPET, kata gin e nursery, kata gin e primary, kata gin e university. Koro apan kanyo to ok onego bed ni minister kelo go excuse ni mano e siasa maneno ka jogi go jogi to biro go siasa mano to they are allowed. That's why they are formed. Ok inyal tamo go siasa gi between the unions, but the ministry onego bed ni focus on something else. Priorities ok onego bed ni gidwa keto wan wang'i wach siasa mar the unions, to gik monego wach ni jopiny nosetimo, odwa timo kiny, notim to ok wawinji. Joneno magwa mathoth bende aneno ka tudore kodwa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live. Namba mar ote machuok mar 23600 bende oyaw thuolo. Anyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa paro kata ote moro amora. An bende anyisi ni nyalo ndikona kokalo e yorega mag tudruok mago mag Joyce Oduor mane Facebook kacha, kaachiel kod Twitter handle @JoyceOduor_. Kwasomo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago donjonwa achiel kachiel kokalo e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Brakuku Junior mar Thimlich Ohinga, Migori County wacho ni Joyce, penjna jatelo Awange ni to ka JSS oduoki e sekondari, ng'ama dhi puonjogi? En jopuonj motimo combination mane madhi puonjo JSS? Wachno mar jopuonj Awange biro duokonwa tok kwasetieko ote mwasomo okinyi ma kawuono. Eric Okeyo Kizito bende wacho ni Joyce oyawre mantiere e ywaruok mantiere e kind KNUT gi KUPPET en mano mar yudo jokanyo. KNUT neno ni ka JSS ka odong' e primary, jopuonje mondikgo dhi bedo jokanyo mekgi. KUPPET bende neno ni JSS kotere secondary gidhi yudo jokanyo. Ka bende ote machielo kanyo, kwanyalo mana dhi mbele kod ote. Eric Okeyo Kizito dhi mbele kawacho ni biro kawo jopiny kinde malach mar ng'eyo ber kata rach mar kit somo manyien mar CBC. Kit somo ni obiro kod tungni modhuro ne jonyuol kaachiel kod piny owacho. Materials mag somo idwaro mang'eny. Piny owacho bende nigi ting' mar bero kit somo ni koting'o gedo mag kilese, laboratories, ndiko jopuonj kod chwalo omenda achiel kachiel ewi nyathi ne skul. Mano ote kanyo mar Eric Okeyo Kizito. Ote machielo mar Oprah Odhiambo owacho ni otek small gitim kaka bernegi to ka tek 844 iendelee nikech kata buge ema nyithindo pok oyudo te e skunde laboratories gihawo mana e sekondar otek. Mago ote ma joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Ka bende Joy wacho kanyo ni let them change the environment as they have changed school uniforms. Secondary schools, the better. Whether you like boarding school or day, it's up to you and the government. I don't know who is advising the new government. They should have introduced free education in CBC junior secondary only, so as to know the potential, the competence of this curriculum. Mago ote mabende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live. Ote bende aneno mathoth kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Ote makamago pod abro medo somo kwadhi mbele kod twak marwa. Awange janeno wa moro kanyo mano mar Babra Kuku George, mano mar Thimlich Ohinga e kaunti ma Migori. Openjo kanyo ni jopuonje mabende biro bedo ka puonjo nyithindogi e skunde mag sekondar gintiere kod combination mane mar puonjo JSS kapo ni koro dargi kowuok e primary schools otergi e junior secondary schools? Awange. Secondary school, erokamano Joyce. Ja neno wa man Migori no, adwa wacho ne ni je secondary schools wan gi jopuonj molony e subjects te mar curriculum mar secondary. Koro kokelgi e secondary ok wabi koso jopuonj. Kata ka motergi e junior secondary moter e primary cha, jopuonj manyodhi kuro, ng'enygi gin jopuonj manye puonjo e secondary kaka BOM kata interns. Sani TSC ndiko acha jopuonj kaka interns. To kane gidhi to ne gidhi ni gin jopuonj mobedo trained to teach in secondary school, to nikech koro junior secondary ni e primary to watero gi kucha. Koro ema dwaro lero maber ni wan ok walar members gi jo KNUT. Mago jok manyodhi puonjo kanyo gin members wa, ng'eny gi nye puonjo e secondary kaka BOM kata interns to nyosetergi e junior secondary gi puonjo. Koro ka jo nyithindo gi obiro e secondary, ok wabi koso japuonj mar computer, ok wabi koso japuonj mar physics, nikech kucha e secondary nitie ga departments. Nitie department of science. To department mar science no nitie subject heads. To subjects go be nitie jopuonj kaka chemistry, biology, physics. To the same with kwano, English, Kiswahili, French mineno no, jopuonj nitie secondary gi German, gi music. Koro secondary wan gi gima iluongo ni personnel. Personnel ok en shida kuomwa. Wang'eyo ni nitie shortage. To shortage mantie secondary ok nyal bedo compared gi shortage manie primary as appertaining to JSSS. Jopuonj already nigi subjects mang'eny. I mean lessons mang'eny. Ipuonjo kata lessons 29, 32. To kokel ja junior secondary, pod ginyalo mana medo and we can stretch ahead nikech wan gi that personnel. To primary onge personnel. Primary emomiyo nyindiko nigi jopuonj. Sani wawinjo ni koro igolo jopuonj mane puonjo ECD, moko ne puonjo grade 1, 2, ihombo gi mondo gidhi gipuonj junior secondary. To remember ni makosa mantie TSC kata e ministry mar education, migawo mar somo, en ni development of resources pok wakawo malich. Kane unions ariyo gi fight mondo jopuonjwa mosetimo degree kata diploma omi extra grade, TSC nok dwa. In fact, seche moko be notuono gi kata study leave. Jopuonj kata manie primary moko somo asoma gi tekregi. Koro ka isetuone nyaka grade, to koro ka junior secondary obiro, tidwaro ni odhi opuonj e secondary. Wawacho kendo wanuoyo ni japuonj yoyote ma primary mokaw ni odhi opuonj e secondary onego puonj mana kosebedo assured nomiye grade, nikech kata somo cha nosomo kod yudo masters, oyudo degree, en ja P1 to odhi oyudo degree to oyudo nyaka masters. Tiyudo ka TSC notamre, kipenjogi to giwacho ni gin they do not recognize wach mar masters kata PhD. E lweny ma wan unions wase fight godo both primary and secondary of jo members wa manosetiegre bomedo papers moko pok nomedgi ga msara. Koro wakwero jopuonj primary manomedrego kik gipuonj junior secondary nyaka TSC medgi extra allowance, nikech TSC pod paro ni gin jo P1, pok o change their grade. To koro koni to wawacho ni secondary wan gi infrastructure, wadhi bedo stretched, to ok odhi bedo stretched to the extent ma koro primary school is stretched ma there is nothing that is going on. Wawachuru adier, waweuru wuondre. Onge gima endelea e junior secondary. To ka gini odhi for a whole year We are going as a community and as a nation wadhi lose a whole generation of students ma ngimagi wamilre godo nikech a society ma ok opuonj the right curriculum kata ok opuonj at all dhi bedo gi shida mbele kae. To kata employers mag the future nyalo tamre kawo jo competency based curriculum. Kwaneno ni somo ni iluonge ni CBC, competency based curriculum, to ka onge kata competency yoyote ma koro ipuonjo, koro what is the use of this competency? The drafters, jok manondiko curriculum manyien ni, ne en gi good ideas, ne gin gi motive maber. Wadhi e pach the drafters of this initial curriculum mondo wapar kane gindiko ne gidwaro ni junior secondary obed kure. Jo KICD kane loso curriculum ne giparo ni syllabus mane monego tigo. And mar adek, issue mar resources. Nwawacho ni this is a very expensive resource, I mean curriculum. To the government or sirikal kane oyie ni waloko gini from 844 to CBC, ne ging'eyo sources of funds kata kuonde ma gidhi manyo pesa. Ok wanyal loko curriculum kok wamanyo pesa. Nitie inyalo kata manyo pesa outside the county kaka IMF kata World Bank. Koro sirikal kata kanye wasebet ni waseloko ker, wan gi ker manyien, to osewacho ni nitie issues e CBC bochako Presidential Working Committee. Wanego wadhi wang'e ni kodhni nochako goyowa kure. Ka issue en pesa, wakel pesa, wamany pesa mondo CBC ni obed a reality. To seche mwamanyo pesa no, wang'i kaka wanyalo loko nyithindogi. Ayie gi Andy Opol ni kok wanyal lokogi e second term, pod wan kaka KUPPET wayie ni wanyalo kawogi e third term. Third term pod nitie, wanyalo kawo nyithindo ma jo klas 7 gi, grade 7 gi, waketgi e secondary mondo higa manyien ka gidhi e klas grade 8 to wasetiegogi ba wase cover the syllabus, gik ma gisekoso gi te. But second term ni koro wanyalo tiyo godo mar ng'iyo the modalities mwagolo gi godo e primary kwatero gi e sector mar secondary kama ginyalo tiegre. Awange thuolo marwa ema neno ka rumo okinyi ma kawuono. Dagomb mar mondo mi ichwal pachi mogik kachako kodi kotudore kod chal mar somo mar CBC mana mapiyo piyo ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Awange. Chal mar CBC en a crisis. On the ground things are different. Wadwaro ni sirikal oti very fast, omiwa direction, nikech kata jonyuol are clueless. Nochakre gi korka report. Iyudo ni parents sani kia ni nyathi oriek koso ok oriek, subject mane mok otim maber, nikech that are issues moko mar assessment, expecting expectations, below expectations, achieving what, mago is causing confusion. Emomiyo wadwaro symposium maduong', waromuru nyaka gi parents association, wanyisgi ni CBC is like this and like that. To pach sirikal en wadhi tiende kamae. To secondly, wadhi manyo omuom from international donors kwasenyisogi ni CBC ni ema dhi achieve for us Vision 2030. Nwaketo Vision 2030 kwaparo nobor, sani ok obor, en mana higni 7 kende. Higni 7 go onego bed ni wasebedo ka wa industrialize. CBC ni dhi kelowa gi industrialization, to kok watimo maber to CBC ni ema dhi reverse the benefits of industrialization. Erokamano Koro ahinya. emomiyo wan kaka KUPPET, wan be wan jonyuol, kik par ni wan wawuok e Pluto kata Mars wabiro tiyo advice. Wan jonyuol, to nyithiwa ok tim international curriculums, nyithiwa dhi adhiya mana e skunde mek public gi private. As we are Erokamano talking ahinya, Zablon. today, private schools, skunde ma mek wuon gi private schools ema nigi structures mek CBC. Public Erokamano schools ahinya. are doing poorly. Erokamano ahinya, Zablon Awangi. Wawinjo paro maliw kanyo ma bende ichiwo kotudore kod chala mar junior secondary. Kabiro korka kori, Andiwo Bondo, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, thuole maneno komayowa wang'wa. Yeah, abiro bedo machiek ahinya. Awinjo ka jawinjo moro kawacho ko Joyce mbele kacha ni ka tek to wadog e 844. Adwa ni mondo awach ni kama wachope ni ok nyalre. Dok chien okang' no yot. Wasebedo e transition for higni 7. Kaka wadwa chako duoko nyithindo gi chien machak dok chak 844 ok bi yot. Koro apani mondo wa focus discussion mar loso CBC, wang'i mana kaka wanyalo tego kendo gero kama wachope mar CBC. Gima duong' ahinya gi gik moko ang'wen maparo ni sirikal nyaka ng'i. Nyaka giwa focus on kaka wanyalo address wach transition mar junior secondary ni within one term. Otherwise ayie gi japuonj Awange ni kok wa address gini immediately to wadhi lose a whole generation. To address will mean four things. One, jogi nyalo upgrade jopuonj kaka japuonj Awange wachono. Gi upgrade jopuonj man gi degree, man gi diploma gi mondo gi gichwal odhi opuonj junior. Gi make sure ni funds miwacho mag 15,000 per child mar capitation ni odonjo e skunde wagi. Materials madwarore kaka books to gi other requirements mondo oter to infrastructure be nyaka walosi. Gimachielo ma nyaka watim ni ayie gi japuonj ni concept mar CBC ber kabisa. But sirikal kaka anyalo confirm mano nikech ne an part of committee task force mar Douglas Odhiambo manoloso CBC. To gima duong' ahinya ni wanyalo bedo gi paro maber manyalo tero piny mbele. To yo ma sirikal tayogo transition kata mana implementation mar CBC kok wa correct to wabiro bedo gi CBC mok bi miyowa outcomes mane the drafters o intent. Erokamano ahinya Ndiwo Bondo kuom chopo e studio mar okinyi ma kawuono wabed kod twak mong'ith ahinya ahinya kotudore kod chal mar junior secondary. In bende Zambulon Awange, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi watwagi kotudore kod skunde mag sekondar ma Adundo. Joneno moko mano Mandela Koyado bende wacho ka en oyawre Ramogi kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Owacho ka en ayie gi pacha Ndiwo ogolo paro maliw e weche somo mar junior secondary. Sirikal owe bulldoze jonyuol to pok giketo ikruok makare. Joma wigi liw ka Ndiwo ema onego sidh e migawo machalo mag somo. Erokamano ahinya nyaka Ramogi Ajwang', mak mana ni ote mathoth wuoro to kayudo thuolo mar somo. Med mana tudri kodwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kwakawo mana yweyo madundo gi sani to tok yweyo marwa adonjo kod chenro no mar ng'e jothumbewa. Imedo mana kete e Ramogi TV. In 2011, I decided that I was going to have vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, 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 wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kae to koro sani in idwa riembo. Oromo Shraga. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana Ramogi TV. Kik bai. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ukidai kitu affordable, make chagua smart. Call chini ya 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make chagua smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial *544# to subscribe. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona Ibiro na baba. Ngima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Sadaka mar pako kod dendo. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Ritualist wuon wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Kelo ni luo kitwa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyar Kochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ich dhi ok wach ka. Kucha. Adhengele. Wuogi. Nyar Kochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Hera Ora Elvis Makafibi Juturo anu wechera Timakamanango Original Juturo anu wechera Timakamanango Juturo anu wechisingo Timakamanango Heavy J Jalas Juturo anu wechisingo Timakamanango Salimia Dr. Wasena Akira Kwaro junju Nene nyisa Niera ura Kwaro junju Nene nyisa Niera ura Roy Samwere Donga paro kindego Dana ne kona o Niera ura Vera Mwende Jolili mama ne kona Nyana biyo Niera ura Joseph Owino To bibi mama ne kona Nyati African Masters Niera ura Melda mama ne kona Nyaro junju o Omari Nash Niwechera timakamanango Sa Tolo kaneko obera okanenango ne kaka era tima era tima ne kaka era tima era sando ne kaka era sanda era sando ne kaka era sanda era tima mi ne kaka era tima era tima ne kaka era sanda era tima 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 jaber nyadundi we anango iringa nango mama dichole bola nango iwe anango Yvonne Shanice Okwaro ambanya karichwe chunya giera yo karichwe chunya wengado chunya gitworo mama wengado chunya weyuyo chunya gipedo sheri Louis weyuyo chunya Wuod Nyaseme lando wechido chunya giera mama Moses wechido Ligae chunya Udarosi dichol wechido chunya giera toto Omuono chuor Nyarabando nyathi mochwe gi muolo wechido chunya sheri mama mama so love me right protect me right and give me you all I need is your attention ne kaka era ni tima ne kaka era tima nyadundo ne kaka era ni sanda ne kaka era sanda nyadundo ne kaka era ni njawa ne kaka era njawa nyadundo wetima giera kamama nyadundo jaber to kir sanda giera rambanyo mboga manyako obera nyadundo to kir sanda giera Odondi Ethi Moses Kaila give me love I nyadundo yae you better find someone that deserves you better Apuyo Bigi Jakano no running after you I'll be okay cause I'm ready to settle sani wapenje nyiwa to en ang'o momanyoga Evans Yoyo Wood Koyugi ani wapenjo nyiwa to en ang'o momanyoga Dr. Jackton Oyo nikech kata miyi mana hera maduong' pod nyaka ikel wiyi Jabali Entertainment nikech kata miyi mana hera maduong' pod nyaka ikel wiyi makata ka weekend oketi ngima maber pod nyaka ikel wiyi Jaber ang'o mimanyo adiera ng'ato chur gero ni ot mama pod nyaka ikel wiyi Iketo wuod wegi tiyo to matek pesa dongo miyi modhuro sheri pod nyaka ikel wiyi Itimo malito to chiemb chuny dong' amiyi moromo mama pod nyaka ikel wiyi Andrew Ouma apenja ang'o momanyoga Wuod Asembo adiera ang'o momanyoga nyithiwa ang'o momanyo jowa jaber ang'o mimanyoga hera tima kama nang'o ni hera ura oh, no, no. mapenzi yenura hera ringa kama nang'o ni hera ura Pamela Gaya mapenzi yenura hera dwanya hera dwanya hera ura Salimia Mrs. Nyamita hera kweda hera kweda hera ura pamoja na Mark Nyamita mapenzi yenura hera ringa DJ Stone Kenya Papa Salam Hera Ura Mama Buju Salimia Roja Makrin Odera mama Caroline Dago Mama Girls jaber nyiri Jaber ang'o manimanyo ogwela wuod nyabonda dengo gi nduma jara koth nyaka bonda dengo gi nduma nane Helen Aziz nyadundo nyathi gi bekia dengo gi nduma nane Nabutola ani wuo nyabonda dengo gi nduma kama ani waywagi ngimani nyathi maber innocent kaniringo niwe gunda niwe ni nyalo Nyakwaro Junju kaniringo biwe gunda niwe ni nyalo samido anika nikudha gosiepe niwe ni nyalo Mfalme wao anika nikudha gosiepe niwe ni nyalo kanikudo wiya niwe ni nyalo Sebi Cox Nyasego kara ere pesa maniwe Elvis Makafibi. Yes. Ichieo nade? Achiewo maber. Machiegni ahinya e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Erokamano. Mano ng'ane sandi gi hera? Omera hera. Kata kapok iduoko pok iduoko penjo na no nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno gi sani wasedonjo e kidieny mar ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono kama bende wakelo jothum mopogore opogore mar mondo mi ibed gi ng'eyo kata ing'egi matut. Okinyi ma kawuono antiere kae kod Elvis Makafibi. Mana kiseneno kanyo mano pado ma bende Elvis Makafibi omiyowa mana kaka penji ng'a isandi gi hera. Hera. Hera ing'e ni wan duto te nitie ng'ato ka ng'ato mosekale through love issues. Koro hera once in a lifetime nakalo kanyo. Ni nitiere ng'ato nyadendi moro ma jaber mano Odwanyore sandi gi. koda marach. Kata kamano aneno kipakori kaka Elvis Makafibi. Yes. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni Elvis Makafibi ni to en ng'a? Nyinge ma sirikal ong'eyo, nyinge mantiere e kipande en mane to ja kanye, to owuok kure? Ng'ato bende aneno kong'isa napenji ka, mano Morika Ochieng' e Facebook kacha. Openjo ni is he married? How old is he? Duokna penjo go duto. Okay. Elvis Makafibi nying manonyuola manomiya kama monyuola en Elvis Owino Okumu. Elvis Owino Okumu en wuod Nyakach Kadiang'a. Aja Kadiang'a gi tiende. Jakadiang'a wapakre ni jokadiang'a ma wao. E but ok an wao. Elvis is married. I have a family. I'm a family man. Yes. Monica Ochieng' dine bed ni olap dhogi ndong' ne Elvis, Elvis onge e pap, Elvis osekaw chon, inyalo temo happy kumachielo. Tang'o momiyo ipakori ni Elvis Makafibi? Elvis Makafibi is the son of Phoebe. Phoebe en minwa. Emomiyo aluongra ni Makafibi. Ma, wuod, wuod Makafibi. Yes, an nyathi Phoebe. Koro apakra gi nying minwa. Yes. To koro Elvis Makafibi, akia ni akia nawach ni inyalo ng'ato nyalo we ni in wuod Phoebe, ida ida bedo machal kod wuod Phoebe. Wan koso owete. Un owete? Yes, wuod Phoebe is my elder brother. Oh, wuod Phoebe en owadu. Yes, an ajaluw bang'e mar abich. Yes. To koro wanyalo wacho ni thum ni ringe rembu kose in to nichako wer e yo machalo nade? Anyalo wacho ni thum thum ni ringe rembwa nikech kwara ne jathum. To wayudore kwatimo thum. En gima nie remo, ok wachun. En gima nitie e remo. Yes. To koro thum miwero gi wanyalo keto gi ni gin e kidieny mane to nichako wer karang'o? Mana kaka iwacho ni kwaru en jathum, niyudo ka thum ringe rembi, lakini nitiere kuma nochopo e ngimani ma koro iwacho ni an kaka Elvis Makafibi we achak golo pado ma kama kod kama. Basically, music wise, kachako thum, achako wer 2010 officially. Kachako thum. So, category mag thumbe mawero, mostly I do rumba music. An, an rumba artist, but ok aji categorize. Nikech music is art. To ka music en art, and art is en inyalo timo any genre of music because it is an art. Ok aji categorize ni rumba no kende matimo. Anyalo timo afro, anyalo timo R&B, anyalo timo hangla, anyalo wero te. Yes. Thumbi miweronwa kawuono ni ang'e ni mae mokwongo ma bende igole ne jopiny matiende wanyalo wacho ni Ramogi TV obedo First. kod hawi kaluwore ni thumba Elvis Makafibi okuong tuge Ramogi TV. Ang'o manomiyi mijing'o mar gole kata obedo ni iseng'isowa ni hera en gino ma ji kale kinde duto to kinde mang'eny inyalo bedo ni ichwanyori gi ng'ato, ng'ato sandi to in bende inyalo sando ng'ato. Hera, hera ura, nitie version mare mokwongo. To version mokwongo natimo back in 2019. So this is the new version, en Hera Ura remix. So namedo ne ndhadhu moro matin. To ndhadhu no kanamedo ne tatimo ne video. Video no une mokwongo tuge the first time ever. Kae motuge mokwongo. So Hera Ura is basically a song ma owuoyo en gi puonj e iye mang'eny. En song ma wuoyo about love, en love mamit, then love maso, en love man gi gik mang'eny, en gi puonj mang'eny e iye. Emomiyo nyocha amua mondo achak atime remix nikech ji ohere, en thum mane ji ohero. Kata kamano ang'e ni e chenro mar ng'e jothumbewa pile ka pile wawuoyo ka puoyo to ngolo ka liech. Yes. Nitiere padoni machielo ma adwa gombo mar mondo mi iwernwa okinyi ma kawuono. Mano mano ma bende igolo kanyo ni iluonge ni apimi gi ng'a? Kose parie gi mari. Yes. Parie gi mari no, ang'o momiyo ne iwere? Ni par ang'o gima ng'ato notimo ni ang'o miwacho ni a we koro agolne mana wer ni parie gi mari. Dino bed in bende dini timo kama. Ing'e ni jathum en ng'ama wawacho ga ni jathum en ng'ama is a poetic person. So jathum en ng'ama nyalo bedo nowuotho. Ineno koro wan ei studio kani. Aseneni kama already ase I can create something. So nitie osiepna moro ne nitiere nokalo through that issue. Ne parie gi mari is also a love issue. So nogona mbaka to kaka nogona mbaka no an I took the opportunity to turn it into a music. E kore momiyo naloke ni parie gi mari. Parie gi mari ni nopimona kaka nyako notimre kode. Nonyuol gi nyako to nyako dhi ol, you know, a lot of issues. E koro ka nopimona tawacho ni apani mae opportunity walose thum. Iloso momiyo iloso thumno mar parie gi mari. Parie. Padono mar parie gi mari. Duondi bende awinjo ka mit ahinya, mit aduwa. Kinyalo chako nwa gi acapella matin mar parie gi mari kako kiketonwa chuny banjo ma kamano. Parie gi mari. Parie gi mari en ohangla rumba part of it. Ohangla rumba part of it ma akiena mi part mar climax, akiena mi chak gi koni koka idhi e climax. Jothurwa gini ramo chunya yo. Jothurwa gini ramo chunya mama. Original Makafibe Mike Nyamonye. Oh mama, eh chérie, mama yo, ayo ayo, Beta Odams, Ferreira, Nyamwalimu, mama, Siebnaniyo, Jos Forum Launch, ani unya mumba dengo ginduma na kama yo, Nyakwara jonyo dengo ginduma na tine, Moses Kaila, Unyaka dengo ginduma ne tine, Wuodo kinyo dengo ginduma kama nang'o, Salimia James Kaila, Gimoro chando chunya yoma, Nichamo puro jomoke makayo nang'o, Edwin Danga, Pudho masekomo jomoke madoyo nang'o, CDC, Grade 1 mbolea an godo, timanyoko nang'o, Otagero iye machamo yo, Era mita dhero nang'o ma, Nang'isana gi hera nang'o be, Chiemo chamo tadhero nang'o ma, Kenda chiemo tadhero nang'o ma, To chunya dhero kama nang'o be. Salimia Mr. Manu of Kemri, Pacha yoma nang'o sheri, Obwongo na yoma nang'o be, Mr. Menda, Pacha paro magalagala to, To chunya bayo nang'o tionge, To chunya wuotho, ah mama, Yakaya kaparo kiuso hera wane, To chunya dhero, ah baby, Iloko herawa mar jopap mama, Ami chunya to kare miyo chuo moko, Jodongo luori ema miero kama, Koni nyuol koda, ninyuolo na nyako, Ikoni nyuol koda, ninyuolo na wuoyi, To kara nyathi mapidho ni, nigi wuone modhuro ma, Oh mama, nyithindo kia dadi, eh toto, nyithindo kia baba, apidho makia, gino litnaga, mama gino litnaga yo. Dr. Jackton Oyo, Jaramogi Nyakach, Tableland akiwa USA, Osiepna gini ramo chunya yo, Sebi Cox Nyasego Kanyada, Osiepna gini ramo chunya mama, Nyaga Kodhe, Wuodo kinyo gini ramo chunya yo, Mama giniramo chunyayo. Ni unachukua yangu unachukua kulema. Waloya pia. Ni unabeba kwangu unabeba kwake ma. Hadi wa engineer. Ni unachukua yangu unachukua kulema. Dabodabu. Ni unachukua yangu unapeleka kuleto. Hadi wa pilot. Niginiramo chunya mama. Niginiramo chunya sheri. Nitie manyeo jomoko benyeo ma. Nilawa nyeo jomoko benyeo mama. Niota chulo jomoko bechulo yo. Dr. Eric Lelo. Visa chulo jomoko bechulo yo. Ni nyithinda pidho jomoko be pidho be. Nitie machulo jomoko be chulo kare. Imoso na Dan Ger. Iwuonda gi hera mago fake love. Iwuonda gi hera nang'o mago fake love. Isana gi hera mago fake affection. Isana gi hera mago fake affection. Ah mama, ah usimna yo timakananga ma eloka dasta nango yo. Igwe nangoma, idunya kananga nangoma, kweda nangoma. Oh sheri, ah baby, eh, mama. Evans Otieno, Wonyakach. Salimia Jeff Adika Woodkano. Mike Chanyamonye. Nyadundu Nyamonye waiwana ngolo. Nyadundu Nyamonye waiwana banjo. Wanje tuminya senoro mondo puonjo gandane. Moth pisi minya senoro mondo alos go gandane. Daktache minya senoro mondo athiedho gandane. Ila mawanga neno kumor chunya. Mago mawanga neno kumor chunya. Mago matienda nyono kumoro denda. Mago matienda nyono kumoro denda. Mago makoga wacho kumoro pacha. Nyadundi sanda giera nango, amami sanda giera. Atoti sanda giera toto, hani sanda giera. Jabiri nyiri sanda giera nango, amami sanda giera. Amami sanda giera toto, isanda nango. Dr. Sophie Kaila. Samoro nindo kadundo mama nyamaro, ni expect na timango. Samoro bende nindo kadundo nyamaro, ni expect na timango. Nyithindo bende nindo kechadunde die boma, to gited kata lot. To bie chamo chiemo mwaka ne dero, gigikonyi gang'o. Chomoke matindi neno mopogore koda. Chomoke matindi neno mopogore koda. Joama jomoke matindi neno mopogore koda. Joama jomoke matindi neno mopogore koda. Nyithindo manyuolo kodi ok risemboa. Nyithindo manyuolo kodi ok risemboa. Adundi sana gi hera, jaber nyiri sana gi hera. Mami sana gi hera toto, ninangi sana gi hera. You are the reason I am down, I am broke. You are the reason I am weak, I am tired. You are the reason I am down, I am broke. You are the reason I am here, I am done. Era malong'o tinde yudo kune, kawuono apenjo mam. Era malong'o yudo kanye o, kawuono apenjo mam. Abebi kosidwa na luchi keluo. Kalando kosidwa na luchi keluo. Harun Sigwe. Ani baby kosidwa na usilopua. Salimia Mr. Manu. Baby kosidwa na usilopua. Baba yangu na mama yangu watanichapa. You are the reason I am down, I am broke. You are the reason I am weak, I am tired. You are the reason I am down, I am broke. You are the reason I am here. I am done. You ituo ni parie gi mari, you are the reason I am down, I am she's, weak. She's the reason she's down, she's broke, Eh. he's broke. Kaluwore gi He's gik down. manotimo. Eh, kaluwore gi gik manotimo. Ote bende aneno ka joneno magwa chwalonwa kacha e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ka bende ote kasomo mana matin, Gavana Okaila wacho ni tuned in. This song is a hit job. Good job, Elvis. Thank you. Ka bende gavana mana asesomo Oluoch Polaudi wacho ni aneno makare. Mosna producer Elvis Makafibi manyakwaro Njunja kanyo ibiro nyiso e yo makare ka in bende intie in producer. Odinda Kawach wacho ni amor kodu. Aneno live from Kigali, Rwanda. Elvis en jathum ma wiye ma mawacho ni mamiyowa mor kendo ojakinda ojakinda ka bende owacho kanyo itimo tich maber, congratulations bro. Erokamano. Ka bende Ochoko Junior bende wacho kae ni tich ber sana. Erokamano. Kwachako kod wachno mar producer, in ema i produce wende gi in iwuon kose owadu ma wuod Fibi miwacho ni iluwo bang'e ema konyi e wechegi mag productions? Nawacho ni thum ringe rembwa. Ehe. Eh, koro ka thum ringe rembwa manyiso ni I can also produce. So an thumbe naloso kenda. I produce my own songs and I also produce for other artists as well. An gi studio miluongo ni One Studio. Yes. To koro e kinde ma bende ne ichako wer, kata obedo ni iwacho ni nichako wer higni 10 mokalo, 2010. 2010, mano 2010 nyaka sani dong en higni mohewo 10. Mohewo En 10, higni yes. mohewo 10. Yes. Be nitiere ng'at manomako badi e sekta ni mar wer mano mondo mi ochung' kodi mategno, otayi e wuoth, kaluwore ni ng'ato kachako to ponono dwaro ng'at mowuotho godo, onyisi achiel ariyo adek moko? Okay, basically an kachako thum, nachako thum solo. Ng'at Ng'at achiel, achiel. Kujiamini. So nachako thum ng'at achiel and then ayawo band. Nayawo band early 2011, 2012. Ka ayawo band na mokwongo tadog adhi aloro nikech it was band manage ok yot. Tadog aloro. Koro kadog aloro, I wanted to learn the industry and understand how the industry works. So nachako tiyo gi jothum ma jobenga, rumba, atiyo gi Dola Kabari, atiyo gi Igwe Bandason, adhi atiyo gi Opiyo Jarumba, atiyo gi Aluoje Panoran. So I used to back, na, nagonegi backup. So sama natimo backup ni ta understand the industry, how the industry works. Yes. To koro e tich mar werni, e tich ma Elvis Makafibi timo full time, ma kichiew gokinyi to ponono intiere studio kacha i produce, kose nitiere tich machielo mitimo mar mondo mi sani wang'e ni piny tek, ok inyal mana ponono ng'iyo gimoro achiel kende, in itime e yo machalo nade? Thum ni e gima timo kochakre e lek nyaka kachiew. Ma in kinindo to ileko mana thum? Yes, so atimo music full time. Music is my full time job. E tich matimo, yani full time, inside out. Yes. Ma koro onyalo wacho ni in korka kori thum chudo? Of course. Emodaga Nairobi ga. Emomiyo an Nairobi. Eh, kapo ni dok ochula da an dala. Dine koro iseringo bende iwacho kae ni manyo pesa emokelo ji Nairobi E ka. manyo pesa momiyo wan Nairobi. To bende e kinde ma bende intiere sekta mar wer in kaka Elvis Makafibi, gintie kata challenges kata chiedh kaka mage ma isekale, kaluwore ni kinde mang'eny waneno jothum mathoth kakale matek ahinya, ma moko kuomgi nyalo bedo ni e kinde ma giwer to koro gin songs mag gi kata wende mag gi bedo hit songs, to bang'e kanyo ineno ka ngimagi ok dhi mbele e yo makare? Oh, gima anyalo wacho wachno en ni thum dwaro strategy because thum en ohala. Music is business. So ohala moro amora ma ng'ato ang'ata timo nyaka imany strategy kaka idwa time. Challenges nitiere e both businesses. Mana kaka awacho ni thum en ohala, nitiere challenges to challenges gi nyaka i understand kaka idwa tackle gi. Nyaka i understand kaka idwa ji package, idwa ji market nang'o, idwa push product mari nang'o, because music is a product, idwa use ne ji mondo owinje. So for you to sell it out, you have to package it well mondo mi idire ji owinje. E, onge kaka ng'ato wang' ne discover ni ati Joyce ni ija wer to ok i share thumi no, ok i package, onge ng'ato mabiro ng'eyo. So challenges nitie, but nyaka iji package maber. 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 Yes. To nyaka sani Elvis Makafibi nitiere kod wende adi ma bende osegolo? To e kind wende gigo te, ang'eyo ni ponono nitiere achiel ma ihero ma kata in kiwinjo to iwinjo ka chunyi omor ahinya. Thumbe an gi mo an gi thumbe mang'eny. Thumbe na ng'eny. I can't count how many songs I've done since I started music, but ging'eny. There, I think there are more than 50 plus. Ginyalo chopo 100 kanyo kadhi mbele. So thumbegi mana ka ing'eni penjo no tek. Janyuol ing'eni nyanyuolo nyithindo 10 to nyithindegi nyaka iher te. En ma ni nitie favorite ni. Yes. But dak ing'isi ni at ma is your favorite. So thumbegi ineno thum ma wa release kawuono ni. Era Urani. I love this song so much. Second, en Nyaronagi. Iluongo ni Nyaronagi. Nyaronagi is also another good song that I like. Yeah, like thumbe na ahero te ok anyal wacho ni which one is not good and which one is not bad. Yeah, ahero gi te. But nitie favorite ma kaka Hera Ura, Nyaronagi, Nyakisumo Lela, those are my favorite. Yes. To kinde mang'eny waneno ka jothum kaka in iwacho ni in thothne wende migologo gin mag rumba. Be nitiere jathum moro amora ma igombo timogo kolabo kose misetimo godo kolabo higni mabiro mbele kata migombo ahinya mar mondo mi itim godo kolabo? Nitiere kolabo masetimo. Nyaronagi nigi remix mare matimo gi Awiko ma video watimo soon. Nitiere thum machielo manatimo gi Elisha Boss wuod Nyasembo iluongo ni Hera pod iluwo jopesa. Mano bende video biro soon. So nitie collabos mang'eny moko pod ok anyal disclose. But yes, I have done collabos ma higani adhi bedo kagologi. Yes. To ponono nitiere jathum ma podi chunyi gombo mar mondo mi uriwri godo ugole ngolo moro kata pado moro maliet manyalo mako piny makare. An ng'ata ng'ata mo o approach amadwa nati kode. We just work because it is ng'ato business. Ema approach matiende ni in ok idwa approach ng'ato kose timo nang'o? Ing'e niya, jothum niga gi awacho ni gombo kata na issue moro matin. Inyalo dwaro timo ng'ato gi gimoro to oneno ka gima gimidwa timo kode ni oneno ka gima odhi promote moloyo gin miya request. So en ga either collabo en ga gima ng'ato chunye yawore ne godo kowacho ni can we work? If we want to work, we work. To kapo ni chunye tek be dak ichune go. Yes. Matiende ni wanyalo wacho ni ponono en gino miluongo ni pride ma jothum moko ni Yes, godo. jothum nigi Ema pride. koro monogi. Yes, jothum nigi pride. Small so artist mosechopo malo ofeel ni kotimo collabo gi ng'ato ma is still building up to feel ni either ng'ani ok ang'eyo ga gimomiyo mano timogi. Koro waluonge ni pride kose waluonge ni nyiego? Apane wan wanyalo luongo ni nyiego aparo. Oneno ni ng'ato nyalo Oneno nyalo ni ng'ato ting're nyalo malo ting're mahewe. mahewe. Aparo kamano, yes. Thumbi Mano is moro bende possible. nitiere kae ma bende igolo mano In My Dreams. Yes. In My Dreams no ne mana kaka iwacho ni in inindo lek tich inindo thum kinindo to thum emileko kichiew In to my- thum emileko. in- Kanyo bende in my dreams nileko ang'o? In my dream ne en thum mana a create in both there is a virtual world and reality world. Koro reality world koro wan kodi ka. Ing'e ni inyalo wacho na gik moko tetete ka wan kodi ka to nitie gik moko inyal timo. To koro kalokra nindo tayudo ka kendo koro gik moko mit kocha mohewo oko in reality koni. Iwinjo ka lek gik moko Ayudo ka lungore. kocha gik moko ludhere aludha. Lakini koni ground gik moko ok ni sawa. Emomiyo nawacho ni in my dreams things are better than in reality. Kwanyalo winjo ane padono mar In My Dreams ma bende ogol kanyo kod Elvis Makafibi. Akani en bende ichaknwago gi acapella matin kose en bende entiere kod chakruok gi climax mare? En gi climax to en gi chakruok mare bende, yes. Chakane werane climax matin kiketonwago. Climax mar in real life. Climax mar basically en ga na miel to tawuoyo. Tiwuoyo. Yes. Onge wer. Ei Onge wer, climax. en mana En ana wuoyo, wuoyo tu to wuoyo. giduso miel tu. Kara chakwa gi malo kocha kaka ochakore In My Dreams. In real life, in real life, but in my dreams, in my Elvis Wood Phoebe Original na Classical Rumba International. One Studio. Honey, in real life, you never did what you promised you would do for me. But why? Why? In real life, in real life, I'm waking up alone. I'm cooking alone. Sleeping alone, I'm taking shower alone. I'm bathing alone, I'm watching alone. In real life, it's one more night, you never came home. It's one more night, you never showed yourself. A night can pass by without hearing your name. A night can go by without you calling me. In real life, you never bring me flowers. In real life, you never call my name. In real life, you never call my phone. In real life, in real life, eh. In real life, you never have time for me. In real life, I'm used to be my own. In real life, I'm getting to be by myself. Why? But in real life, you're not what I thought. But in real life, you're not what I needed. But in my dreams, I'm waking up to roses, champagne. Oh. How long it's gonna be? It's gonna be this way. And in my sleep, you're standing right beside me. And in my sleep, you are cooking for me. And in my dreams, we are taking shower together. And in my dreams, you are washing my body. And in my sleep, you are cooking for me. And in my sleep, you are a loving man. And in my dreams, you are a loving woman. In my dreams, you care for me. And in my dreams, you care for me. But in real life, I realize this is real life. I'm alone. I'm on my own. I'm alone. No one cares for me. I'm alone. I don't have love. I'm alone. Nobody cares for me. And I thought this was all real life. It could be. And I thought this was all real life. It could be. Elvis Nyakaruyunga. Eh, Papa Pedeshe. Somebody come along. Anybody come along. Anyone come along and make my dream come true. Somebody come along. Anybody come along and make my dream a reality. Somebody come along. Anyone come along. Anybody come along and make my dream come true. In real life, but why? But in real life, you're not what I thought. But in real life, you're not what I needed. But in my dreams, I'm waking up to roses, champagne. Oh. Toss and turns all night in the shade. I can't sleep. Night after night, I don't know what to do in my dreams. What can I say or do? You won't come back. I know we are through. Your love has turned away. In real life, in real life. But in my dreams, it's still the same. Your love is strong. It still remains. In my dreams, you are still by me, just the way it used to be. But in real life, I'm calling your name, but you're turning away. Please don't leave. I'm running in the circles, waiting to see you. In my dreams, in my dreams. Champagne. Eh, inaitwa Classical Rumba International. Yeah. Eh, Elizabeth Odada. Aha, Mamu. Eh, Winnie Odiwuor. Yeah. Caro, Caro. Eh, Sheila Mashas, kula rumba, eh, rumba taratibu. Eh, unasalimia mbom serikali. Eh, Justus Awunda. Eh, yes. Eh, I, eh, U, eh, I, eh, eh, I, eh, eh, U, eh. Eh, rumba taratibu, rumba mosmos, rumba ya, rumba ya. Eh, Paul Etiang Obakasi. Eh, huyo ni mzito, baba mzito. Yes. Eh, eh. Eh, Peter Budo Reloaded MCA Nyakat Central Meneli Wesonga eh. Mana yien en mziki bila jasho. Yes. Imielo mana mos. Yes. I hope ni sani koro kidak in your dreams in a reality. Ah, sani wan e reality. Ang'e ni thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono dhi karumo Elvis. Yes. Kuonde mage mithoro goche in kaka jathum mawero wendego mag rumba, rumba mziki bila jasho. I'm a performer. To oka ewa wacho ni thum en ohala. To ka thum en ohala manyiso ni jathum inyalo luonga anywhere. Obed arus, obed e function, obed e club, obed e, yani kamoro amora ma entertainment inyalo dware. Yeah, so mostly I usually perform along Kilimani koni, Ngong Road. Yes. Alwora ma koni ema Alwora iperforme mamalo mang'eny. yes. Ing'eni thum depend gi joma winje. Ehe. Koro nyaka ing'e zone mari ma area ma joma winjo Koro thum kiwacho ni thum depend gi zone ng'ama winje. Itemo Live ni- performance, awacho live live performance. Yes. Rumba jomage mathoro winjo. Rumba has a class. That is a reality. ma En ok wer wanyal- mar jo class, ok en aena Rumba- wer mar rumba, joma yes. okalo ka. Rumba niga gi class. Mhm. To ok wanyal wacho ni rumba onge class. Rumba nigi class to class no ichomo mana kamoluongi ne midhi goye. Kama class be Ing'eni nitie. ing'eni kiwuok ni dhi wero rumba eh, wambi ichiwo example. Not in a bad way. Sana awacho ni adhi goyo rumba ni e tiende kamoro kata na tie nam dala. Jogo ok dhi mielo thumno. Gin- Ok gibi winjo ni mano thum. Gibiro kagone gi ohangla gibiro miel kabisa. Lakini kagone gi rumba gibiro boye ka ok gibi winjo ni en Ji thum. obet abeta. Yes, ok gibi winjo ni en thum. So thum rumba nigi kama igoye, ohangla nigi kama igoye. Yes. To koro iwacho ni rumba en thum mar jo class. Rumba. Bende wang'ni bende kata odirani be nitiere kuma idhi goche ne jo class owinj rumba makare. Odera ni I've been working on a project nikech nitiere other artist ma bende atemo raise koro nitie projects moko mocha timo atimo negi video so wigni podi wigni podi yani awach ni month ni podi maybe from next month. Nyaka nwachak January pok agocho kamoro amora. Yes, the last time mana agocho ne agocho December. To December no nagocho e arus mar Sebi. Yes. Higni 5 kowuok sani Elvis mana mapiyo piyo inenori kanye e industry mar wer wendego Oh. mag rumba. Higni 5 kowuok sani, I have a big dream. Dream ma ok apar ka anyalo lero matieki. But awacho ni higni 5 koa sani, anenora kamoro. Nitie dream moro, nitie kama anenora nadhi chope. To mana kaketo ki kinda. Yes. Ne rowere matindo ma po nono dwaro donjo e sekta mar wer inyalo miyogi jip mane Rowere matindo ma koka chako thum, an gima dawach negi rowere matindo, timuru kinda. Thum chudo to thum en ohala. To kik igo thum ni biro ni dwa timo competition. Music is not a competition, it is a business. Koro donji tigo thum and also learn and bed ng'ama jawinjo, bed ng'ama chiko ite, you learn, you listen, tiwinjo gima dhano wacho, tibedo ng'ama rectify gima ng'ato nyalo wacho ni kar ka niwero maber but ka losane kama. Ibedo kibedo nitie jathum ma king'iso ni ithum tigo maber lakini ka niwero off to biro feel marach ni i correct nade. Nyaka ibed ng'ama learn, kong'isi tiwinjo ti learn. Yes. Kuonde ma ng'ato nyalo yude wende magi kata kuonde mag tudruok magi minyalo yudie Elvis Makafibi, kaluwore ni joneno magwa mathoth kae aneno kopako kit wende ma bende iwero. Wende nantiere YouTube on my channel at Elvis Makafibi Original. Elvis Makafibi Originale. E YouTube mane handle mara both streaming platforms, Spotify, my music is all over. Any platform ma music bedo streamed inyalo yud thumbena kanyo. Search gi search to Elvis Makafibi Originale. Yes. Kuonde tudruok mamoko ang'e ni ji tinde nitiere TikTok, Facebook, antiere Instagram. TikTok, ane TikTok Elvis Makafibi Original, Facebook Elvis Makafibi Original, Twitter Elvis Makafibi Original. Yani gigo te gin agina Elvis Makafibi. Nyinge na en Yes. achiel makata One. cross. Yes. Ang'e okinyi ma kawuono po nono nitiere ng'ato winjo ni bire Ramogi TV wacho ni kowne mos kotieko. Anyalo kowo mos. Ineno project mane watimo mar Heraura, the new project ma utugo sani ni. I worked with amazing people. Ma I would want to appreciate them. Aluoch Ji Panoran, MC Omari, Louis, Jose, Moses, Vera. It was a big team. And I want to appreciate everyone that we worked with on that project. I really appreciate and I'm humbled. They did a wonderful job. Yes. Wer ma inyalo gombo mar mondo mi watiek godo chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono? Ang' watiek negi mana gi Heraura. Heraura. Yes. Nyakwa Ramogi Ojwang' mana kaka iseneno antiere kae kod Elvis Makafibi. Mana kaka isewinje, osenyisi kuonde ma bende inyalo yude mano kokalo e yorega mag tudruok kaachiel kod kuonde ma bende othoro gocho. Ang' waweyi kod werno mar Heraura ma bende ogole e tielo mokwongo kata remix mare otugo e tielo mokwongo mano e Ramogi TV. Mano wer ma bende ne wachako godo chenro mar upiny, mano chenro mar ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono, mano Heraura. Yes, Heraura kawuono ema walonche. Ulonche bang' kawuono. ma to gidhi yude YouTube. Ehe. By sa aboro e wang'e, giyude YouTube. Nyakwa Ramogi Ojwang' dong' iwinjo makare, ringe YouTube mano mar Elvis Makafibi kacha mar mondo mi bende ibiro iyud werno mar Heraura. Aweni pap mar mondo mi ichak kata a cappella mar werno mar Heraura. Jothurwa an weche hera tima kama nang'o obera. Jothurwa an weche singo tima kama nang'o. Kwaro junju nene nyisa ni Heraura. Kata dana penina ne nyisa ni Heraura. Ura. Elvis Makafibi. Jothurwa an weche hera tima kama nang'o. Original. Jothurwa an weche hera tima kama nang'o. Jothurwa an weche singo tima kama nang'o. Heavy J Jalas. Jothurwa an weche singo tima kama nang'o. Salimia Dr. Wasena Angira. Kwaro junju nene nyisa ni Heraura. Kwaro junju nene nyisa ni Heraura. Roy Samwere. Dong' aparo kindego dana ne kona o. Ni Heraura. Vera Mwende. To Lili mama ne kona nyana biyo. Ni Heraura. Joseph Owino. To Phoebe mama ne kona nyathi. African Masters. Ni Heraura. Melda mama ne kona nyaro junju o. Omari Nash. Ni weche hera tima kama nang'o. Sa Aluoch. Ni an hera tima kama nang'o. Jipanora. Kiwinja e. Hero keto lokaneko. Obera okane nang'o. Neka. kaka hera tima, hera tima, ne kaka hera tima, hera sanda, ne kaka hera sanda, hera sanda, ne kaka hera sanda, hera tima, mami ne kaka hera tima, hera tima, ne kaka hera sanda, hera tima, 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 eh jaber, ah ah, nyadundi weya nang'o, iringa nang'o, mama. Dichole bola nang'o, iweya nang'o, Yvonne Shanice. Okwaro, rambanya kari chwe chunya giera yo, kari chwe chunya, we ng'ado chunya gi tuoro mama, we ng'ado chunya, we yuyo chunya gi pedo sheri, Louis we yuyo chunya, Wuod Nyaseme. lando we chido chunya gi hera mama. Moses Wechido Ligae. chunya, Udarosi. dichol wechido chunya gi hera toto. Omuono chuor Nyarabandu. Nyathi mochwe gi muolo wechido chunya sheri. Mama, mama, so love me right, protect me right, and give me you. All I need is your attention. Ne kaka hera ni tima, ne kaka hera tima. Nyadundo ne kaka hera ni sanda, ne kaka hera sanda. Nyadundo ne kaka hera ni jawa, ne kaka hera jawa. Nyadundo wetima gi hera kamama. Nyadundo eh jaber to kir sanda gi hera. Rambanyo mboga manyako obera eh nyadundo to kir sanda gi hera. Odondi Ethi. Moses Kaila. Give me love, give me love, I nyadundo ya eh. You better find someone that deserves you better. Apuyo Bigi Jakano. No running after you, I'll be okay. Cause I'm ready to settle. Sani wapenje nyiwa, to en ang'o mumanyoga. Evans Yoya Wood Koyugi. Ani wapenjo nyiwa, to en ang'o mumanyoga. Dr. Jackton Oyo. Nikech kata miyi mana hera maduong', pod nyaka ikel wiyi. Jabali Entertainment. Nikech kata miyi mana hera maduong', pod nyaka ikel wiyi. Makata ka weekend oketi ngima maber, pod nyaka ikel wiyi. Jaber ang'o mimanyo? Adiera ng'ato chur gero ni ot mama, pod nyaka ikel wiyi. Iketo wuod wegi tiyo To matek. pesa dongo miyi modhuro sheri, pod nyaka ikel wiyi. Itimo malit To toto. chiemb chuny dong' amiyi moromo mama, pod nyaka ikel wiyi. Andrew Ouma. Apenja ang'o mumanyoga, Wuod Asembo. adiera ang'o mumanyoga, nyithiwa ang'o mumanyo jowa, jaber ang'o mimanyoga, hera tima kama nang'o, ni hera ura, ah, no, no, mapenzi yenura, hera ringa kama nang'o, ni hera ura, Pamela Gaya. mapenzi yenu. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Ok napenji apenja for what? Mano kama ne wasekalo chon. Kasemose tang'ise ni mar ariyo, pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. Okiaya. Ok ipand ndalo inde moning'. Gige dum ga mamit kama kibudho ne kara. Kasto be wiyi ok tek ka chuo ma suna migori. Mae gima itimo e ofis kia ot, mae gima ibiro timo e ofis kae ni wuondo ni ibiro tich. Adhi nade to pok inyisa. Ni enure gi nyako cha. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio tume Airtel to Airtel for free. Fresh episodes now available on Viusasa. We. In Asali Chungu, Ni yule. Mnamwona? Baba umetoka. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi ng'iyo nagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta, ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar Kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakorom gajwang' dakika en 24 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Mana ka pile chenro mar Mbaka Oromo nitiere kidienje ariyo. Mokwongo chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kokamano wachak ane gi chal mar fwambo, weche ma bende jofwambo magwa biro bedo kaluwo odiochieng' ma kawuono. Nyakorom gajwang' kwachako wacho gi kaunti ma Migori kama kawuono riwruok mar Azimio la Umoja chano bago romo e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono gibiro romo e kaunti ma Migori bang' odiochieng' manyoro kane iwinjo lendo ma bende kweth mar Azimio nochiwo kotelnegi kod ogai mano margi Raila Amolo Odinga. Giwacho ni Azimio koro dhi bago ng'anyo e pacho kama ngima e mano ma giwacho ni e duoko loch e lwet jopiny. Koro okinyi ma kawuono gibiro bedo e gwenge mag Migori. Chakre odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' gin rombe mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka gibago. Kawuono ka gintiere e kaunti ma Migori, jafwambo marwa George Juma wabiro bedo kwa tudre kode chenro mar Mbaka Oromo mar mondo mi onyiswa ikruoge mopogore opogore ma bende biro bedo e kaunti ma Migori. Kopogore kaunti ma Migori bedo odiochieng' ma kiny, bende kweth mar Azimio bende biro bedo ka nitiere kaunti mano mar Narok, mano chieng' Ngeso. Gibiro bedo gi romo e kaunti mar Narok chieng' Jumapil gi go tach mane kaunti ma Mombasa. Ka bende chieng' wuok tich mano mar juma mabiro, Azimio biro bedo e kaunti mano ma Kilifi. Duto te wabiro bedo kwa menyo ni nyakwar Mgajwang' rombe mopogore opogore ma bende giseyo godo piny owacho kaluwore kod pek mar ngima. Koro odiochieng' ma kawuono gintiere e kaunti ma Migori. Kopogore gi mano, ateri nyaka e kaunti ma Kisumo kama bende odiochieng' ma kawuono nitiere moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM kotelnegi kod jalup gavana e kaunti ma Kisumo Dr. Matthew Owili ma bende okinyi ma kawuono gibiro chokore Kondele kendo gibiro bedo ka gichokore Kondele. Bang' chokruok e gwenge mag Kondele gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka e apis County Commissioner kama bende gibiro bedo ka gidhi e tero andiko margi. Bende gisani bende gikwayo obila mondo one ni oketnegi arita makare e seche ma bende gibiro bedo ka ging'anyo. Okinyi ma kawuono wantiere gi Millicent Adhiambo ma bende biro bedo kaluwonwa romo kata mana ng'anyo ma bende ichano tim kod moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM mantiere e kaunti ma Kisumo ka bende gibiro bedo ka gichokore Kondele. Bang' mano gibiro bedo ka ging'anyo kendo giwuotho achiel kachiel ka gidhi nyaka e apis County Commissioner mano ma Kisumo kama bende gibiro bedo ka gitere e andiko margi. Kopogore gi manya kwar Mgajwang', wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. Parna nyiso ni e kaunti ma Mombasa bende kweth mar Azimio biro bedo gi romo margi mano chakre chieng' tich mano chieng' Jumapil mar jumani ka bende gibiro bedo gi romo mar atipo e kaunti ma Mombasa. Bang' mano chieng' wuok tich gibiro bedo e kaunti ma Kilifi. Kata kamano odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa, Azimio mano gidhi bedo gi romo motelo ne limbe mar Raila e gwenge mag dho wadh nam chumbi mar mondo mi gine ni chenro chal nade. Ginyisa ne jofwambo ma bende biro bedo kachopo kanyo kar saa 8. Gibiro bedo ka giloso gi jofwambo mar mondo mi ginyiswa chal mano mar rombe ma bende kweth mar Azimio chano bago e kaunti ma Mombasa karom kanyo chieng' Jumapil mano mar jumani. Kopogore gi rombe mago ma bende ibiro bed kitimo gi Azimio, odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mar AWFP kata kiero African Women in Fintech and Payments. Par ni romo ma kama en romo ma bende gijatimo higa ka higa, romo ma bende nochakore saa 1 mar okinyi biro bedo ka rumo saa 6 mano mar odiochieng' ma kawuono. Ka bende romo mano mar African Women in Fintech and Payments bende mana biro mana bang' kinde machuok, ndalo mana machuok bang' mine nodhial mano e piny mangima. Inyalo paro odiochieng' ma bende ojadhial mine kata mana ma bende ihingo odiochieng' mar dhialo mine e piny mangima ojabag chien tarik 8 mano mar dwe mar 3. Koro kawuono mana romo ma bende timore e magawa moro mantiere e kaunti ma Nairobi, romo ma bende obiro bedo ka luwonu wantiere gi jofwambo magwa ma bende ogoyo tach luwo romo ma kamano. Kopogore e kaunti ma Nairobi nyakorom Gajwang' ater nyaka e kaunti machielo, mano kaunti ma Siaya kama bende nitiere masira e kar kunyo mula. Ka bende nyaka gi sani nitiere jal moro ma bende en achiel kuom jogo ma bende osebedo ka kunyo mula e kar kunyo mula mar Amula mantiere sub county ma Gem Wagai ma nyaka gi sani nosetho kaluwore gi masira mar kar kunyo mula mano mar Gem Wagai, mano kar kunyo mula mong'ere kaka Ramula ma bende noruombore piny. Koro nyaka sani nyakwar Mgajwang' mago weche ma bende pod waluwonu mar ng'eyo matut kaluwore kod wach ma kamano. Wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Siaya ma bende luwonwa masira e kar kunyo mula mano mong'ere kaka Ramula mantiere Gem Wagai sub county, masira ma bende notimore odhiambo manyoro. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang', watiek gi weche maber. Odiochieng' ma kawuono kaluo awinjo ni koth chwe radar mane kaunti ma Kisumu gi kaunti ma Siaya. Jogo ma bende koro kor lwasi e pacho ka bende osebedo ka nyiso oganda ma pacho ka mar mondo mi waikre ne koth ma bende nigeno chuo margi mano e juma mar 2 mar dwe mar 3. Koth koro osechopo kaluo nyakwar Mgajwang'. Okinyi ma kawuono koth chwe e kaunti ma Siaya to bende ochwe e kaunti ma Kisumu. Kendo gweng' ma intiere nyakwar Mgajwang' bende inyalo mana nyisowa ni joma ntiere kaunti mano ma Migori, Homa Bay, un bende uneno koth ma kama. Koro jogo ma bende koth osebedo ka chwe negi kaunti ma Kisumu, Migori, obed Siaya, obed Homa Bay, ma e kinde makare ma bende koro uti gi koth e yo makare. Pidhuru cham, pidhuru alode, mbolea bende uluonga luonga namna pes mbolea bende nitiere ma nengone ogonyore mar mondo mi ochwal e yore mag pith. Kaka nyakwar Mgajwang' gi kanyo bende makela e giko mar chal mar fwambo. Par ni weche duto ma bende biro bedo katimore konde mopogore opogore, obed e pacho ka, obed e pinje maoko, duto te wabiro bedo kwa menyo ni ka bende wantiere gi jofwambo magwa wabedo akicha ka gimuoch to wakelo ni achiel kachiel. Kokamano gi kanyo bende makela e giko mar chal mar fwambo. Mabiro en twak e chenro mar Mbaka Oromo, twak ma bende koro wadwa goyo mbaka ahinya ahinya kaluwore gi rombe ng'anyo mag Azimio ma nyaka sani giwacho ni gibiro chako ng'anyo ka bende ng'anyo margi maratipo giwacho ni gikelo buora Nairobi ka chieng' tarik 20 mano mar dweni. Ka bende kweth mar Azimio odiochieng' ma kawuono gintiere e kaunti mano ma Migori. Kuom mago duto te nyakwar Mgajwang' ioronwa ote kaluwore koda pachi. Rombe ma bende itimo kod kweth mar Azimio in ineno gi e yo manade, bende giwinjore? Ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook bende yudwa 1 ka 1 mano Ramogi TV. Kik idhi mabor, adonjo gi twak aneno ka welo bende osechopo e studio. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Malaria en tuo mamako kidieny moro amora mar dhano. Mine mapek kod nyithindo mantie bwo higni 5 nikod atamalo maduong' mar yudo tuo mar malaria. Kuo yath e yo mopuodhi mopuodhi mar nego suna kod duoko piny yudo tuo mar malaria. E Homa Bay County, chenro mar kuo yath biro timore e kind tarik 11 dwe mar ang'wen nyaka tarik 8 dwe mar abich higa niendi e kuonde chung' od bura mar Rachuonyo East, Rachuonyo North, Rachuonyo South, Rangwe, Ndhiwa, Homa Bay Township kod Mfangano. Wakwayo jowinjo magwa mondo omi jokuo yath tich mayot e kinde ma gibiro dhi mbele gi tijgi mar kuo yath. Bang' kuo yath e odi, ne ni nindo e bwo net mothiedhi kendo kik iluok kor ot nyaka bang' dweche 9. Oteni okelni kod migawo mar weche thieth ka joyudo sir kowuok kuom jo-Amerka kokalo PMI USA. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, sa 2 okinyi e Ramogi TV. To in nyingi ng'a? Nying mamwa iluongo ni Thathi. Seche ma wan piny, ema ngima miyowa tem mondo ng'e chir gi yie ma wan-go mar kelo lokruok e ngimawa. Kik iket rapim ne tembe mabironi. Tem mondo ilo tembe te mabironi. Dial star 811 star 346 hash to get seche ma wan piny. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha! Kadhengele. Wuogi! Nyarkochia. Tich abich, sa 1:45 mar otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar. Mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' wang' jowi mar Ramogi TV ma iluongo ni Kiedero kamokelo ni rumba at room temperature. To ote machuok 2 3 6 0 0. Simu bende inyalo goyo. Inyalo yudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter to hashtag mwatiyo godo wacho ni tie dero. Luonga ni Rogers Otieno Andala gi Jadomni Kormanu Saboya Hands Moment Away. Sama pekni tiluonga ni Nginja the Entertainer. Luonga ni Stella Brenda, nyathi Ochieng'. Nyinga en Papa Vic. Warom. Nyakorom gajwang' dakika en 40 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono nyakorom gajwang' mbaka ma bende wadwaro goyo en kaluwore kod ng'anyo mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odiochieng' manyoro jatend kweth mar Azimio nolando ni gibiro bedo ka gintiere gi ng'anyo mar atipo e kor gwenge mopogore opogore ka bende ng'anyo mar atipo gichano bago chieng' tarik 20 mano mar dwe ni ka bende gibiro bedo gi romo mar atipo buore Nairobi ka. Omiyo kuom mano odiochieng' ma kawuono gintiere e kaunti mano ma Migori. Chieng' Ngeso gintiere e kaunti ma Narok. Chieng' Jumapil gigo tach e gwenge mag Mombasa. Ka bende chieng' wuok tich mano mar juma mabiro kweth mar Azimio biro bedo e kaunti ma Kilifi. Omiyo kiny ma kawuono mane mbaka ma bende wadwaro bedo kwa goyo rombe ma kamago konyo jopiny gi ang'o. Ka bende kweth mar Azimio to ywak matamre gi nono ka bende giwacho ni piny owacho mano mitayo kod sirikand Kenya Kwanza ok osebedo ka kawo kata mana singo mag jopiny e yo makare. Singo ma bende ne gichwalo ne jopiny ok gisebedo ka gitiyo godo e yo makare. Momiyo kiny ma kawuono nyakwar Mgajwang' apenji ni pachi en ang'o kaluwore gi rombe mopogore opogore ng'anyo mano mag Azimio. Ka bende okinyi ma kawuono bende kaunti ma Kisumu bende moko kuom jood bura mag ODM bende gintiere gi ng'anyo ka bende gibiro bedo ka gichokre gwenge mag Kondele. Bang' mano gibiro bedo gi wuoth achiel kwachiel kochomo e County Commissioner mag apise mag County Commissioner ma Kisumu, kama bende gibiro bedo ka gitero e andiko. Kuom mago duto ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel. Tudri koda page mara mar Facebook yuda Sharon Ong'ao, Twitter bende yuda at Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono kan kenda kaka pile wajabedo gi welo ma bende wapimo godo mbaka ahinya ahinya kaka piny Kenya ringo. Okinyi ma kawuono antiere gi jonon siasa adek, antiere ka gi Meshak Odede. Odede nyalo mana moso jopiny. Erokamano nyikwa Ramogi, wamor. Apo ni en wik achiel nyaka nyo wago mbaka moro ka. En saa maber kendo mwachak wagoye mbaka mondo wang'i anena ni to weche babagi chopo kodwa kanye to chopo gi piny Kenya kanye. Aneno ka Salma to osechako mana nyiero. Wewe nyier mbele ka ok obi nyiero. Mbele ka ok obi nyiero. Mano kar dhogi. Bibedo mondisore. Erokamano. Kopogore gi Meshak Odede Nyakoro Mgajwang' bende nitiere ka gi Salma Ochieng' ma bende en okil kendo janon siasa. Salma, wabedo kodi okang' mar ariyo machiegni. Erokamano kuom rwaka e Ramogi kae. An nyinge iluongo ni Salma Ochieng', anyarongo Kamagambo, to an japati mar UDA. E UDA kachacha atelo ne kom mar mine. Erokamano, iluongo ni gender desk. Erokamano ahinya. Kopogore gi Salma Nyakoro Mgajwang' bende wantiere gi Wilberforce Otieno. Wilberforce, mosa ne jopiny. Erokamano Sharon. Miya thuolo mar seconds adek awach weche ariyo. Mokwongo atimo mos ne my ex chief kuom wito wuon gi miluongo ni Janice Okello piny ka North Kenya Mkago kucho. Mar ariyo, yiena mondo arwak jaduong' Amolo Odinga e county ma Migori. Ng'en kacha koro e dala. Koro sama jaduong' ni kacha to emomiyo ineno ka arwako kata kitenge. Nikech jaduong' biro. Un gi welo. Wan gi welo. Sama welo donjo koro ng'en weche ng'eny. Sa bende chuok. Ang'e ni bomiyowa sa maber mondo wawuo gi jopiny. Gik ma Raila neno kobet kaka ineno kora betni. Erokamano ahinya. Wacho ni un gi welo to tek interpret gi dho ngere. Wilberforce wacho ni un gi welo intie ni buore Nairobi kibiro mana bedo kineno gi weche kata mana e wang' jowi ibedo kiwinjo gi e nyakalondo. Arwaki ni machiegni. Erokamano. Kapok wadonjo e thor wach ma bende wantiere godo Nyakoro Mgajwang', kaluwore gi thor wach mwantiere godo, Azimio ochomo kanye? Wawinjo ane gima ogai mar Azimio Raila Odinga nolose odiochieng' manyoro, loso kata mana lendo makende ma bende ne gintiere godo bang' ka ne gisechiwo ndalo 14 ne piny owacho mar Kenya Kwanza. Fellow Kenyans, starting today and now, we hereby declare the official start of a countrywide mass action for the following reasons. To restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. And to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. The importation of genetically modified organisms, GMOs, by Ruto and company is a scheme to destroy the country's food basket and to make Kenyans slaves to the American nationals while enriching his cronies. Subject to the constitutional provisions that give the people the power and the right to peaceably and unarmed assemble, demonstrate, and picket, we are calling upon our supporters to action. We have no more patience for the illegitimate regime of hypocrites and fake humanitarianism. We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises. Nyakoro Mgajwang' mano ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kana chiwo lendo makende odiochieng' manyoro. Lendo ma bende nochiwe kar jot mano mar Jaramogi Oginga Odinga Foundation mantiere gwenge mag Upper Hill buore Nairobi. Nochiwo okenge 15 ma bende koro giseyo godo kweth mano mar Kenya Kwanza. Inyalo paro chieng' tarik 22 mar dwe mar 2. Raila Odinga nochiwo ndalo 14 ne kweth mar Kenya Kwanza mar mondo mi giloke ngima matek ma bende piny owacho kata mana jopiny osebedo ka kadhe. Koro chieng' tarik 8 mane en chieng' tich adek mar jumani ema ne en deadline mar chieng' tarik chieng' ndalo 14 ma bende ogai mar Azimio nochiwo. Koro odiochieng' manyoro bende koro nolando ni gibiro bedo gi ng'anyo ma bende gibiro bedo ka gitimo e bombe mopogore opogore. Salma, kachako kodi, ne wacho kanyo ni nitiere kweth mar UDA. In wach ma kamano ineno nade? Rombe ma bende dwach ni en ng'anyo koro nikech sani koro ok en People's Baraza cha. Erokamano. Ker Raila Amolo Odinga en ng'at ma osebedo jatendwa kendo osebedo mentor mar ji mang'eny. King'iyo jok ma no ogolo piny, to most of the people ma ochung' sani e telo en, Rai, en kokalo e lwet Raila. Lakini iyudo ka sani gik mane Raila advocate godo ka odhi kinyume gi gik ma en manokelo e chik. King'iyo kata katiba, Raila was one of the people mano advocate for constitution. Ng'anyo okete katiba ni e. To ng'anyo nyaka bed ng'anyo mar adier. King'iyo one of the enlisted agenda mane gigolo apail kacha cha. Number one, iwinjo Martha Karua kowacho maber, illegitimate government. Illegitimate government machulo salary ni. Jok michulo salary gi, ka government ni en illegitimate, dong gia e telo, ka gisea e telo, mondo koro wabed e the same forum wang'e niya, ni aa, mae to en illegitimate government. Nikech naneno Kalonzo kobedo e kom kacha cha. To Kalonzo achiel achiel ni, nyathine nitiere MP Yala. Kidwaro bedo MP Yala, parliament ema approve mondo idhi kacha cha. Kidwaro bedo MP Yala, East African Parliament, Parliament ema no approve Winnie Odinga obed kanye? Yala. To kata mana kapok wadonjo kata mana e kuku mar wach, in rombe gi neno nade? Bang' ndalo 14 oserumo deadline margi ma chieng' tarik 8 odiochieng' manyoro koro ne gichiwo milome. Ne gichiwo kendo awacho ni illegit awuoyo e agenda mane gikelo ka. To agenda gi ema wadwaro temo neno, are they really true koso gin gik ma iwuondowa godo. Raila iwinjo kowacho wach GMO kanyo. The same Raila Odinga mane ka en member of parliament mar Lang'ata notero mswada e bunge mondo GMO obed introduced e Kenya kae mondo jo Kenya osupplement gi kech mane dhi mbele. Sani koro entiere on the other side, koro GMO kokel Kenya, kijana machalo kamae kochamo GMO no tunde biro dongo. Erokamano ahinya. Salma, kata mana kapok wadonjo kata mana e weche 15 ma bende koro Raila koro seyo godo kweth mar Kenya Kwanza. We wawinj ane pach Wilberforce gi Odede kaluwore gi rombe ng'anyo mag Azimio ma bende koro gichano. Wilberforce, pachin mane? Sharon, Salma kochako to luongo Raila ni Ker Raila Amolo Odinga. Nyiso ni kata en kama obede, kopogore gi wach party, oyie ni Raila owinjo bed ker ne gikwalogi. But ker en jatelo. Ker ne waiko jatelo mar joluo, ker iluongo nang'o? Otondi. Otondi. Ang'o ne iluongo no? Salma, we ni Wilberforce olosi. Ing'en gi UDA gi gin jokoko. Mane kochakore gi ker wuon gi bwana manyinge Gachagua cha gina jokoko. Koro Salma chala chala kodgi. Koro kogo koko ahinya to ing'e kaka ibiro time. Achako kawacho ni an Raila wacho wach maandamano. Awinjo ki iluongo Salma ni okil kamaloka. To ng'en tinda pano we practicing law tino donje e siasa. Article 37 oyiene japiny mondo tim maandamano ng'anyo mamuol maonge gimoro amora moting'o. Koro ka en kaka okil owacho ni mano GMO, gik mowacho ng'eny mok awinjo kata. In fact en ochako go koko, ok oduoko kata gimipenje. Weche ma wawacho gin weche momako jopiny direct. Iyudo ka kawuono kanyo jo UDA campaign to ne ginyisowa ni gibiro duoko ngima piny. Kanyo gidonje sirikal gi tok dhoot to gima gitimo maduong' gidhi gikawo former vice president Ema gise create an office Masai neno ka bende wane gi wach. Kanyo gidonjo kendo ngima gitero malo ma mondo iyud kata mana fuel ka in gi 500 to fuel orumo. Ngima obedo matek ma kata school fee onge. Iyudo ka kata mana junior school, secondary school manyo gi launch ni nyithindo ok odhi e school. Iyudo ka kata mana junior school ni otere ma jopuonj ariyo. Ma in isiro kata mana milome ma bende Azimio no. Ok asir. An dho kizungu wacho ni part and partial of the same thing. In fact, sama ne baba dhi Migori, an ka physically to chunya ni Migori nikech weche miwinjo baba address gi gin genuine concern mag jopiny. Raila onge gima dwaro sani. Gima odwaro en ni nyathi odhi school, junior secondary manyo okel cha otere jopuonj, to bende school kacha chande nyithindo nyalo some. Iyudo kowach ni junior school kata ma classes onge. Erokamano ahinya. Odede ake ni pachien mane kaluwore gi rombe mag Azimio ng'anyo ma bende koro giwacho ni gibiro bedo ka gitimo. Gik moko ariyo onego wapogi, Sharon. Onego wapog siasa madhi nyime kuom weche ma Azimio leadership nyo olando ni namba 1 nyaka 15 gik ma giwachogo be gin adieri koso ok gin adieri. Mano namba 1. Then namba 2 to apa ni en gima osebedo addressed in most of our TV stations kata radio stations nyakalondo mang'eny dala ka ma ji oseyiere both sides koa jo UDA kata Kenya Kwanza team nyaka jo Azimio ni ng'anyo mamuol en gima nie katiba kendo onge pend chik moro amora matamore ng'anyo no. Koro ok wanyal chako discuss ka onego wang'any kata kik wang'any, mano wawerego. Gima wang'anyo ne e kama onego discussion maduong' obedie. So ka wadhi e gik ming'anyo negi, be waluwo procedure mar ng'anyo? Yes. Ang'o manokelowa e ng'anyo machakore kawuono Migori kata e tunge piny kuonde mopogore opogore e Kenya ka? Ne ochiw muda maromo jumbe 2 mondo ong'i ane ka sirikandni en sirikal manyalo winjo duond jopiny ka ok jopiny odhi e ng'anyo. Mit giloko weche ma jopiny feel ni ok beyo. Be ne giloko kata achiel? Ne ok olokore. Koro ang'o manodong' mondo jopiny otim? En ni jopiny nyaka koro ne dhirgi kama koro ginyalo winjo godo wechegi. Ang'o ma wanyalo timo kaka jopiny mondo sirikal owinjwa? Achiel kuom duol ma sirikal winjo mogik en ng'anyo. Sirikal seche moko ite dino kopo ni bedo kode e mesa to uwuoyo mos kaka koro wawuoyo ni. To ka ung'anyo to sirikal biro kanyo mapiyo piyo. Nyocha ineno ka giloso ng'anjgi moro matin ne jo China Square. No, donge nyi neno koloso gik moko nyathiwa. Ng'anyo ber. In kiwinjo ka gik moko dhi marach, bi abia wang'any, ok nyis ni koro itimo makosa. Erokamano ahinya. Aneno ka Salma ok oyie gi wach miwacho. Salma, nitiere paro ma bende Odede okelo, paro maliw ahinya ahinya king'iyo kata mana mise 15 ma bende Raila nochwalo, gimomiyo ne gidwaro dhi e ng'anyo. King'iyo gi e yo makare, bende gintiere adiera ma, wach mantiere kata mana e mise 15. Ang'e ni ninenogi kendo niwinjo kata mana gima mar Azimio nowacho. Awinjo ka Wilbur, mention wach GMO to awinjo kokwedo. Ting'e nobet kae to ng'anyo nitiere Migori kumoaye. To onyisi maber niya an pacha nitie kocha an mana iya physically. To Dong' samoro kaluwore gi tije okia motimo. One of the agendas mane Azimio kuom gik 15 mane gichiwo, GMO factor was one of them. You understand? High cost of living was one of them. Koro an kuma bede akwedo ng'anyo. Ng'anyo oyiene e katiba kae, lakini akwede nikech ok en legitimate, ok en with the true intention that it should have. King'iyo high cost of living, ma en sirkal modonjo, we are 6 months into the government. Ne wadonje e sirkal kwayudo ka sirkal ma ne en e pieces, kendo nonyiso maber kata Treasury nowacho niya the resources ma wantiere godo Ei account wa en kama Ma koro kama. inego bed ni wamiyo sirikal ndalo maromo nade mar mondo mi japiny oyud fuong'ruok. Pok atieko abiro kanyo. King'iyo parliament, parliament en one of the arms of the government that assist the government mondo okel dongruok. 4 days ago, parliament no approve supplementary budget of over 2 billion Kenya shillings. You understand? 60 billion no tere e pending bills mag development. You understand? Awinjo kowuoyo e wach jopuonj. Ok yani supplementary budget no make provisions for 6 billion going to teachers. The same supplementary budget no keto because kwang'iyo sani, what are the issues affecting us? Drought. Drought ok en gimoro ma is foreseeable. En gima biro kata koth kochako chwe sani ni wayudo floods and all that. Those are things that are not planned for. Ma koro Azimio owe lieko weche ma bende koro gilieko ni nitiere high cost of living. Nengo Adwaro ngima. Ung'e gigi maber, ung'e the 15 agendas magiketo kanyo ma koro gidwaro ng'anyo godo mondo u analyze properly. King'iyo drought sani, mitigation measures mwaketo kacha cha, nwaketo 2 billion shillings ku combat issues of drought. E wach high cost of living, wasebedo fertilizer was provided for, cheap fertilizer. Awendo 2 days ago ji nodhi kawo fertilizer kachacha kendo kariambo ng'ata ng'ata mantiere manena sani ogo simu owach ka nokoter fertilizer Awendo ji Ting'eni okawo gi Salma- 3500 shillings from 7000. Koro ok high cost of living gigi, we came into a government na ok inyal wacho ni gik moko should just happen automatically. Erokamano ahinya. Nyaka Mana kawinjo wabed kata mana pach practical, pach Mesha nyaka Kodede wabed bende gi practical, Wilberforce. wane Salma, mana transition. kawinjo kata mana pach Yes. Mesha Kodede bende gi Wilberforce. Nikech par ni high cost of living kata mana pek mar ngima kende ok en achiel kuom kata mana agendas kende ma bende Raila Odinga notwake. Moro ma bende nowacho en overtaxation ma bende koro wacho ni osebedo kata mana ka thiro ohendni ma pacho ka. Ang'e ni Salma kaluwore ni owuok e kweth mar Kenya Kwanza ang'e kata mana ni wach mag osuru go bende biro bedo kata mana kowacho. Kendo dede pachi en mana kaluwore gi agenda. Sharon, King'iyo agendas 15. Sharon, nyathiwa ni lelo to onge wach. Obiro gi template mar jatende. Onge wach. Mar koko gi billions. Wabro dhi adhiya mos Donge mos. kae wawacho pachwa? Wabro dhi adhiya mos Koro mos. wabro bedo ka wacho Aonge gi pachwa. Kenya moro amora. Koso Mana aket kamano. bugni Salma, wabro bedo ka wacho pachwa to bende waweyo bende jomoko bende losi. Wabro dhi Mesha adhiya mos Kodede mos gi nyaka wa understand gima wa discuss ka. Gima wa discuss ka en agendas 15 mane Raila gi team ne kata kweth mar Azimio owacho ne jopiny ni magi e gik momiyo wadwaro ni mondo jopiny odhi e ng'anyo. Onego bed ni Salma chako ko point out ni gima wadhi ne ng'anyo namba achiel ni ok en gima dieri nikech magi gima sirikal timo. Kwa wacho niya, the cost of living ni malo kendo jopiny hinyore kuom gik ma gitiyogo pile pile kaka mogo gi gik ma kamago. Bende en adieri ni mogo beche oidho malo? Koso mogo beche ni piny? Koso jo Azimio ema nigi dukni maricho ma mogo bechgi oidhe malo? Mano e gima onego wa discuss. So namba achiel, japiny winjo matek ni mogo oidho malo. Nyoro e news modhiambo Sharon, nyo waziri mochung' ne weche mag somo e pacho ka, Dr. Machogu, nyo wacho ni nyithindo mohingo 50,000 pod ni dala, pok odhi e skul. Iparo nang'o mami janyuol bed gi nyathine manyotimo klas 8 obed ga abeda ei ot ok odwa nodhi skul for no reason. Nyaka bed ni nitie gimoingo janyuolno, nitie kama ting' oinge janyuolno. Koro kik wagaga uwi ka ok wan gi facts on the table. Gima dimi to jonyuol gi dipo ni gin jonyuol mag jo Azimio kende ok apar, aparo ni nitie nyaka jonyuol mag jo Tangatanga gi UDA and everything put together ei jonyuol 50,000 ma nyithindgi ni oko gi. Nyaka bed ni nitie kama ting' odiyogo jonyuol gi. Ma emomiyo ka sirikal ok owinjo duond jopiny to ng'anyo ni ok bi bedo mar jo Azimio kende, ng'anyo ni dhi bedo mar jopiny te. Namba 3, wawuoyo e gik machalo overtaxation misewachogo to nyo giwacho wach mar GMO. Aparo ni kata bed ni nitie ndalo ma Raila Odinga ne nyalo bet ni osupport GMO. Jatend Salma ma giluongo ni President William Ruto owuon owuon osebedo kowachonwa pile pile ni Kenya onge gi joma ofuwo. Kenya nigi joma riek lilo. To ngero moro bende wacho niya, ng'ama ofuwo ema ok lok pache. Ng'ama riek nyalo loko pache anytime. Kata kiny anya duogo e studio ka kaloko pacha ma Donjo e sirkal. wan kumachielo. Sirkal ni to ok anya donje machielo ma baba dhi loso ema anyalo biro ka agone debe. So kata bed ni Raila nose support ma anta onge gi evidence ni nose support. But awinjo ka wakili Salma wacho ni nose support. Nyalo bedo ni en gi evidence mar gima kamano. To ok nyis ni e gik mowacho sani kuom GMO koro ok nyal bedo mabeyo nikech wira machien kacha nosetemo support. Aparo ni sani Raila wacho niya, be wan gi report moro amora globally ma support GMO gi ngima dhano. Ok wayud report moro amora kuom joma timo nonro matut e weche mag chiemo kaachiel gi pith kawacho ni GMO osedhi maber gi piny ma kama kata piny ma kama. Mano e gima Raila wacho ni kapok wayudo report abilano to wateme uru keto break matin kuom GMO, watim gik mamoko. Chieng' mwayudo report moro amora mowuok e piny moro amora ma support kata chwalo ni GMO ber gi ngima dhano, to wabro donjo e GMO mondo wa supplement. Erokamano ahinya. Koro Wilberforce. mano e kuma an aneno ka discussion onego bede. Kamano akeni Wilberforce kata king'iyo agenda sang'eni weche mag somo mag skunde mag sekondar madundo mago junior secondary bende niselose. Wach machielo ma bende odiochieng' manyoro mano Raila Odinga bende nawacho e kind mise 15 kata mana agendas 15 ma bende koro oseyo godo piny owacho. Nitiere moro mawacho ni nitiere apise moko ma bende oket kok oluwore gi pende chike ma pacho ka. Salma en wakili bende obiro bedo kata mana konyisowa wach ma kamano. Owacho ni creation of an constitutional office for spouses and daughters. Wang'e ni Musalia Mudavadi apis min ode bende noketi ma nyaka sani bende noyangi wach ma bende osebedo ka kelo achiedh nade kata mana paro mopogore opogore. Musalia Mudavadi bende nolose kaluwore gi wach ma kamano. Kapok awinjo kata mana pach Salma kapo nono ni mano luwore gi pend chike ma pacho ka, pachi dhi bedo mane? Perfect. Ayudo ka koro wabedo gi debate. Salma ne dwa ni wago koko. Issues ma Raila wacho are very key gi dho kizungu. Wach ma Raila wacho ase weche mag lo mag chike we luonge Salma. Salma tinde jasiasa. Onyisi ni en ofis ma represent joma mine e siasa kocha. Koro weche mag Dong mano to nosomo. Be in koro kik iwelo Salma, Salma biro bedo ka nyiso. Weche mag chike weri kode. Raila owacho weche kaka miwinji penjo mar keto apise ma chik ok opuodho. Gimomiyo anyisi ni UDA onge ng'ama tinde ng'ama osomo chik en ni gigi timo to ng'ama nyalo advice gi onge nikech gin te gin sycophants. So iyudo ka ofisno kata ka okete noguro ofisno. Tiyudo ni ofisno mano bende agenda ma Tinga wuoye. Ofisno iyudo koket ma kabila moro achiel. Iyudo ka ofis kata man kaka spouses no. Tiyudo ka joma ni kanyo wacho dhok achiel koro kaka wawacho kani. Koro ere kaka odwa bedo public office. Gik ma Raila wacho issues go gin issues ma ok owinjo bed ni igoye koko. Gin offices ma ka koro tamo joma nyocha wayiero mondo dhi e bunge mondo owach wechegi kata senate ok nyal wacho to wa withdraw tekono kuomgi to wan kaka jopiny iwinja wakawo tekono nikech ne wadonate negi to wayudo ka koro ok ginyal tiyo kode wakawo gi to wadhi e mass action gik miwinjo Raila wacho ka wanyisogi ni look ok unyal bukoru nukaw spouses uket e offices to ma chik ok oyiego Salma owacho ni Raila gine joma nokelo katiba ka jatende to ne goyo katiba no sawa sawa. Mano emomiyo kata kawuono kobedo ker ok onyal luwo katiba mane waketo cha nikech ok understand. Ok understand ni chik ok oyienegi mondo gi create offices ma ok nie bwo chik. Iwinjo? Koro gik ma Raila wacho are key. Mano emomiyo ka wan ka winjo wa address issues, not stories. Ok owinjo wago koko. Yeah, so gik ma Raila wacho koro wan kaka jopiny wadhi tamore ni wabunge wakae kando nikech be aneno ka moko osechako bagni. Wan kaka jopiny wakawo teko ma katiba omiwa, Article 1 ma ji tinde tinde ong'eyo. To wachako mede gi Article 37 ma Salma Pan wiye owilgo. To wakawo gigo te, kwasekawo gigo te, to wacho ni koro mass action kogik tarik 20 kaka Agwambo nowacho cha. To waromo headquarter ma en Nairobi, capital city, stand still, Ruto must go. Mano e gima wawacho. Erokamano ahinya. Keni wakili Salma, okwongo mondi neno ka Wilberforce osebedo ka seyo, okwongo mondi pod i practice law koso nang'o? Kwachako gi kanyo kapok wadonjo e wach mar apis Musalia Mudavadi. Ing'e niya, kabet kae to I speak facts. Onge koko magoyo. I speak facts from the constitution. I speak facts from the current happenings of this country. Jowa jotendwa mosebedo kaka governor ma anya ng'ane governor ma Siaya. Iluongo Orengo. nang'o? James Orengo. James Orengo. Dong ne en ne en e siasa. To en mano represent Jakom e petition. Millie Odhiambo gini gin okinde to pod gidhi e court. Koro kik ine niya politics en part and parcel of development. Ok inyal pogo politics gi practice. Koso ok anyal dhi bet e corridor, I still practice. Kendo kidhi e Law Society of Kenya, ibro yudo ka an enlisted kaka okinde moyienegi practice e piny ka. Aya, koro apis mar Tesi Mudavadi ni liwacho ang'o? Bende pend chike ma pacho ka constitution osiro bedo gi apis ma kamano nikech kaniwinjo kata mana mar mondo mi apis ma kamano oketi, apis ni kaniwinjo diere mana bende iyange. Niwacho ni apis Tesi Mudavadi biro bedo ka siro tije mitimo gi apis Rigathi mano Rachel Ruto gi mano mar Dorcas Gachagua. Pend chike ma pacho ka oyiene apis ma kamano? Yiena mondo awuo gi kisungu. Mana matin. Wantiere mana matin. Wantiere gi independent offices in this country. One of the independent offices in this country are Public Service Commission. Public Service Commission ema ng'iyo kaka offices gi tich mitiyo e pinyni onego bedi. King'iyo ofis manokwedi mar CAS, Cabinet Administrative Secretary's position. Ni neno ka jopiny nodhi mong'anyo ni offices gi ok onego bedi. Lakini Public Service Commission cha mobedo mandated ng'iyo ni office ni kendo gin gi powers mar golo office koso medo office depending on the need. You understand? Koro ok inyal wacho kane wan 1963 gik moko medo kadhi ka wayudo dongruok. Sani the challenging thing that we are facing is climate change. Kata mana kapok wadhi e Climate kor change lwasi. thingy, abiro e ofis ni adwaro explain mondo uwinja the function of the Public Service Commission. King'iyo ofis mowacho mar Tesini, bende neno kumoro amora mondike e gazette notice ni ofis ni has been introduced. Wawek blame sirikal e gik maonge. An kaka Salma, nitiere gik matimo under CSR, gik makonyo community. Anyalo yawo ofisa moro, NGO na moro kumoro, achak konyo jopiny. Ofis mar Tesi cha oonge e katiba, lakini kuma entiere, position ma entiere momakono is a symbol of leader. Koro kaka kineno the issues affecting jok mamine, nyithindo, widows and all that, ko create kendo ofund it is from her pocket e gimomiyo ok obedo gazetted. Ahinya ahinya bende kamana kar dhogi kanyo bende Musalia Mudavadi bende nowacho ni piny owacho ok osebedo ka tiyo gi omenda e apisno. Exactly, nowacho king'iyo the office, the first daughter mowacho, ker nowacho maber kanoromo gi jo your colleagues, nowacho ni we nyathino tim ang'owa otemo come up. Onge ofis machalo kamano, onge katiba, we otim gik Mano mar first motimo. daughter. Yes. Erokamano ahinya. Ang'e ni Odede ikore gi twak. In mar mondo mi adhi mana achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo. Nyawadwa Millicent Adhiambo obago twak. Ahinya ahinya gi jodak e kaunti ma Kisumo ka bende wang'e ni okinyi ma kawuono bende moko kuom jood bura mag ODM nowacho ni gibiro bedo ka gichokore Kondele kacha ka bende gibiro bedo gi wuoth achiel kachiel nyaka e apis commissioner mano ma Kisumo. Mili nyaka sani jo kaunti ma Kisumo wacho ang'o kaluwore gi thor wach ma bende watwake mano mar rombe mag Azimio. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel ka wuok e bunge la wananchi ma Kisumu County kaendi apaya ma Oginga Odinga Street, kama bende kotenore kod twak ma wan godo e studio wa odiochieng' ma kawuono kotenore kod rombe ma bende jotelo kata kweth moko e bwo riwruok mar Azimio mawuok e Kisumu County kaendi nowacho ni gibiro chako wuoth chakre saa 3 odiochieng' ma kawuono ka giwuotho e yor ng'anyo mamuol nyaka e dho ka commissioner. Wach ma kamano nyaka sani pok otimore nikech wambe pok dwarito neno chenro manochan odiochieng' manyuolo no. To kata kamano nyaka sani odiochieng' ma kawuono Kisumu County kaendi gik moko ni mana kare. Oganda dhi nyime kod tijegi mapile odiochieng' kodiochieng' kaka gitimo pile. Dalili moro amora manyiso ni gima kamano dwa timore bende pod onge, ka bende pod warito ni seche mabiro mbele kanyo ang'o modiochieng' dhi kelonwa. Kopogore gi mano bende arita kwe omed jiw e kaunti ma Kisumu kaendi ka kuonde duto chakre Akek yo alwora ma kar jot mar ker ma bade ma Kisumu kaendi ojiwe arita kwe, ka bende obila mopogore opogore osemed kwan gi kendo kwan gi odhi malo mar neno ni onge gino ma obiro dhi marach kata kopo ni ng'anyo kata weche ma bende ne ogol kod jotelo kata kweth mawuok e bwo riwruok mar Azimio odhi otimore. Ka opogore gi mano bende an kod jopiny kaendi agombo ni gimiwa pachgi mondo ginyiswa ni kotenore kod twak ma wan go rombe mag jo Azimio, wach mane giwacho, kod wach bende mane gibuogo mar ng'anyo ginyalo wacho ang'owa. Machiegni kachako kodi king'iyo kamera ibo chako na gi nyingi. Mokwongo achako gi nyinga iluonga ni Jackson Omolo Gweno. An chairman mar Parents Association the whole of Nyanza region. I'm also the Secretary General Kisumu Business Association. Ka awuoye wach mar ng'anyo ma nyoluongi Azimio, en kare kabisa. It is because it is entrenched in our constitution, 2010 constitution, ni ng'ato ka ng'ato man gi ni duto jo Kenya duto nigi ratiro mar kwero gima ok gidwar. Koro gima daher kwayo jo Kisumo and Nyanza ni wadwaro demonstration ma very peaceful. Kik wa interfere gi business marwa, ohala gi magi mawa, dukni gi magi mawa. At the end of the day, bang' demonstration magi giwa, kik ichal ng'ama kwalo mwandu ne. It will be very wrong. Koro akwayo jo Kisumo te, let us be very peaceful. Demonstration should be very peaceful. Kik wayud ng'ama interfere gi business community. Gima wawacho ni every ng'ato ang'ata man Kisumu ka matimo ohala obedo watchman mar nyawadgi. Kineno kodwa timo gimoro mopogore gi peaceful demonstration, please kwere ni that is not the way to go. But we are calling all the Kisumu traders, all the Nyanza traders, let them come up and picketing. The picketing is allowed in our constitution. Let us join in the demonstration because kata na jo ohala ok giwinj maber, ohala osebedo matek, piny tek ma kata jo ohala they can't do it. In fact, they can't make it. The ends are not making it. When it comes to education, being the chairman mar Nyanza Parents Association, weche tek kata na school jonyuol ok nyal in terms of school fees. Koro wakwayo ni mondo kaber to sirka gi joma nie loch sani gi mochodo kawo loch mondo giwinji ni piny tek ka ok ginyal winjo. In fact, the demonstration is the way to go. Yeah, thank you very much. Thank you very much. Machiegni, in inyalo wacho ang'o kotenore kod rombe ma bende ne owach ni ibiro chak chakre Kondele nyaka ka commissioner kod jotelo kata kweth mowuok e bwo riwruok mar Azimio e kaunti ma Kisumu kaendi kotenore kod ng'anyo ma bende nolandi kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Mokwongo an iluonga ni Isaya, awuok ei Kisumu County kae. Ng'anyo ber nikech en kisheria kendo ka wang'anyo mamuol be ka biro miyo gima wadwaro biro timore. Moloyo gima dakwa ahinya en ni seche ma an oganda owuok kadhi e ng'anyo no endo kik giketh gige ji nikech seche ma giketho no gidwokowa chien ei town kae. Koro ging'any mamuol Nikech wang'e gima wadwaro. Gima wadwaro en niya, ngima oidho, skul oidho, chiemo bende ma dhano nyalo chamo bende oidho. Koro kapo nono ni ok watimo kamano to wanyalo bedo gi chandruok ahinya. Mak mana ni e ber ka seche moko gie sani to e ber ka seche moko jomoko madhi e ng'anyogi ber ka Raila wuon kaka olando ng'anyo no endo oneno jogi nikech ng'ato ok dang' wuog nikech ngima sani oidho ni odhi e ng'anyo to kodok e ot to onindo kech. Koro ing'e ni kanyo be nyaka ng'i nikech ok dang' adhi awuoth e ndara to kadok e ot to an nono aonge gima dog e ot. Koro gie sani to kikora to an ok anyal dhi e ng'anyono nyaka adhi mana e tija ayud gima anyalo konyorago mondi kata ka koro an e ng'anyono bedo to an gi gima anyalo konyorago. Koro akwayo ni joma dhi e ng'anyono kata ka gichako ng'anyo kapok adhi to ging'any mamuol kik giketh gige ji. Gima wadwaro en ni skul pesa mondo mi oduok piny, chiemo odok piny. Rais marwa ma en Ruto no nowacho maber niya, kiapisha koketo aketa mumano piny ni e to gimoro amora biro dok piny. Sani awinjo mana kowuoyo e weche mag gas ni ema biro dok piny. Koro wabiro kawo gas wachwako e ot mondo mi wacham, koso onego bed ni chiemo bedo ma kata kwachwako gi maka to wan gi chiemo mwachamo. Koro kanyo nyaka chunwa mondo mi wadhi e ng'anyo mondo mi gimoro amora odok piny. Asante sana. Karibu. Majina naitwa Daniel Muli. Ninafurahia na ninashukuru baba yetu Raila na Kalonzo kwa yale walifanya jana. Haja yetu ni maisha ishuke chini. Ruto alituahidi akiingia atashukisha maisha chini, lakini ukweli wa ukweli aliingia na akanyamaza, na sisi tumechoka. Tunaomba tafadhali maandamano iendelee na ikuwe ya amani. Hatutaki watu wauane ama nini, tupewe ruhusa tuandamane, vitu zishuke, mafuta ishuke, unga ishuke, kila kitu ikue chini. Hatuna ubaya na rais wetu na hatuna ubaya na mtu yeyote, na tusipigwe, tuachwe tu tuende kwa barabara kwa amani. Asante sana. Asante, machiegni. Iluonga Kuku Muga Bublevis. An gima anyalo wacho ni wan johera mag baba. Kendo ka baba wacho ni en left to en left. Ng'anyo ma baba oluongo warwako kaka jo Kisumo kendo kaka hustlers. Wan nowuondwa ni koketo muma piny to mogo dok chien. Sani piny tek, kata an awuotho ating'o giga mek ohala. Ok nyiewre, dhano dwaro mana mogo. Mogo beche oidho. Omiyo koro agolo siem ne sirikal ma ok wa recognize, nikech ka baba ok recognize sirikal no to kata an ok recognize sirikal. Ng'anyo warwako kendo wa support baba fully. Okay. Kuom nyinga iluongo ni Agwanda. An jadak ma Kisumo ka. To gima dang' awach ni gima baba Raila Amolo Odinga okelo ni ng'anyo ni en gima ber kendo wang'en maber ni wabiro yudo lokruok nikech piny oseol kendo jopiny osejok kabisa nikech ok wanyal bedo ni wachandre koni gi koni pile ka pile, chiemo ok wayudo e yo makare, pesa onge, gimoro amora, school fee oidho, gimoro amora ni malo, udi oidho malo. To ka baba nene campaign manifesto mare ne ber kendo ne warwako kendo wageno ni biro timore maber nikech baba nosingonwa baba Kea osingonwa 6000 gi migolego, osingonwa gik mang'eny, free education, nosingonwa gik maber, life maber, life ma wabiro dake ma wanyalo rome gi ngimawa. But waneno ka sirikal ma nyocha omayowa ni ok dhi kodwa maber kata matin, momiyo ok wanyal yie kendo ok wabi yie kendo ok wabi yie sirikal ma Ruto nomayowa, ok wabi yie ni biro terowa kaka oterowa no. Omiyo wan ready gi gima Raila Amolo Odinga owacho, wabiro wuotho kamoro amora kaka odwa ni mondo watim, kata kowacho ni wadhi e State House to wabiro wuok kendo wan gi roho mar dhi nyaka wachop kanyo. Ero kamano. Mana kamano nyaka Ramogi Ajonga gisewinjo moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny ma Kisumu County kaendi, kendo giwacho ni kaka ne oland kod ogai mar Azimio Raila Odinga, gin giikore kendo gibiro chako wuoth ka ging'anyo mamuol kotenore kod dwaro gi achiel ma gidwaro ni ngima mondo oduoknegi piny. Ka ok kamano, gie sechegi to gima chalo kamano pok ochako e Kisumu County ka. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' pod wan wang'u gi itu ang' nwamiu gigo mamedo tucho kaendi kotenore kod lendo ma kamano kod kaka kweth kaachiel kod jatendgi nolando kotenore kod wach ng'anyo ma kamano. Sharon, kionge penjo moro amora to an kuomi e studio nyalo dhi nyime kod wendwa gi twakwa ma wan godo e wang' jowi mar Ramogi TV. Sharon. Erokamano ahinya Millicent, wan pod warite. Kendo bende isewinjo maling'ling' po nono ni gisechopo kata mana Kondele, nikech ang'e ni pok ichopo Kondele podi. Maling'ling pok ochopo akadho kondele kanyo e nyiriri mathin mokadho wayudo ka mana kaka asewacho ni oganda dhi nyime kod tijegi kaka pile. Gima chalo kamano pok otimore to po nono ni otimore ang' nwatudre kodu achiel kachiel mondo wamiu kaka weche chalo e kaunti kaendi. Erokamano ahinya Millicent, wawinjo yo makare. Nyakoro Mgajwang' mano nyawadwa Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo ka bende okinyi ma kawuono achiel kuom weche ma bende biro bedo koluwo en kaluwore kod ng'anyo mag moko kuom jood bura mawuok e kweth mar ODM ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka ng'anyo ka bende gidhi achiel kachiel nyaka apis commissioner mano ma Kisumo. Kok kamano wawinjo ne kaka ne giloso po nono ni kia weche machal kod mago. But we have also seen in the last few days, beginning yesterday, a serious, huge police presence in the city and the county. We are asking ourselves whether the police themselves are started demonstrating before we start ourselves. But we want to call upon them because they're also Kenyans. The cost of living is high for them as well, that they join us in the demonstration. But we would not like for them to oppose what the people have a right to do given the constitution that we passed in 2010. Nyakwar Mgajwang' mano jalup gavana e kaunti ma Kisumu Matthews Owili winjo kanyo ka bende owacho ni kaunti ma Kisumu bende wang'eyo ni chakre ne kweth mar Azimio kaluwore gi deadline margi mano mar chi mano mar ndalo 14 ma bende ne gisechiwo. Nwaneno ka bende ne nitiere medruok mar arita kwe mane kar jot mar jatend piny Kenya buore Nairobi ka nyaka gi buore Kisumu. Winjo kanyo ka bende owacho ni nitiere medruok mar arita kwe en owuon gi kar dhoge Matthews Owili wacho ni dibed ni polisi osechako ng'anyo kaka kata mana jopiny ema pok ochako. Akia ni Wilberforce kaluwore gi ng'anyo mag moko kuom jood bura mag ODM e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono diwach nang'o? Perfect. Ing'en daktari ema wacho wachno, Deputy Governor Kisumu. Gimomiyo pok ji odhi Kisumu ng'en ker Raila Amolo Odinga ni Nyanza. To nang'o niluongo Raila ni ker? Raila dong'e na Raila ker, Raila ker kata Ruto ng'eyo. Mane momiyo seche moko ng'eny ji pod ni Migori, mane momiyo pod nigi issues. Wach ma penjo mar ng'anyo ma Kisumu en gima ondike e katiba. Akia gimomiyo itero polise kuro. Polise ng'anyo ka wan jopiny pok wang'anyo. Mane mane gima dhiera nikech odiochieng' ma kawuono wang'e ni nitiere romo e kaunti ma Migori. Jo Kisumu moko kuom jood bura ma bende kane winjo kata mana ka giloso gin bende giwacho ni gintiere gi ng'anyo margi gitero andika mano ne county commissioner ma Kisumu. Mano directive mane Agwambo golo nyoro ni koro waluongo mass action. Kisomo article abro nuoyo gini severally mondo joma wacho ni wakili ka understand maber. Kisomo article 37 wacho ni japiny ka oseneno ni ng'ama nyo donate ne tich ma en mbunge gi senator ok nyal timo to koro o withdraw teko manomiyo mbunge cha to o exercise en owuon. Koro nitiere gimiluongo gi kizungu akia ibiro loko ne jopiny gi dholuo. Nitie gimiluongo ni demonstration, nitie gimiluongo ni picketing. Kisomo article 37 mana nyisi cha upogogi. Opogogi, nitie demonstration, nitie picketing, gigo opogore. Gima Raila luongo en demonstration. Mano emomiyo sirikal understand it, emomiyo gikawo polise gitero kucho. Nikech ging'eyo ni demonstration ok en kaka gipareno, en gima serious, ok en picketing. En gima chik onyiswa ni koro kik watim, en ni kik wating' beti, rungu, kidi, obed mamuol, but with power. Obedo mamuol, but gi teko. Koro mano gima chik oyiego. Ma ka oseluonge to ka wadwa time chakre nyoro kaka nyo jaduong' owache cha to wadwa time atima nyaka tarik 20 ka onge okang' ma sirikal otimo ma bang'e ni nyaka gitim. Mano emomiyo giseluor, gisekawo polise gitere state launch ma Kisumu kamoro amora nyocha giloronwa kata State House road ni ok walo. Erokamano ahinya. Ken ni Salma, in kaluwore gi ng'anyo mag moko kuom jood bura ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ineno nade? Bende iwinjo kata mana kata ka giloso kaluwore gi weche mag arita kwe. Par ni bende Kithure Kindiki bende nosechiwo siem ni chochni moro amora kik bede e ng'anyo ma bende gitimo kata bed ni chik oyie. Ochopo sama koro nyaka wayaw wiwa kaka jo oganda Luo. Kendo sani awacho mano ka amuol kabisa. Gisewacho ni alelo, lakini awacho oganda Luo asayou kendo akwayou. Yauru wiu kendo yauru wang'u. En wakati ma nyaka wang'i ni wantiere gi development. King'iyo wach ng'anyo ma koro ukwedo ni, ng'ama approve ng'anyo gi en ng'a? Sirkal. Kendo sirkal oyienu nikech mano nitiere katiba article 37 mowacho no. Security ma koro iwinjo ka giwacho ni sirkal nowacho maber ni wabiro miyou enough security mondo utim gimudwaro, ng'anyo ugo obed successful. Koro onge kaka inyalo wacho niya sirkal temo kwedo ng'anyo to at the same time approve ng'anyo. Adwa wacho gimoro. Jo Azimio wacho ga gimoro ni ka Raila owacho ni right, right. Ka Raila owacho ni left, left. Ero nowacho ni right e Kisumo. To jo Kisumo owacho ni left. Gidhi mbele gi tijegi. Ok gidhi right kuma Raila nonyisogi ni demonstration jochakre ang'owa Kondele, Kisumu and all that. Gidhi left. Kila ng'ato nitiere e biasache, kila ng'ato dwaro mondo oti tich, okel chiemo at the end of the day, mondo ong'e kaka okedo gi familia gi. Koro gimoro, sycophancy moro ni right, wadhi right. Left, wadhi, tiuru gi wiu, kendo aparo ni kila ng'ato nitiere gi wang'e. One kaka piny dhi. Adier kwang'iyo piny Luo Nyanza. Wan ema kata wanyalo donje books mag records nikech demonstrations. From 1963 wan kidi demonstration akia ng'o. From until now 2022 21st century. En chieng' mane mwabro loke pachwa. En chieng' mane mwabro wacho ni a ooyo. We wang'i kaka wanyalo timo 1 2 3 mondo wambe wabede kaka jok moko. Katieko. Katieko adwa wacho niya. Naneno nyoro speaker ma Kisumu, Honorable Elisha Oraro. That is a public officer. To ne entiere e front line. Yeah? A speaker en ng'at ma en impartial in matters concerning legislation, oversight and representation. To tije en bedo e county assembly kachacha. Winjo gik mikelo. Ka en oversight no, owinjo oversight. Osit at the county assembly. Lakini kineno ka speaker wuok e bunge, biro e street, nyiso jopiny ni kamae kaka onego a public officer. There's a problem somewhere. To magi e jotelo mwakete office monengo Erokamano ahinya. Kenny Odede, aneno kiki nowi pachi kaluwore gi okang' ma kamano bende kata mana kwang'iyo rombe mopogore opogore ng'anyo ma bende itimo. Japiny bende nitiere kacha mantiere gi ohala mare ng'anyo ma kamagi kitimo. Par ni nyalo kata mana kelo midhiero ahinya ahinya mag kit ohala. Sharon, erokamano. Ing'e ni sama wadhi e break aneno onego awuo. Iduogo ichak imiyo Salma gi Wilberforce. So nitie weche adek ma important monego jopiny o understand. Adoke kama nyo wachake. En gimomiyo jakom Raila Amolo Odinga luongo jopiny ni mondo owuog oko ong'any. Ng'anyo ni namba achiel ok en mar Raila. Ng'anyo ni mar jopiny. Ka wawacho ni nitie cost of living odhi malo, Sharon. Ok apar nitie nyathi Raila manindo kech. Bok apar nitie nyathi Raila ma school fees otamo. Bok apar nitiere family ne maonge gi kaka chiemo. So, namba achiel nyiso niya, it is about jopiny. Raila timo gini e lo jopiny. So, Salma ma nyamera kendo nyako manyiewo ber ahinya ka ni korwa koni gima UDA otimo ne ema kia wabro dhi nono. Gima Azimio. Ne entie korwa koni chon. Ne nitiere Azimio. Kapok ne Azimio biro, ne entie koni. To gimotimne kono wakia wabro dhi nono bang'e mano ok dibet sani. Wacho ni joluo koro onego yaw pachgi kendo onego onon weche, ong'i wechegi one gik matut mene eigi. Mano to injili mwasewinjo the saved Luos kata joluo mosebatisi ng'eny. Ne gichako chon to problem en niya group joluo mosebatisi gi kama gisetere joluo gin bende onge. Sani ginyalo wacho ni wayaw wang'wa kendo waloko bwongowa mondo wane ni wadwaro maendeleo mondo wabed e sirikal. To Salma me batha kani, gi joluo moko mosebatisi go te onge sirikal ma gintie. Gin e peripheries, gin e teng sirikal, gin gi gik machalo cousin sirikal, onyuol gi sirikal kamoro achiel. Ok ni gin e sirikal, jaluo onge mana e sirikal. Achiel kuom gik mwang'anyo ne en ni mondo Salma obed e sirikal. Nikech Rigathi ma jalup president kocha chung' e lela ere owachonwa ni oraro to wacho gima ok onego owachi nikech en speaker. To jatend pinyni ma koro oketore kaka jalup president chung' e lela mawach ne ji e kamera ni sirikandni en kambi ma ji nie gi share to kendo ong'eyo sechego ni Salma onge share e sirikandno. Ni kayude e line kapok jowa man gi shares oyudo gimoro wabro lawe wabro riembe nyowuoyo. Ni to ema Salma beda beda ka kendo ng'iya ng'iya kamera ng'iya ng'iya joluo gi wang' matek wacho ni en e sirikal. Oonge sirikal. Wadhi ng'anyo mondo oket Salma e sirikal nikech Donge dhiang' pok orumo. Dhiang' oserumo. Koseyier cabinet secretaries 22 to 14 kata 10 omi kabinde 2 Okuyu gi Jalang'o Kalenjin. Kae to iweyo 8 ni emopogi koro wadong' gachiel kende Mano warito neno nikech wang'e ni ne gitieko dayo dhok chieng' tarik 7. Salma wacho ni mano wan e sirikal. Koyier 49 kata 51 principal secretaries to more than half odhi ne kabinde 2 modong' adang' dang' gi emiketo e kabinde modong' 40 gi wiye to Salma wachonwa ni mano wan e sirikal. Waonge sirikal nikech kamimeke decision mar sirikal en e cabinet ema imeke decision mahie mar sirikal. Modong' koro timo gik machalo oversight ma parliament timo gi gik ma emomiyo ka Raila wacho ni sirikandni is illegitimate, Raila ok wuoye wach parliament. Raila wuoyo e sirikal ma make decision. Parliament biro discuss kata budget. To budget no biro wuok e executive kabiro e parliament mondo obed discussed. Wadwa bedo e sirikal hie kuma budget no wuok e kabiro e parliament mondo discuss. Ka Raila owacho niya, wawuoguru oko mondo wakwer. Jo Nyanza chulo tax kaka jo Mount Kenya, jo Rift Valley chulo tax kaka jo Coast, to jatelo mar pinyni wuok wacho niya jogi gin gionge share, wan ema wan gi share, omiyo ka gik moko oyudore kucho, mshahara owuok, to waketo jowa kwongo kawo tije madongo dongo go. Kaeto gin kaka moro odong' tibiro migi kaka koro gimiyo Salma gender desk. To gender desk ni ok rom kata gi kama idwa kete pesa e ofis Mrs. Musalia maonge constitution. Erokamano ahinya nikech ang'e ni achiel kuom agenda Ok ubi wuondowa Salma kwadok e gik machalo ofis Mrs. Musalia. Ka en philanthropy kendo iwacho ni magi gik mitimo kaka CSR. Ang'o momiyo ok en Tesi Mudavadi Foundation? Ang'o momiyo en office of the spouse of the chief cabinet secretary? Mano kende nyingno kende nyisi what it means. Ka en gimitimo kaka wan familia wahero konyo ji, utimo kaka Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Ok ni en the wife to the former prime minister's office. We don't do that. Ok wafuo Salma. Wana wane Azimio lakini ok wafuo. Erokamano ahinya. Ang'e ni nyakoro Mgajwang' isebedo kioro ote med chwalo gi 2 3 6 0 0 e lai magwa mag ote machuok. Mbui mar Facebook bende aneno ka wan achiel achiel, achiel kachiel aneno moko kuom ote magu. Yiena mar mondo wakaw ote matin. Aneno ka Salma ikore ka gi duoko. Wilberforce bende ni ka. Abiro chiwoni thuolo mar duoko kwasewuok e yweyo matin. Koko ma nyakoro Mgajwang', wakaw yweyo matin kaduogo bende abiro duogo gi ote magi. Kik dhi mabor. Fresh episodes now available on Viusasa. Elmelda, why are you concerned? Nebintu bitakurengete nonya na keigo. I'm concerned because ebintu mbire bya mano bwente gokora utari gokora. Unless you're hiding something. Tubwata maisa korora kirasi na kororire. Muntu ngakire sime. Ugwakire sime gotebiki. Teba yes. Rende raini yao. Wangoiga, ninche bintu ebyo bisete. Egeticha, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma Otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka Wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka Wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bai. Ukidai kitu affordable, make chagua smarter. Call chini ya 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make chaguo smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial star 544 hash, subscribe. Nyasaye wuorwa, wachopo e nyimi ka wagoyoni erokamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yorewa kod dwarowa maka gi kacha. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dwatim ni Nyasaye wuorwa moloyo dwokoni erokamano? Dial star 811 star 273 hash to get Jowetewa. Nyakwar Mgejwang' dakika ni 37 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki e okang' mar ariyo ni machiegni. Wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kokinyi ma kawuono waloso ahinya ahinya kaluwore kod rombe ng'anyo mag Azimio. Wapenjo ni Azimio ochomo kanye? Ote ma bende isebedo kioronwa ka bende okinyi ma kawuono bende achiel kuom weche ma bende waluwe e kaunti ma Migori kama odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio igeno chopo margi e romo e kaunti ma Migori. Kwadhi nyime gi twak kapok ochopo saa 5 wabiro bedo kwatudre gi jafwambo wadwa Juma e kaunti ma Migori mar mondo onyiswa hikruok osechopo kanye. Kokamano asebedo kaneno ote mag nitiere moko ma bende abiro bedo kasomo achiel kachiel. Mana kinyalo ketnwa ote ma kamago. Nitiere ote kanyo modonjo mar Peter Owira, ipenjo kanyo gi dho ngere abiro temo somo. Iwacho ni it's their constitutional right. It's their constitutional right, but let them do it in a peaceful manner because Kenyans need more than chaos at this difficult time in life. Mano ote mar Peter Owira. Ote machielo Jim Victor Mondi, iwacho ni mos na welo, penjo na Salma, Salma e penjo. Mokwongo, Ruto nowacho ni obolo muom mapiny, ngima odok e wang'e. Sani en dweche adi? Wach junior secondary education bende negi budget go adier. Jo UDA bende ong'eyo maber ni ngima tek sani. Nyaka Salma no ong'eyo ni sirikand Kenya Kwanza oketho chumi. Iwacho ni inomondi Jim kiwuok Lodwa. Aya. Kennedy Oyando iwacho ni piny tek ne jo Kenya te, an asiro ng'anyo. Salma Weriambo, ofis mar Daughters and Spouses onge e chik. Aparo ni Salma no oyie gi wach makamano, donge? Ibro bedo kiwacho. Engineer, iwacho ni Sharon jogi ne iketo negi maber topic. Aparo ni topic en ni which way kod Azimio demands kod kaka Kenya chal sani under Kenya Kwanza. Aparo ni mano bende e achiel kuom thor weche ma bende wantiere godo ka koro miyo kik wabal ahinya. Salma iwinjo kachako kodi. Yes. Ote modonjo. Nitiere moko kuom jopiny mawacho ni riambo ahinya ahinya kaluwore gi apis mano mar Tesi Mudavadi ni onge pend chik. Aparo ni mano nilero. Nalero wachno, nalero ni ofis mar Tesi Mudavadi kendo noseler kata gi Honorable Musalia Mudavadi macha en office ma deal with community social responsibility to osebedo kotimo activities machal kamano kata kapok nobedo kata kapok Musalia nobedo e office manomiye no. Koro nalero ni ma okay, e gimomiyo oonge kata ok obedo gazetted. Koro ka nying inyalo miyo office nying moro amora. Inyalo keto White Umbrellas Organization, ok ochuno kaka My colleague here Odede ne wacho ni ang'o mi iluonge kama. Ok ochuno ni nyaka luonge ni Tesi Foundation. Onyalo miyo ofisno nying mohero. Eh? Inya luonge ni Widows Foundation ka en specifically odeal gi widows. Odede nopenjo apenja ni nang'o meneno ok oluonge ni foundation kaka ofise mamoko Koro nikech ok en oluonge ochuno- ni ok ochuno ni nyaka obed abeda ni Tesi Foundation kaka ohere nikech mano en gima en mochako. Mama cha emochako gino. Koro nying mobro miye odhi otimo search kacha cha kobedo approved to okawo. Mano ok en office spouse of the Mudavadi ok en office ma obedo approved gi Kenya government. Office mar the first daughter ok en office mobedo approved. Magi office moketi ma matayo programs makonyo different groups within the Erokamano society. ahinya kanyo to koro ilero e yo makare nikech aneno ka bende sa bende ringo mapiyo wadong' mana gi matin ne dakika 20 kende mar mondo mi watiek twak ma kama kabiro kuomi Wilberforce Otieno niseng'iyo kata mana mise agenda 15 ma bende kweth mar Azimio koro odiochieng' manyoro nowacho gimomiyo ni koro gibiro dhi e ng'anyo kaluwore ni sirikand Kenya Kwanza nokowinjo dwaro margi mano mar duoko piny pek mar ngima achiel kuom gigo eko ma bende Raila Odinga nowacho odiochieng' manyoro wacho ni nitiere kabinde mamoko mago dhoudi mamoko e kinde ma bende nipogo lemo ineno ka dhoudi mamoko noyudo lemo mang'eny e kipimo gi dhoudi mamoko kuom ranyisi wanyalo neno kata mana lemo ma bende nyaka gi sani mag jotend migepe kanyakla bende sani bende koro warito ng'iyo jolup jotend migepe ang'e ni da dhoggi norumo chenro mar dayo dhok norumo chieng' tarik 7 mar dweni. Perfect. Sharon, kaduoko wach mipenjo moriere, adwa paro ne Salma ni government does not approve any demonstration. Demonstration nobedo approved 2010 e katiba. Gima ng'ama dwa dhi e ng'anyo timo en ni o notify authority mar police ni wan gi ma gi ma gi ma koro wadwa dhi e mass action. En gima approval ok tim gi sirikal. Ka aduoko penjo ni, Raila wacho ni Kenya Kwanza en sirikal mar dhoudi ariyo. Wachno agoyo tik 100%. Why? Kanyo Uhuru tiyo, ker monyokalo, ne en gi permanent secretaries. Jogi duto te nyo apply e government mar Ruto. Iyudo ka government mar Ruto, kabinde manyo tiyogo Uhuru nyo riemb te, to nyo retain permanent secretaries ma ae dala gi Kalenjins. Mano nyiso ni en ukabila. Kichak iyudo ka permanent secretaries ma manyo okoro keto e ofis. Iyudo ka gin Okuyu gi Kalenjin. Ere kaka wadwa riwo jo Kenya? Ka koro uluongoru ni Kenya Kwanza. Ok uluonge ni KK Kikuyu Kalenjin Kwanza. Mano e gima gitimo. Dong samoro iwacho ka samoro ni duoko lwedo samoro magi kweth manosiro gi e sirikal. Kisebedo ker mar piny to ok iduok lweti, itimo gima chik onyisi mondo itim. Sama koro isebedo ker, iweyo sacrifice, in koro in unity ma in symbolize unity mar jopiny. Koro gima directi en katiba. Katiba wacho ni regional balancing nyaka itim. Koro iweyo weche moko ni ajakia kure, ajakia kure. Mano emomiyo koro Raila wacho ni ne ng'ani dhi marach. Kata king'iyo other parastatals, iyudo ka en ena kabila ariyo. Magi gik ma koro are very mago are issues ma koro kik ng'ato bed e TV kama kawuondo jopiny. Gin gik ma nyaka wa condemn on a very serious note kendo ok wanyal we thuolo at all. Nikech iyudo ka sani nyingi Otieno, idhi kamoro iluongi ni Otieno, inyisi ni weni mtu wa mawe. Koro iyudo ka gima rach kendo en ni jowa manyo odenyo dhi e Kenya Kwanza ma joluo manyisowa ni oyaw wiwa ka. Temo kelo propaganda. Dhi to wacho ni ane ni joluo ohero kidi, joluo ohero maandamano. Gin ema gifeed joka wechegi. Mano Gimara to pok issue awinjo kata mana issue kowach kata mana e issue fwambo. issue ma Raila wacho en ni Kenya en mar ji te, dhok ariyo ok nyal telo ne Kenya te, gini nyaka watamre. Salma e bwo nyiriri 30 kende mar mondo mi bende wawinje pacho dede. In wach ma bende Raila koro wacho ni nitiere e weche mag pogo lemo, nitiere dhoudi ma yudo lemo mang'eny kopogore gi moko. Matin kapok odedo losi. Ing'e niya, Jogi ji ariyogi osewacho ni an pok omiya lemo, an pok otimo ang'o, nikech ang'eyo gima dwaro in the first place. To lemo mimiyo gigi, chik owacho niya, gibedo advertised, ka gisebedo advertised to ji apply, ka ji osebedo ka ji ose apply to Public Service Commission shortlist ji, kikalo ekoka Ker Ruto biro miyi tich koluwore gi kaka Public Service Commission otimo. Gimoro ma owadwa ni wacho ni ker ochuza chuza kabila ariyo. King'iyo ker achiel ni omiyo Kombudo permanent secretary. Kombudo oa e piny Luo, en nyathiwa ma e Nyanza. King'iyo PS Omolo, very powerful position, interior, hae Luo Nyanza. King'iyo Eliud Owalo, mano jaluo ma ae piny Nyanza, ma koro en cabinet secretary. Dong wach motemo wacho ni moko kabinde mamoko omi matin kata mana dhoudi Gima mamoko dwaro penje niya, asewacho ni nitiere gimoro miluongo ni application. Kuma bede ni nok apply for PS, nok apply for CAS, nok apply for CAS. Ok i expect miracles moro ni nyinga dhi bet at the table ka nok apply. To kowacho niya ni ong'eyo jok, en mana en secretary manomako jok ma CVs mag jok mano apply, koro ong'eyo data te, en gi information te mane ji te o Erokamano apply. ahinya. Koro waweuru propaganda. Regional balance has been achieved e appointments ma Ruto osetimo. Ma so ineno ka far. regional balance mane Nitiere lemo mag wantiere permanent gi secretaries, jo-coast, cabinet secretaries. Yes, nitiere jo-coast. Kendo king'iyo kata weche mine, mine 30% ma katiba wuoye cha. King'iyo jok mobedo appointed e Ruto's government, 30% has To been singo mar achieved. Ruto ne Ne en mane? wawacho niya, ne Singo mar wawacho- Ruto ne en mane kata mana ne e lemo wawacho mag niya, joma mine? singo mar Ruto ne en 50-50. Lakini, Nok ochope. Lakini wang'iyo gimoro miluongo ni progressive appointment pok orumo. Ruto osetero memorandum e parliament. Memorandum no Ruto wacho nang'o? Under article 27.8 Ruto wacho maber niya, article 27.8 wacho kama, state organs shall ensure that 2/3 of appointive and elective positions are not of the same gender. King'iyo parliament wa, gender bill osego piny dibich te. Erokamano Lakini ahinya. Ruto noneno it is proper mondo wa achieve kata half half ni, we ater memorandum ni e parliament mondo parliament Ruto luwo chik mondo parliament wa approve, kose approve every other appointment mondo wa achieve equity and equality. Wane ni chik oluwo kaka onego oluw. Erokamano- Koro wantiere erokamano in ahinya, the right Salma. place. Regional balance has been achieved. Jo-Turkana oyudo lemo e government ni. Jo-Coast oyudo lemo e government ni. Ukambani oyudo lemo e government ni. En mana ni Kuma pok wuoyo kar ni pok ka, Ukambani. kar pok ka ema bende koro nwatwake ahinya ahinya pok mag lemo, Koro kwan en- mag oganda. Koro propaganda Donge wawinje gima kata gi mana narrative Meshack Odede. motemo spread ni, Erokamano to ahinya, Salma. nasewacho ni kae wawuoyo about facts. Erokamano ahinya. Nikech aneno ka dakika ringo mapiyo, Odede, kata mana kopogore gi ma, kik wachak wadonje kata mana weche mag pok mag lemo gi. Agendas na gin 15, ang'e ni nitiere mapok walose, na nitiere wach mar IBC Cherera 4, victimization, nitiere mang'eny, nitiere mag murder of ICC witnesses, ma case against humanities, grabbing of land. Akini weche agendas 15 ma bende pok walose, mane minyalo lose kapok akawo pachu mogik kaluwore gi thor wach. Sharon, miya dakika achiel awach niya, ok ber ka Salma wuondo jopiny e TV. Mano ok e gimomiyo wan ka. Ka wan gi cabinet secretaries 22, to 6 ae Kalenjin land, to 6 ae Kikuyu land, kata Mount Kenya region, to 8 modong' ema owene kabinde 40 gi wiye modong' mondo opogi. Mano ok gima onego bed ni ng'ato bedo e TV wachonwa niya regional balance has been achieved. An ok adwa telo e sirikand Ruto. And I'm sure ni Raila Odinga gi ng'ama chielo be ok dwar. But wawacho niya, nitie ji e Nyanza ma bende ne o campaign ne manogone kura. Koro sami reward loyalty, the reward loyalty no nyaka Nyanza, nitie people who are loyal to you in Nyanza. Ka wan gi PSS 50 gachiel. To onge PS mowuok e piny Kisii kata achiel. To kura ma Ruto noyudo e Kisii land gi mane Raila oyudo e Kisii land nigi difference mar 30 to 60,000. Is it possible ni jo Kisii go te ne ok o apply kaka Salma koro dwa kete ni? To donge gigi gin public documents, donge Public Service Commission kose shortlist ji to oro kanyo ma waneno. Donge wan gi gigi nyaka e simbe wa sani. Donge Salma nyalo google kata ka moyud ni ji adi manobedo shortlisted gi Public Service Commission e weche mag PS. How comes ni Ruto ne ok oneno jomodong' go te kodhi yiero to Kisii onge kata PS achiel. Ka kura mogone Raila gi kura mogone to nitie pogruok mana gi 30,000. Waweuru wuondore e gik mok onego wuondruoke. Kidonjo e agenda Regional mag balance Azimio. pok obedo achieved. Weche mag mine mowacho kagi. Osego gino piny dibich. Ruto ne onge parliament ndalogo, ne ok en deputy president ndalogo, ne onge gi kweth mane luwe e parliament ndalogo, ne entiego. Koro ang'o monyuol kuome manyien sani ma koko bro kelo mondo mi o support the gender bill e parliament. Mago miriambo. No promise mine ni e cabinet ne, e cabinet ne ok en application ma oyiero kende. Cabinet secretaries nobro keto 50 e wi 100 kendo 50 e wi 100 joma chuo gi joma mine. Kosetamore to wayie yie ni mano nosetamore wakale wawe kelo weche mang'eny mag sani wasetero bill e parliament mago gik mane ok ucampaign. Erokamano ahinya. So gik moko ariyo kendo monego wawuoye ma are very important and key en wach mar ofise ariyo moko nitie ka mar supposed to be independent. Office mar DPP, Director of Public Prosecution. Office ni nitie gik moko ariyo ma nyaka wanon ma wayiere kaka jo-Kenya. Nurdin Haji ok onego bed ni nie ofis sani sama wawuoye. Nikech Nurdin Haji nokelo narrative moro ni en jok mane omako kate. Jogo ne ochune achuna, jogo ne onge makosa. Regime mokalo ema nochune. Sharon, ka piny dwa dongore kendo dwa bedo progressive, ng'at abila no ok onego bed e ofis one day later tok wacho gima kamano. Nikech ang'o ma koro dang' miwa confidence sani ni Ruto to ok bi chune. All of us ong'e ni Ruto is more lethal than Uhuru. Kata Ruto nosewacho gi joge te moluore ni kata 2017 Uhuru nose give up. Ruto ema nochung' Erokamano ahinya, matek Rede. Mana emomiyo ni Uhuru thuolo ema koro noyudo mayowa te. wang'a. Koro ang'o ma dang' miwa confidence ni a lethal Ruto like that to ok bi chuno Nurdin Haji mondo ochak omak joma Ruto ok dwar kaka nochune mondo Uhuru nochune mondo omak jok mane Uhuru ok dwar. Erokamano ahinya nikech Mama ma be director ni ne nyisa owuoyo ni ochiegni ng'adowa ka. Koro adwa miyou kila ng'ato seconds 30 uwach wecheu mogik. Salme Nyiero, achako kodi Wilberforce. Erokamano Sharon, katieko anyiso jopiny ni Raila koro egenowa, Ruto osegore piny. Weche mag affordable housing ok wadwar, wadwaro ni nyithindo odhi e school, oter pesa HELB, oter pesa junior secondary school. Weche gas ok wadwar, ngima tek, wadwaro oduma odog piny, wadwaro ni mafuta odog piny, wadwaro ni ngima odog normal kata kokelo subsidies kaka ne Uhuru timo. Mano e gik mwadwaro. Stories mang'eny gi billions motenga nimetenga billions sijui kiang'ogo, mago gik mok wadwar. Gima wadwaro en ni sani ng'ato nyalo wuok ka to idho gari gi siling 50 instead of 150. Mago e gik ma wadwaro. Stories mang'eny mikelonwa gi emomiyo koro wadhi e demonstration to ok obi bedo mayom kaka gipareno. Wachake Migori, erokamano. Erokamano ahinya Salma, buo nyiriri 30. Erokamano. Gima adwa wacho en niya, Raila nitiere gi kambi mang'eny, companies. Ka ok en to osiepege. Adwaro wacho ni jok madhi e ng'anyo ute king'eyo ni ionge tich, iting' CV ni idhi go e ng'anyo. Ikaw CV imi Raila ondiki tich. Kosendiki tich, bed kidhi e ng'anyo every other day. Wantiere gi serious agenda monego wa focus on. The issue of drought in this country, those are priorities ma sirkal nyaka ng'i kaka kedogo. The issue of banditry within the North Rift. the North Rift region. Those are priorities that we must focus on. The issue of how we are going to bring the high cost of living that we got from the previous regime. It is not our fault. We ascended into power and life. King'iyo the est, the 26 million shilling from the controller of budget mane obedo mane obedo forced mondo sign mondo obed released omi jo Azimio dhi otim godo campaign. You know we have priorities. Oganda Luo, awuoyo kodu. Ng'i ka intiere gi biashara ni matin, ng'i kaka irito biashara no, tim gi biashara no, ne kaka imanyo dongruok ki in. Erokamano ahinya. Many pesa mar Hustler Fund, dhi borrow Hustler Fund, ing'i kaka ichakori igerori ki Wach Hustler biashara. Fund obwabo Katieko, luongo kendo. katieko, akwayou ni mass voter registration mar United Democratic Party UDA dhi mbele. Akwayou un te ji te kata in adhi register i kawuono gi in. We Te biuru. Ichuno go ji. Ok chun ji, no, ne gisenyisa ni gidwa biro, koro gibi. Erokamano Koro ahinya. akwayou ni ubi koni mondo wati wager sirkal Odede kanyakla. iseyie dhi Erokamano. UDA, awinjo ka Sharon, ibikel Salma sa comedy. Mago to comedy, jopiny were guru kabisa. Gima adwa wacho mogik en niya, onge haste manotimore mar 26 kata 16 billion. Jo UDA kata Kenya Kwanza government wuondo jopiny. 26 minutes. Gima notimore en ni pesa nobedo signed mondo ochul gope mane sirikal nigo kuom contractors manotiyo. Achiel kuomgi ne en kama Ruto wuon wuon nyocha odhi oyawo osiptal maduong' mar polise ei Kitui, Dongo Kundu bypass gi barabara mamoko. Noger gigi, Uhuru ne nigi gop jogi nyaka ne chul. Kidwa ng'e ni miriambo ne lich e UDA kendo Kenya Kwanza. Ang'o momiyo sama ne Gachagua wacho ma to ok owach ne ji ni en 2 days kosebet announcement mar election otim en nokwayo 1.5 billion. Salma bing'e kaka 1.5 Ma nyaka billion nogoye romo. nyaka fine mar 5000. Bing'e kaka 1.5 billion Dong romo. mago ne propaganda ma Mana pesa kwatieko. obedo We dropped. we Wach ni mogik ling odede anyisi. Koro ineno sechego en nokwayo 1.5 billion to koni to dhi e press onyiso jo Kenya ni gin giyudo 93 million kende ei okapu. Jogi jomriambo, jogi onge gima wachi adieri Erokamano kata ahinya achiel. Odede. Erokamano. Saemo mayowa wang'wa Wilberforce imbe naneno kikina ka. Sharon, miya dakika Watieko. achiel. Ah, ah, dakika no ng'eny. Second Second, ariyo. erokamano. Gimoro ni ng'ato kelonwa WhatsApp message ni evidence mar pesa mokwal. Ng'ato ailano winjo twe. Erokamano ahinya. To mano Wagoni onge erokamano evidence yawa. Odede, wagoni WhatsApp erokamano message. Salma gi Wilberforce. Nyakwara Mgaju en mana ni semo mayowa wang'wa gi kanyo bende makelo wa e giko mar twak okinyi ma kawuono. Par ni romo mar Azimio okinyi ma kawuono kata mana odiochieng' ma kawuono biro bedo e kaunti mano ma Migoro. Odiochieng' ma kiny nyakwara Mgaju romo mag Azimio gitero e kaunti ma Narok. Chieng' Jumapil gibiro bedo e kaunti ma Mombasa. Chieng' wuok tich mar juma mabiro gibiro bedo e kaunti ma Kilifi. Magi duto te wabiro bedo kwa menyo. En mana ni semo mayowa wang'wa onego bed ni wawuok ka mar mondo mi chenro mamoko obi. Warad kendo juma mabiro e chenro mar Rupiny. Bed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo. I got into the national team in 2005 and the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up. I was called up to the sevens team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop, and I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that Has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital.